took advantage of that. Such acts are regrettable, just as the acts we have witnessed downtown on the River Road, directed at small business enterprises. The right to property and life is a fundamental and a cardinal principle of the law that the government remains alive to and will go out of its way to protect. Irrespective of whose property it is, the government will protect the property of each and every Kenyan. Jatend piny Kenya William Ruto okwedo siasa ma owacho ni mag wang' teko, kowacho ni ji nyaka luw chike ma pacho ka maketo ji duto maromre maonge ng'ama rocho ratich nyawadgi. Jatend piny mane wuoyo e boma ma Berlin e piny German gi jo-Kenya modak kuro ne olero ni oketo maino mare e neno ni ngima ji kod mwandu ji kaachiel gi ohala mag jo-Kenya omi arita makare. Nomedo lero ni piny owacho mare omiyo obila sir mowinjore machalo mag omenda mar neno ni ji te oluwo chik, kendo koro en tij ogai mar obila mar neno ni piny Kenya ni arita makare. I remember during the campaigns we by the PS. Let me promise you that we are going to take care of that situation. Kenya is a country of the rule of law, all right? And as responsible citizens and as president, I will ensure that everybody's property, it is my duty, everybody's property, everybody's business, everybody's hustle is protected, and the lives of the people of Kenya are protected. It is the duty of the police. My administration will make the resources necessary, the policy decisions necessary for the police to execute their mandate in accordance with the law and the Constitution. Oganda buora ne olalo mwandu ma nengogi podi pok oyangi e kar dak ma Kibra otieno ma piny orugodo nyoro. Ma en tok tulo muoch e kind kweth ariyo mane ywayore bang' ng'anyo mane oluongi gi riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Masirano ne oyudo seyo mokalo kowuok kuom riwruoge ma opogore opogore, ka bende kwayo mar kwe ioro ne jodak ma Kibra e kindeni. Jafwambo marwa Eric Owenga nikod ler mathoth. Gokinyi e alwora ma Karanja e kar dak ma Kibra, oganda mag jokanisa gi jo ohala ma kae ne ochiew mar reso kaachiel gi chung' malo kendo bang' yudo lal tok masira mar mach. Masirani ne oweyo ka ot mar alamni okethi mokalo bang' tiye mach gi jomahundu ma podi ok oyangi, ma bende ne okwalo mwandu ma nengogi pok ong'ere nyaka sani. Sechego bende ka tiegruok mar kanisani bende ne ok otony kinde monj ma kamano. Tungetaka waliotenda kitendo hicho watubu mbele ya Mungu, kwa sababu Mungu anamsamaha. Twajua serikali inapaswa kuchukua hatua zake za kutafuta waliotenda uhalifu, lakini sisi tunataka kuwakabidhi hawa kwa Mungu apate kuwaona, apate kuwasamehe, na sisi tutakuwa tumewasamehe. Hatuna kisasi, ingawa tumepata hasara kubwa ukizunguka hapa, lakini hatuna kisasi kwa sababu kanisa haikuwa yetu. Ili kanisa ni ya Mungu. Ikibomolewa ni makazi ya Mungu ambayo yamebomolewa. Ikiteketezwa ni makazi ya Mungu ambayo yameteketezwa. It is sad that Kibra community is being dismembered along perceived religious and political differences, differences which in fact do not exist. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa rahma zake na kwa fadla zake alete nusra, na tumomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atuhurumie na atusamehe madhambi zetu. John Kebasu en achiel kuom johala mane owito mwandu mang'eny tok hardware mare ne mach omako kinde monjno. So kufika saa 12:30 ya jioni bado wanarushana mawe, wanakimbizana, wengine wako juu, wengine wako upande wa chini wa Karanja Road. Then ikafika around 7:30. Sasa ndio vijana wakatufahamia na mapanga. Mapanga kutukimbiza, wakiturusa mawe, wakatukufusa, ndio wakapiga nyumba yangu moto. Sasa kupiga, wakapiga nyumba ilikuwa kando kiasi, wakaichoma, ndio wakagain entry. Wakaanza kupasua milango pale, kupasua milango wakaingia ndani, ndio sasa walianza kupora. Walipora wakamaliza, waka moto ikashika nyumba yangu. Biashara ilikuwa hapo ni ya hardware na nilikuwa na klabu upande wa juu, so nimeamuka nikapata sina kitu. Kata kamano, magi ne otimre ka lwasi mar luoro to pod ne okwako alworani ma bende ne ochuno gai mar Azimio Raila Amolo Odinga mondo otim limbe ma apoya mar twak gi jotelo alworani kaka okang' mar kelo kwe e kind jodak ma Kibra. Penjo maduong' en ni ere kaka obila ne okoso chopo e alworani e sama owinjore mar thiro monj ma kama ma bende ne otimre kuom thuolo mar seche buora otieno. We ask the community, people living in Kibra, you have been living together for a long time, you know one another, and we don't will continue ensuring that we perform our mandate of ensuring that there is protection, safety of lives and property. That's a mandate that we have been given by our laws, and we'll continue ensuring that the same continues. Kaluwore gi monjni, tend nanga e alworani otwo ni gidhi nyime gi manyo jomahundu mag kanisa nigi skul mane oyako mwandu. Seche ma jokanyo ma odak kar dak ma Kibra koro manyo kaka inyalo kelo kwe e alworani, koro jogo matiyo kod kanisani pod biro rito kuom thuolo malach mar neno kaka gibiro dhi nyime kod alam e kanisa manyotie mach odiechieng' manyoro. Eric Owenga, Ramogi TV, Kibra. Obila gikone to ne ochopo rango lal manyoneno e puodho mar familia mar mane en jatend piny Uhuru Kenyatta seche buora bang' jonjore monjo puodhono. Moko kuom ute bende manyoger kod jonjorego bende ne omuki kod jotije mag Northlands kendo choko yiende manyo okethi. Walter Nyambaga ne olimo puodhono kendo miyowa picha mar chal mar puodhono bang' mach wang'o mwandu mathoth kanyo. Bang' jonjore yako mwandu mag familia mar Kenyatta e puodho mar Northern Lands, seche 24 bang'e korka obila ochopo mar rango kaka chal mar lal chalo. E kinde ma ichayo obila kuom rem chopo e wang' sa mar reso lal, obilago to okoni gin kod bura kod jodito maggi e kuom seche buora e gino manyo geng'onegi. Odiochieng' alanga, rombe kod diek manyo yaki ne pod iuso gi bei man piny kabisa mana machiegni kod kama nyo kwalgie e dho puodhono. Eka rombe manyo yang' bende piendegi pod yudore ka. E kinde mane jonjorego omonjo puodhoni, ne giketho mwandu mathoth mokelo kanyakla kata mana yien mane ging'ado gi e kore. Jokramga John to kata mana tol mineno niendi ema ne gitiyo godo kuom pogo mwandu e ndawa 80 kod 40. En puodho malach ne rabora kendo yarore dabal. Kirango to ng'ich kendo lombo wang' jowuoth matiyo kod apaya mar Eastern Bypass e gwenge mar Ruiru mayudore Kiambu County. Maloyo yiende 10,000 e kod jamni 1,200 okethi kod jonjore. Pain ile imenishika ni kuona shamba ama mali ya mama wa yatima, mama mjane, zinashikwa zinauziwa barabarani kama ni wakati wa vita. Jodak kata kamano wacho ni kweth jonjore manyokelo lalgo ok gin rowere mawuok machiegni e kod gweng' mar Ruiru. Jonjore ma wengegi okolo kudhogo tinyo opogore koda ka lo ka ng'ato ka ng'ato nyoketo kiewo mar ondamo 40 kuom 80. Ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga kod jotelo mamoko bende otimo limbe puodhono kendo goyo mos makende. Lakini kama haikuwa ni njama imepangwa na wakubwa katika serikali, jana askari wangekuwa hapa kuja, hawangekubali hiyo ifanyike. Lakini vile unasema, unajua iko kituo ya polisi hapo ndani ya shamba hii. Wale watu waliweza kuingia hapa sio watu ambao sisi tunawajua, na sio watu ambao walikuwa wametoka hapa. Hawa watu walikuwa wametoka bali. Odundu makeyo pi ne yiende nyokethi ka gitiyo kod odundugo e keto kiewo gino ma jotelo pod kuong'o motegno. Kwa viongozi wa tabaka zote na hasa viongozi wa kisiasa wakubali tukutane kama wazalendo wa Jamhuri ya Kenya ili tusuluhishe matatizo ambayo yanatukumba kama Wakenya. Ute manyoger kod kweth mag njorego e koro omuki kod jotich mag Northlands e kendo choko oko mabede mong'injore oko. Sasa walipokuja sisi hatujui nia yao, lakini mimi nasikia wakiongea wanataka kugawa cha. Sasa nikajua sasa hapa ni moto ya kuotea bali. Nikaambia wawa, wewe na huyu na bibi yangu, hebu tuendeni nyumbani. Weno lak omusmal manyo tigodo bende pod ochokore e kamerni mag mwandu mowang' bende neno makare. E kindeno jodak man kod luoro miyowa chal mar buok margi. Bang' seche buora pudho wang' ka moko kuom yiende ma itiyo godo e gedo bende tong'. Bang' seche buora ka kata mana udi manyoger koro olwar piny kod jotich. Bang' seche buora obila koko chopo mondo ochwal arita ka gino mane jopiny geno ni owinjo bed ni gisetimo mapiyo. Penjo maduong' en ni to obila nyo ni koma nade mar geng'o midhiero machal kod ma. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Ruiru, Kiambu County. Jatend kweth mathoth e od bura mamalo mano Kimani Ichung'wa okwedo weche maliekore ni ne ochwalo monj e puoth familia mar jatend piny machon Uhuru Kenyatta. Ichung'wa olero ni nokwero Uhuru ni kik osir weche mag ng'anyo makelo tulo kaka ma osenenore e ng'anyo mag jo Azimio One Kenya Alliance. Ichung'wa owacho ni ojiwo nonro ewi monj e puoth Kenyatta ma Northlands. Kata kamano, omedo seyo gai mar Azimio Raila Odinga kowacho ni Raila temo chuno mos e kindgi gi jatend piny William Ruto mondo oyudie lemo moro. I cautioned him last Saturday but one. I told him the same, my message, and I addressed, if you listen to that clip, I was very particular. I addressed none other than Uhuru Kenyatta. And I said he's a sole and singular financier of this Azimio chaos, as the chairman of the Azimio Council. And I told him, if you continue to orchestrate violence, violence has no end, it has no boundaries. You find it at your doorstep. Kenyans need to ask themselves a curious question. How comes even the policemen, elite policemen who guard Northlands were nowhere to be seen? We have not had any reports, not from the OCS of the stations around Northlands, not from the OCPD, not from the Inspector General of Police. That was a distress call to the police for backup. Tend Azimio la Umoja One Kenya oseyo piny owacho kaluwore kod maundu mane okwako ng'anyo manyobagi e gwenge mopogore opogore e pacho ka. Kotelnegi kod ogai margi Raila Odinga, Azimio okoni jatend piny William Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua owinjo duok penjo ewi jomaundu manyoketho mwandu mag ji giwegi kod kelo tho e kinde ng'anyono. George Bati miyowa ler. Ndalo achiel bang' ng'anyo margi mar ariyo, tend Azimio la Umoja One Kenya obiwo seyo kuom piny owacho kaluwore kod maundu manyotimore e kinde ng'anyono. Ogai mar Azimio Raila Odinga otudo jatend piny William Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua kod rowere manyo maundu koting'o ketho mwandu e pacho ka. The state, under the direction of Ruto and Gachagua, did everything to ensure the protests degenerate into chaos and lead to death. The state unleashed goons on farms way off Nairobi and businesses way off the CBD. Kopimo maundu manyoro kod timbe manorocho uchumi mar piny Zimbabwe, Raila okoni monj ma kamago biro riembo joket mwandu kendo thiro uchumi ma pacho ka owacho ni maundugo nyiso ni jo Kenya onge kod arita moromo. The last time we witnessed such invasion of farms and companies in this part of the world was when Robert Mugabe claimed to be compensating freedom fighters in Zimbabwe. It ended in the total collapse of Zimbabwe's economy. It will not be any different here. Nobody must pretend to be safe. Anyone with any property in any part of the country has every reason to fear. We see little hope for new investments in our economy or expansion of existing ones. Raila bende oseyo monj manyo monj godo jofwambo konyiso pinje maoko mondo mi owuog kendo kwed motegno timbe manyotimore e pacho ka oluwo ni ling' margi nyiso ni giyiengore nyakonchiel. This attack of journalists, local and foreign, has been a signature route of operation all his entire life in politics. Nchi za kigeni wamekaa kimya, wanachimama hata wanaona maovu yakifanyika katika taifa letu. Ni aibu kubwa sana. Tungependa warafiki wetu wa nje, warafiki wa Kenya wachukue msimamo katika mambo haya. Kosingo ni gibiro dhi nyime kod chenro margi mar dhiro lokruok koting'o duoko piny pek mar ngima. Raila owacho ni ok gibi dok chien nyaka gine ni lokruoge madwarore koting'o keto okenge makare e yiero jokanyo mag IEBC manyien otim e yo maler. The reconstitution of IEBC must be above board and consultative and bipartisan. And that reconstitution must also mean restructuring of the IEBC. Ka koro tend Azimio pod omako chung' ni gibiro medo dhi nyime kod chenro mag ng'anyo, dwaro nitie mondo piny owacho oket okenge mong'ith mabiro neno ni jomahundu ok otiyo kod ng'anyo e kelo midhiero ne oganda jo Kenya maonge gi ketho. George Bati, Ramogi TV. Nyakwar Ramogi Ajwang' gi lipot mar George Batino ema wachopo godo e giko weche manyien okinyi ma kawuono. Kata kamano kaka pile chenro magwa podi iye lach. Med mana tudri kodwa kokalo e namba mar ote machuok ma en 236 00. Facebook kacha bende inyalo ndikonwa kichwalonwa pachi yudowa Ramogi TV YouTube. Bende inyalo yudowa Ramogi TV Twitter kacha bende kik wiyi wil godo yudowa at Ramogi TV. Wakawo mana yueyo madundo gi sani tok yueyo marwa nyawadwa Sharon Ong'ao biro donjo kod nonro mar gazet. Kik idhi mabor. Nyakwar Ramogi Ajwang', ng'ato ka ng'ato inyuolo kod pok mare makende. Hero mara mar okapu nochakre chon. Nafwenyo ni mae gima ahero timo, mae gima lwetega nyalo loso. Ramogi TV koro mi pok mopogore opogore manyalo loko ngimani. Nitie gima iluongo ni giving back to the community. Like higa moantie ni asepuonjo ji ariyo nono. Par ni chenro mar pok opogore Nyakwar Ramogi Ajwang' biro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen. Chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi. Kod an Sharon Ong'ao. Kik bayi. Nyakwar Ramogi, be isegombo bedo gi mwandu? Wanyiew gikwa mondo eka wagerre. Kik idew, e chenro mar ohala gi mwandu, Ramogi TV koro kelo ni puonj makare kaka inyalo timo ohala malokre mwandu. Ting'e ni goyo ohala gi rito mwandu gin weche ariyo mopogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 1:45 mar otieno, ka ikelo ni kod Lydia Okeyo. Kik bayi. Duondgi osethir kendo ok winj motegno. E Ramogi TV, wating'o duondgi. Wabedo gi twak gi nyionagi mung'eyo kendo yango mapok ung'eyo. Tijegi, lony margi, kanyakla kod ngimagi duto wamenyo ni kendo wakelo ni e chenro mar Mine Wacho. Sani anyalo dok dalawa ni koro ni kendo ni koro na divorce nadhi dala. Ah, ok adogi. Sani koro ok an mana politician. Koro an jatich. Kamano bende, wamenyo ni miyo motimo maber juma ka juma kaka Phoebe Asiyo, Charity Ngilu, Jael Mbogo, Wamboi Otieno, Mudhoni wa Kirima e kind mamoko e chenro mar miyo mar juma. Inyalo bedo miyo manigi sigana mapok omeny. Kik kibaji goyi. Tudi koda Jael Lieta ngeso ka ngeso saa 3 otieno e Mine Wacho. Mae e chenro makelo ni gigo mamit. Gikelo ni weche mamolo e pacho ka. Nyanyakach nyathi jungu ng'ato gero ot mochung' gi chama. Gima wuok e pinje maoko. Itoni kia kato koro Paris. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Mana kuom nyithindo ma aneno go sani. Winjane janyuol. Jo janyuol en gima ber ahinya. Timne ng'ato gima imbe kotimni to niwinje maber. Yud danje maliet. Inyalo kwayo thum kidwaro ma kaka Talanta bro goni e studio kaendi. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Ibonuo chakre saa 5 otieno mane Ramogi TV. Mos. E piny ma mor ting'o loch. Can you handle pressure? Wakelo ni Nyarkochia. Nyakochia. Okal nyakochia. Chung' malo. Serikali saidia. Sud machiegni ka ang'wei. Mami nyiero gi golo paro mang'eny. Kik igola gi ng'wech. Itera kanye? Ne kaka ngima boma gi hera nyalo kaso dhano. Wach hera gi HD ok wach ka. Kucha. Kadhengele. Wuogi. Nyarkochia. Tich abich saa 1:45 mar otieno. E odiechieng' mar aboro, Nyasaye nong'iyo piny moneno ni ber koketo jarit e paradiso mare man e piny ka. Emomiyo Nyasaye nochweyo japur. Chakore achaka gi kodhi achiel mopidho gi hera matin. Gweth mar koth kendo bang'e oti ka okelo chiemo ma wachamo. Donge wanyalo loso puodho maber ma wacham chiemo mawuok kama ler kendo kama mor? Riwri gi Alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala chieng' tich adek ka tich adek saa 1:45 mar otieno mana e Ramogi TV. Nyakoro Mgajwang' dakika en 34 tok saa 12 mar okinyi kamoro amora mintiere arwaki ni machiegni e nonro mar gazet. Okinyi ma kawuono mana kaka pile wanono gazede ariyo wantiere ka gi The Standard gi Daily Nation. Okinyi ma kawuono antiere gi jafwambo mong'ere kaka Boniface Otieno. Boniface arwaki ni machiegni, chiew nade? Erokamano, achiewo maber mana in. Amba chiew makare. Erokamano kuom rwak makende e studio mara mar Ramogi kamae. Erokamano. Machiegni. Boniface king'iyo kata mana thor weche ma bende ochiwe gazet mar The Standard gi mano mar Daily Nation. Diwach nang'o kaka jafwambo? Thor mar wach mochiwa e gazet ariyo ma wan go odiochieng' ma kawuono. Gima anyalo wacho en ni kaka jo Kenya koro to nyaka wawach ni wachomo kama rach, wachomo e bugo. Nyaka waduog back to senses magwa maber mondo wane ni to ang'o maber nwa. Nikech gazet ariyo gi kirango maber kawuono gin headline machalore. To gima wachore ka en ni monj manyocha otim e puoth jatend piny mokalo moluor Uhuru Kenyatta en gino ma kelo osekelo weche mang'eny kaka iseng'eyo nikech gima ok wang'eyo maber ni sama ne monj ni timore polise mondo bed ni konyowa e gayo gik machalo kamae ne ni kanye. Omiyo koro nyaka wachach adier ni ok wachomo kama ber kaka jo Kenya kendo nyaka to wan wang'isre ang'isa adier. Erokamano. Mane penjo mathoth ma bende oganda pod penjore nyakoro Mgajwang' gazede okinyi ma kawuono Standard gi Daily Nation thor wach gi chalre. Mago en kaluwore kod monj ma bende nomonj godo puoth mano familia kata mana anyuola mar Kenyatta kanyakla kod monj mopogore opogore ma bende notimre e gwenge mag Kibera. Daher mar mondo mi wachak gi gazet mar The Standard. The Standard thor wach ma bende gichiwo pek gi dho ngere gindiko ni Portrait of Anarchy. Ma en kaluwore kod chenro mopogore opogore ma bende wasebedo ka wang'iyo waneno e ng'anyo mosebedo ka timore pacho ka. Ng'anyo mar chieng' wuok tich mar juma mokalo gi mano mar chieng' wuok tich mar jumani. To gazede okinyi ma kawuono magi thor weche ma bende gimiyo pek. Kata mana kineno chakre it gazet mar 4, 5, 6, 7 nyaka mano mar 14 mar The Standard gichiwo mana tipo mar kethruok mopogore opogore mag mwandu mago ma bende notimore e kinde mag ng'anyo. Mana kwanyalo ng'iyo tipo ma bende wantiere godo kanyo ma en puodho mano mar Kenyatta ma bende nyaka sani pod kelo paro mopogore opogore. Obila ne onge monjo makamano bang' thuolo mar seche mohewo 24 eka obila nomol e puodho makamano odiochieng' manyoro. Wach ma bende pod ipenjo ni ne gin kanye kinde ma bende monjo makamagi netimre. Ing'eyo gima timore ni polis wacho ni sama ne monj ma kamae timore e puoth moluor jatend piny mokalo Uhuru Kenyatta ne gionge intelligence ni gik machalo kaka mahundu nyalo timore e puodho kacha. Ma beg into question kata miyo wapenjore ni to kara intelligence mar police ma wan go Kenya kae chalo nade? Nikech giwacho To kiwacho ni ni gionge kata mana intelligence, Boniface. Par ni kata mana pichni ma kamagi wan kaka mana kaka jofwambo. Pichni gi nokere nyaka e mbui, nineno kata mana e Twitter na gi trend. Obila dawacho ni ok oneno kata mana wach ma kama e kind thuolo go te otieno ma puodho ma kama odhi owang' mano kar saa achiel ma midhiambo pod gionge. Gima timore kae emomiyo awacho ni nyaka jo Kenya kaka jo Kenya nyaka to koro wanyisre anyisa adier. Gima timore Kenya kae en ni wachomo kama rach nikech ng'ato kaka moluor jatend piny mokalo Uhuru Kenyatta ok en ng'at ma koro wanyalo bukore ni wachako ketho mwandu ne gie sani. Gima nyaka wang'e ni pod gi en gi mbi. To nyaka sirikal mantie sani nyaka protect mwandu ne. En wach marach ni polis wacho ni nyo gionge intelligence ni mafundu nyalo timore e area mar Kiambu kama puoth moluor Uhuru Kenyatta nitie. Ok en wach maber. Police, tij police en chiwo arita seche ma ng'anyo nitie. To ng'anyo is protected e katiba under Article 47 mar constitution ma wan go ma Kenya kae. Police tije en chiwo protection sama raia odhi e ng'anyo. To raia nigi right mar dhi e ng'anyo. Ane kamano e kaka ang'eye. Bende aneno gazet mar The Standard gintiere gi thor weche mopogore opogore mana kwanyalo neno thor weche mopogore opogore ma bende nyaka Ramogi Ajwang' wabiro bedo kwa menyo ni. Gi sani ogai mar Azimio Raila Odinga bende seyo jatend piny Kenya William Ruto kaluwore kod ng'anyo ma bende osebedo ka dhi nyime. Komachielo bende neno Gachagua. Gachagua ma sani bende osebedo ka telo ne piny Kenya kaluwore ni jatend piny nyaka Ramogi Ajwang' ing'e ni nodhi e pinje mag Ingeresa mano chieng' Jumapil mano mar juma mokalo manyiso ni e kind thuolo mano mar seche 69 Gachagua osebedo ka kanyo nitiere thuolo mar kojolo kaka jal matelo ne piny. Kokamano kwadonje gazet mano maiye we wachak ane gi it gazet mano mar 4 kama bende aneno ka wach ma bende omi pek kanyo en kaluwore gi monj ma bende jogo eko mapok ofwenyore nyaka gi sani nomonjo puoth Uhuru Kenyatta kanyakla kod kambi mano mar gas mar Raila Odinga mong'ere kaka East Africa Spectra Company. Nyaka sani nitiere weche mosebedo ka wachre. Odiochieng' manyoro Boniface bende jatend jogo eko mang'eny e od bura mano mar National Assembly Kimani Ichung'wa bende naloso kata mana e wang' jowi mar Citizen ka bende en bende nowacho ni video ma bende nowuok en wacho ni en video no en nowacho awacha mok ni en gima ne ochan. Kata kamano penjo to pod nitiere mang'eny jok mane manochano kata mana monj ma kamano. En adier ni gima ne Kimani Ichung'wa wacho chien kacha wanyalo wacho ni orelate kod gima notimore. To ok adwa wacho ni en ma en responsible. Wan gima wang'eyo gie sani kaka jofwambo en ni monj ma kamae ok nyal tim gi protesters mag jo Azimio. Monj ma kamae nyaka wach adier. Monj ni nyo tim gi wanyalo wacho ni politicians sirikal be nong'eyo gima timore. En hawi marach ni watimre kamae seche ma uchumi marwa ok ber ahinya. Bed ni ka weche nitie to jotelo ariyo ma koro sani ok winjre e paro moluor migosi Raila Odinga kod jatend piny bwana William Ruto. Nyaka to koro an gi luongre aluonga mondo ok ochuno ni nyaka gimosre, ginyalo bet piny, ginyalo kata madho chai mondo giwinjre ni to wadwa tero Kenya kanye nikech kaka wadhi ni to koro wachomo kama rach nikech mwandu mang'eny pod biro lal to ka mwandu lal nikech samoro pandi mar jo politicians moyiengre korka sirikal koro neno ni the best way ma ginyalo retaliate ama toyo mirima ma gin go en dhi ketho mwandu mag for example to ahinya ahinya kinde mag ketho mwandu ma kamago odiochieng' mano mar chieng' wuok tich mar juma waneno mwandu mokethore mopogore opogore ma bende nokethre. Ka bende mtokni kata mana nyamburko 2 mag obila bende ne owang'. Obila maromo 23 bende noyudo hinyruok ma koni kod kocha. Piny kaendi bende duol mochung' ne okinde e pacho ka mana kwanyalo neno it gazet mar 4 piny kanyo duol mochung' ne okinde mano LSK mana kinyalo neno kanyo ero ker mar LSK Eric Theuri bende ni kanyo. Odiochieng' manyoro ne gichiwo twak milome ma bende ne gichiwo kod ne jofwambo ka bende koro gidwaro mar mondo mi otim nonro mano mar puoth Kenyatta family mong'ere kaka Northlands kanyakla kod kambi mano mar Spectra. Kendo koro gikwayo mano ogai mar obila Japhet Koome mar mondo mi one ni nonro makare otim. Kopogore gi mano, it gazet mar 5 Boniface bende ineno kanyo ji 15 nitiere osiptal mene kaluwore kod ng'anyo ma bende johera mag Azimio notimo mano chieng' wuok tich mar jumani. E ng'anyo to katimore gima nyaka ing'e ni casualties nyaka bedie, jok mabiro hinyore nyaka bedie. An koro gima ok amorgo en ni ogandawa kaka joluo ema medo hinyore. Kendo ineno ka kata jok manie hospital kaka oboke ni ondiko, most of them, ng'eny kuomgi wuok yo dala kocha, county ma Nyanza. Kendo kanyo gindiko ni ji 15 kata mana magi na gimenye gwenge mag Nyanza, osiptende mopogore opogore ma bende nitiere gwenge mag Nyanza. E kaunti ma Kisumu, mano e kar od thieth mar Jaramogi Oginga Odinga Referral Hospital, nitiere jal achiel ma bende ne oter e ward mane osiptal ma kamano ka bende ne nitiere gi hinyruok mano mar magina ma bende nochwado kore. Bende gwenge mag Kaluo, kaunti ma Kisumu, ng'at achiel bende nwang'e ni nochwad gi magina e gwenge mag Kondele. Kata kamano ng'at moro achiel ento notemo manyo jahera, notemo mayo jahera moro mar Azimio simb ong'we yamo, kata kamano ne ogoye, iwacho ni mob justice ma bende otho. Koro wachore ni kaunti ma Kisumu ji 2 notho, achiel nochwad gi magina ka moro jopiny ema bende nogoyo motho. Gwenge mopogore opogore kata mana kineno kind ji 15 ma bende nitiere kata mana e osiptal e gwenge kaka kaunti ma Migori bende ineno ji 2 nochwad gi magina e tiendgi, bende gintiere e osiptal mane kaunti ma Migori. To ok en mana jok malalo ngimagi kende. Gima nyaka ing'e ni sama ng'anyo timore, mwandu mathoth bende lal. Jobiashara matindo tindo ok nyal tiyo. Odiochieng' mokwongo kende an nabuok ka jalup jatend piny Rigathi Gachagua wachonwa ni Kenya olalo bilion 2. To mano ne dak otimore ka police ne dochiwo security ni jogo mang'anyo. Nineno kaka ng'anyo manyoro manyokalo mar wuok tich kamae. Nyanyalo wacho gi kokora ni en peaceful. In the sense ni nyo giyie ni jo Azimio mondo otim ng'anyo ma asewacho chien kacha no yie ni e katiba. To sama jogi timo ng'anyo, tij police is very simple. Tij police en chiwo protection ni jogi mondo mi wawek lalo mwandu mang'eny. Otherwise kaka wadhi ni pod wadhi lalo mwandu mang'eny. Tek ne magi timre kata mana e kaunti ma Migori. Par ni ka nitiere jok ma hinyore, jok mamoko bende nitiere ma bende nomaki. Nikech kwang'iyo county commander mano ma kaunti ma Migori mong'ere kaka Mark Wanjala wacho ni ji 6 ne omaki e kinde ma bende ng'anyo ma kamago ne dhi nyime. Ka bende achiel kuom jogo eko ma bende nomaki e kind ji 6 e kaunti ma Migori oriwo achiel MCA achiel. Jo ohala e kaunti ma Homa Bay bende neno kanyo giwacho ni chieng' wuok tich mano mar jumani ne gilalo omenda mohewo siling milion 2 mano mar ohala kaluwore kod chochni ma koni kod kocha mana nitiere e kaunti ma Homa Bay. It gazet mar 6 bende koro wantiere ka gi jatend piny jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua ma bende kata mana kineno ka it was business as usual for Gachagua in hours after goons looted and burned. Jopiny osebedo kata mana ka seyo Gachagua kanyakla kod moko kuom jotelo ahinya ahinya mawuok e kweth mar Azimio. Pok ochiwo report moro amora, pok oloso kaluwore gi ng'anyo kata mana ma bende Azimio notimo, ng'anyo ma bende nokelo kethruok mag mwandu mathoth. Kata kamano chieng' wuok tich Boniface ang'e kata mana kaka jok mandiko gin kaka achiel kuom jofwambo mandiko gazet. Gachagua ne chiwo kata mana tipo mopogore opogore kata mana e mbui mare mar Twitter. Ka bende nodonjo e apis, owacho ni business as usual. Makata mana chieng' wuok tich bende noromo nyaka gi moko kuom jolup jotend migepe e apise ma bende ne ondik manyien ma be nyaka ng'e ni sani doho bende kwedo wach mar jolup jotend migepe ma bende osechako tich. En gima buogowa kabisa ni jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua onge gima osewacho, kata statement malong'o mosechiwo to kaluwore kod ng'anyo mosebedo katimore e pacho kae. Kaka wang'eyo en ni jatend piny Kenya moluor William Ruto osebedo ka onge. Nyocha odhi e pinje mag Ulaya kocha. En gima buogowa nikech ere kaka inyalo wachonwa ni ichopo e ofis 11 ka nikech wacho ni saa 11 gi dakika 15 ne nitiere e apisi. Yes, itimo ang'o e ofis ka piny ochomo kama ochome ni to ok inyal wuok oko bi address dhano bi iwach ni gima timore ni gima timore Kenya kaka sani wacho adier en ni ok wachomo kama ber. Maandamano gi gik mwachako ka tugo kamae inyalo paro gima no- gima notimre 2007 gik mochakre kaka tugo kamae kok jogi oyudo kaka nyalo jotelo jotelo ariyo ma koro ni pachgi opogre e, e, e weche mantie gie sani kok giyudo kaka ginyalo bet piny mondo gitatua wechegi to anyalo wacho ni gik mwachako ka tugo kamae nyalo dwoko e bugo mar 2007. Kata kamano korka koni bende ineno kata mana William Ruto bende mana piny e gazet it gazet mar auchiel mano mar The Standard bende kane entiere e piny Germany odiochieng' manyoro ka bende noloso gi moko kuom oganda ma pacho kae modak diaspora mana e piny mar Germany. En bende owacho ni ondiko kanyo ni obiro bedo korito mwandu mag oganda. Mana kwanyalo ng'iyo piny gima ne Ruto wacho, ineno kanyo kondiko gi dho ngere we will protect everybody's life, property and business. Magi duto te nowacho kane entiere piny mano mar Germany. Boniface dong waring mapiyo piyo nikech aneno ka saa bende dhi mapiyo piyo. En dakika 47 tok saa 12 mar okinyi. Nyawadwa Joyce Oduor onego bed ni donjo gi twak mano saa 1 mar okinyi. It gazet mar abiriyo mana kwadhi mapiyo piyo En kaluwore gi chochni ma bende nobedo e kar chung' od bura ma Kibra buore Nairobi, kama bende nitiere kanisa mano mar PCEA kanyakla kod kanisa mar Josalam ma bende nitiere moko kuom oganda kata mana to nwach ni jomaundu ma bende nodonjo. Kendo kata mana kaka kanisa ni noto kombe nokwal, bul, gik ma samoro igoyo mag jokwaya ka nowang'. En okang' ma bende kata mana jotend kweth mopogore opogore ochayo. Nitiere kata mana nyathi mana nitiere form 2 klas 12, mano klas 11 ma bende nong'ielo rengo. Mano bang' ka nochwade, likre ni dibed ni ne ochwade gi magina. Wach ma bende giwacho ni pok ripot ma kamano pok oyangore e lela adier, lakini liekre ni nyathino nochwad gi magina e gwenge mag Kibra odiochieng' mano mar wuok tich. Gima nyo timore Kibera ok en gima ber. An nyan kamoro to joka ma nyan tie no, jok ma nyan go nyo joma ng'eny kuom gi nyo gin jogo ma dak Kibra. Koro seche mag a mag dhi dala ne gimoro saa 2 otieno kamae to ineno ka mana ka chunygi go kibi kibi gipenjore ni to gigo simu gipenjo jok man Kibira ni to chal nadi. Kachopo anyalo dhi e ot, kachopo an ubi oma. Anyalo wacho ni sama tulo muoch kamae kaka jopiny gima anyalo wacho en ni waweuru ketho mwandu kendo kaka kama chalo kaka Kibira kacha wang'eyo ni joluo kod jo-Nubians ema odak kacha. Seche ma for example jaluo odhi owang'o mosque ama ja Nubian odhi owang'o church kaka mar PCEA kamae, idwa ni jogo odhi olem kanye the next day. Sama tulo nitie kamae, gima nyaka wang'e kaka jopiny en ni mwanduwa nyaka wariti. Wawe uru timo timbe moko. Lweny mantie gi e Kenya sani ok en mari kata ok en mara. Lweny mantie gi e Kenya sani en anyalo wacho ni problem wayudore gi kaka jo Kenya en a political problem ma needs a political solution. And the top people jogo jotendwa man gi malo kacha to nyaka koro an gi rom kaka nyasewacho cha mondo gimadhe chai moro mondo gipimie gipim gitimie twak moro matin gine ni to ang'o ma wanyalo timo ka jotelo nikech gigo duto matimore Kenya kae gima jotelo direction ma wachomo en ni kaka jopiny jotelo ema nyaka miwa direction. Kendo wageno ni seche duto ma giromo to interest mar piny nyaka bed at heart gi gigo duto ma gidiscuss mondo gimiwa mwongozo maber kaka wanyalo dhi mbele. Mano pod warito bende wang'e ni duol mano mar African Union bende nosedonjo wach maket kod ma abiro bedo ka nyisi wach ma kamano e gazet mano mar Daily Nation. Adwa ni watiek gi it gazet mar 20 mar The Standard. Ma en wach mok otenore gi ng'anyo, ma koro otenore gi weche mag somo. Kama hingo nyithindo 100 e skund sekondar mano ma Mukumu Girls High School iluongo ni Sacred Heart Mukumu Girls High School. Dewach ni ne gibedo food poisoned mano e sikul to ma ok en okang' mokwongo ma bende koro cases kata mana buche mag food poisoning koro neno e skul mano mar Mukumu Girls kata mana One Heart Sacred School, Mukumu Sacred Heart Mukumu Girls High School ka bende noring kodgi e kar od thieth mano mar Kenyatta Kakamega County Teaching and Referral Hospital kar saa 7:30 mano odiochieng' manyoro. Food poisoning osebedo on the rise ama cases kaka mag food poisoning osebedo malo kabisa e Kenya kae. Anyalo wacho ni kuonde kaka sikunde nyaka gibed ni giprocure ama gimanyo chiemo ma gitiyogo kuom jogo mopuodhi mondo mi wabed wawek bedo gi cases kaka mae. Kendo anyalo wacho ni jogo duto matedo chiemo kata michamo gi nyithindo mang'eny kaka gi e skunde kamae, jogo matedo chiemo nyaka gibed jogo ma certified. Pile pile To chiemo tena ng'e ni ok kata mana ka en chiemo, nikech kata mana kinyalo ng'iyo kaluwore gi nonro, ineno ka ni ma e okang' mar adek kaluwore gi japuonj e skul no. Ma e okang' mar adek ma bende nyithindo maket kod mage e sikul no koro bedo gi achiedh nade mago mag food poisoning. Manyiso ni okang' mokwongo ne samoro ok giketo maino, okang' mar ariyo, okang' mar adek koro mama ma bende nitiere jopuonjre ma bende noter e osiptal ma bende ogol, nitiere moko ma bende kaluwore gi food poisoning ma kamana gintiere gi hinyruok ma koni kod kocha pod gintiere e osiptal. Kama timore e okang' mar adek, meaning ni somebody must be responsible. Nikech ok wanyal bedo gi food poisoning e school maluwore didek. Meaning ni gimoro nitie marach kamoro, to gimarach kamoro no nyaka to koro an waluw aluwa mondo wane ni inyalo geng'e nadi. An ok ang'eyo, pok asomo oboke ni maber, ok ang'eyo ni mae timore e skul ni e okang' mar adek. En wan wach marach kabisa nikech nyithindo kama ochomo gie sani gichiegni timo penj ma giloro go term 1. To ka nyithindo nyalo dhi e osiptal ndalo 2, 3, 4 to jowetegi moko somo, ing'e ni mano jomoko nigi due advantage. E gik ma kamagi gin gik minyalo geng', kendo anyalo wacho ni mana kaka asewacho cha. Jok mamiyo jogi chiemo, jok ma serve chiemo ama gik ma gitiyogo. There are so many things mabedo involved in food poisoning. To gik machalo kamagi gin gik minyalo geng'. Ahinya ahinya report ma bende nochiw motegno, ahinya ahinya report ma bende nochiw kod ute nochiw ne ute fwambo kod mano communications. Jalero ma bende otudne weche mag tudruok e kaunti ma Kakamega, mano Sumba Juma. Owacho ni nyithindo 124 no oyudo achiedh nade maket kod magi, ka bende kata mana e dwe mano mar abiriyo mar higa mokalo, nitiere nyithindo 2 mane e skul onogono ma bende ne otho. Wach ma bende ne giwacho ni nitiere malaria outbreak mane skul ma kamano. Kok kamano ang'e ni weche ma kamago pod itimo negi nonro. En mana geno marwa ni kaka jopiny, kaka janyuol kisetero nyathini e sikul kacha to koro maino onego bed ni ging'iyo kaka iloso chiemo mondo lose e yo makare. Kopogore gi mano nyakwar Mgajwang'a, par ni gazet mar The Standard bende inyalo yudo weche motenore kod tuke, weche mag ohala, duto te machinglo nitiere gazet mano mar The Standard. We wadhi ane gazet mar Daily Nation mapiyo piyo. Thor wach maneno komi pek, bende mano ma bende nomi pek e gazet mar The Standard, nonro mar mondo mi otim. Dong' inyalo paro duol ma mochung' ne okwach kich e pacho kae DCI. Inyalo paro juma mokalo kane gichiwo pichni mamoko ma bende raia moko nawuok e piny Burundi, ka bende ne giwacho ni gibiro bedo ka gitimo nonro malich. Koro tich ni kae, oganda moko kuom gineno tipo mag rowere ma kamagi mana kwalo rombe e puoth Kenyatta. Sani koro e pichni nosekawogi ka, koro en mana geno marwa ni DCI biro bedo ka timo tijgi mar mondo mi gikaw okang' ne rowere ma bende notimo timbe mag anjawo ma kama. Ka nyaka sani iwacho ni rowere kata mana jomaundu madirom alufu no, dochiwnegi omenda maromo siling 3,000 Boniface. Ka bende iseyo ni dibed ni omenda ma kamagi ne gibedo funded kata mana nochiwnegi gi josiasa 3. Josiasa 3 ahinya ahinya ma bende koro wachre ni ne nochiwo negi omenda mano maromo siling 3,000 ng'ato ka ng'ato, kendo ng'ato ka ng'ato e rowerego bende nochiwnegi machete. Machete che beti koso pala? Anyalo wacho ni politicians owe tiyo gi vijende magwa e yo marach. Iwacho kae ni jogi nomi siling 3,000. Siling 3,000 en pesa ma ka ng'ato omiyi gie sani, samoro biro nyiewo ni mogo odiochieng' mokwongo, odiochieng' mar ariyo. But ok en pesa mabiro konyi in the long time. Kaka jowere matindo ama vijande matindo nyaka koro wati gi pachwa maber. Ng'ato we tiyo kodi mondo onini, oyud gima odwaro kodi. Sama ng'ato miyi siling 3,000, in tipenjri ni penje ni 3,000 ni dhi konya nadi? Gik ma kamagi timore nikech anyalo paro ni vijande magwa onge tich. Koro politicians take advantage. Ting'eni wach ma kama marach nyaka kabisa. nayangre nikech wach mar chi mar mondo mi ochiwnegi siling 3,000 gi machete ng'ato ka ng'ato. Achiel kuom jomaundu go be mana koro lieko. Iti gazet mar ariyo wach ma kamano mi pek. Kama bende koro rowere ma kamagi ma bende notimo timbe ma kamago mane iti gazet mar ariyo. Giwacho ni ne giwuok mano kaluwore gi maling'ling' nonro ka ni giwuok e kaunti. Nogolgi e kaunti ma Kiambu gi kaunti mano ma Nairobi. Ka bende kaluwore gi dwaro ma kamano, chenro mano mar monjo puoth Kenyatta gi kambi mar Raila Odinga gin chenro ma bende nochak los chakre chieng' tich abich mano mar juma mokalo. Kanochopo chieng' Jumapil godhiambo, chenro ma kamano nosedonjo e wang'e. Aparo ni investigation ama report manyo nonro maling'ling' manyo otim gi gazet mar The Nation ni wacho ni mana kaka isewachono. Jogi nochako pango gini e chon. Tinyalo paro gi aparo ni en kok ne en ngeso to ne en Jumapil. Moluor migosi Raila Odinga nowacho ni ne en kata ne nyaka gi maling'ling' ni jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua ne pango romo moko mane plan kaka ginyalo counter rallies ama ng'anyo mag jo Azimio. Anyalo wacho ni ok en gima ber kabisa ka jok miwacho kae gi politicians gi nyalo bet Bende piny kata mana mar jok pango gima chalo kamae. Pile ka pile gima nyaka wang'e en ni ketho mwandu nyawadu sama ng'anyo nitie ok bi konyo. Mwandu Ok bi nyaka konyo to warit. sani kata mana kaluwore gi nonro ma bende aneno kotim gi gazet mano mar Daily Nation, nitiere jood bura ariyo kanyakla koda gavana machon mano ma bende iseyo koda monj ma kama. Gavana machon koriwo nyaka jawer mano popular Kiambu musician ma bende wachre ni gin ema jok mana bende nochano okang' ma kama. Apani koro kaluwore gi nonro ma Kra Nation timo odiochieng' kata mana ma kawuono, apani DCI bende koro onego bed ni kawo okang' makare, nikech iwacho ni rowere ma bende notimo timbe ma kamago wuok e kaunti mano ma Kiambu gi Nairobi, ka bende iwacho ni ne ogolgi e gwenge kaka Ruiru, Githurai 45, Gatundu South mano mantiere e kaunti ma Kiambu. Bende wantiere gi gwenge kaka Ruai, Kayole, Mathare kanyakla kod Boma mano ma Nairobi, duto te mantiere e kaunti ma Nairobi. Omenda manochulgi to en siling 3000 ng'ato ka ng'ato. Nonro ibiro tim, wageno kamano. But gima anyalo wacho en ni gie sani nyaka wawach ni polis osekawo side, kendo polis nyalo wacho ni gichal jok mashangilia seche ma gik ma kamagi timore. Ma ok onego bed kamano. Ere nonro mibiro tim makende, for example gi ofis DCI manyocha ogolonwa pichni mag joma ne timo demonstration e pinje moko ma oko, to giwachonwa ni demonstrations go, pichni go ne gin gik matimore Kenya kae. Ere hope ama ere adier mwan go ni nonro makende biro timore ba, for example, jok maneno nokwalo rombe kae gi maki. En weche gik matimore Kenya kae an gie sani buoga kabisa, nikech ere kaka jatend polis nyalo wacho ni noonge intelligence ni gik machalo kamae nyalo timore, to wacho nu ni en concerned, en concerned ni itimo ang'o kaka jatend polis Kenya kae? Wach machielo bende ma bende aneno ka gazet mar Daily Nation omiyo pek e it gazet mar 6 en ni riwruok mano mar African Union bende gisani koro dhiro twak mar mondo mi jatend piny mano Uhuru Kenyatta gi jatend kweth mapingo piny owacho mano Uhuru mano William Ruto, jatend piny Kenya masani William Ruto kanyakla kod jatend kweth mapingo piny owacho mano Raila Odinga mar mondo mi obed gi twak. Okang' ma kama nowach kod jakom mano mar African Union mong'ere kaka Musa Faki, ma bende koro wacho ni en osiro piny Kenya kendo dwaro maber mar mondo mi twak obedie kind jotelo ariyogi. Koro wawere gi jotelo mantiere pacho ka, koro kod nyaka pinje moko koro osechako donjo e wach mar ng'anyo ma kama. Kinyalo paro maber, moluor migosi Raila Odinga osebedo kawacho odiochienge mokalo ni nyaka to koro pinje maoko come out strongly, nyaka koro giwachnwa to gin to pachgi ochung' kanye gi e wachni. Momiyo awacho gi chien kacha kachako ni gima wachako katugo ni nyalo rwako e bugo maduong' kabisa kok watang'. Jatend AU ineno ka koro wacho ni jotelo ariyogi nyaka to koro chopo sama an gi wuo. Pile pile kaja asega wacho, asega bedo kawacho ni sama dispute nitie to parties ma obedo involved nyaka bed piny mondo gipenjre ni ang'o marach, ang'o ma wanyalo timo mondo wawuog e point A mondo wadhi e point Mago B. duto te wabiro bedo kata mana kuom nyakwara Mgajwang' po nono ni jotelo ma kamago biro bedo kata mana kaloso odiochieng' ma kawuono, bende wabiro bedo kwatego itwa oko kacha mar winjo kweth mopogore opogore ma bende biro kaloso ahinya ahinya. kaluwore kod ng'anyo maket kod magi. Boniface, nikech aneno ka sa oseromo mar mondo mi wawuog ka, waringane mapiyo piyo it gazet mar 7 kama koro jamin wache pachoka mano pis jamin wache pachoka mano Nurdin Haji koro kwayo gei mar obila mano Jafet Koome mar mondo mi ochwal mar mondo mi otim nonro makare mar mondo mi omak jogo eko madibed ni nokelo rochruok mago mag arita kwe. Moko kuom gi tipo bende waseneno mana ne nitiere Northlands mano e gwenge mago mag Kiambu. Kanyalo mana neno hero jamin wach maduong' e pacho ka Nurdin Haji kwayo ne makende ne ogai mar obila. DPP Koome sorry, DPP Haji okoro bed ni nyiso Koome jatend polis ni o move into action mondo mak mondo otim nonro makende mondo mi ondhi jogo mane obedo involved e ketho mwandu sama ne ng'anyo timre Kenya kae. Oripo bed ni sama wawuoyo ni jatend polis gi e Kenya sani oripo bed ni osewachonwa ni to ang'o mosetimo, investigation mare osechopo kanye. Meaning ni wawacho awacha kaka en jatend polis en a let down ni oganda mar jo Kenya. Ok inyal wachonwa, anuoyo kendo, ok inyal wachonwa ni ionge intelligence ni monj dhi timore e area mar Kiambu. Meaning ni in kaka jatend polis i fail. Kendo an tanyalo wacho ni police to ineno kata mana gie chien kacha iluongo ni LSK president Theory wacho ni en gino marach, for example, ka police nyalo bedo involved in political matters, nyaka gibed impartial, nyaka gibed jogo ma ok kaw side seche ma weche ma kamagi timore. Omiyo Bwana Koome to nyaka koro ano amua ni odwa tiyo kulingana kod chik mano swear into the constitution, koso odwa bedo mago duto te wabiro pushed back. Bedo kwaneno kata mana ka gitimo nonro maket kod mago, nikech gin ema bende ne giwacho ni jok ma bende ibiro yudi katimo timbe mag mahundu e kinde mag ng'anyo ibiro bed ka ikawo negi okang' mager. It gazet mar 8, adwa ni watiek gi it gazet mar 8 mano mar The Daily Nation, kama bende koro jolup jotend migepe 50 ma bende nosechako nyaka chamo muma mochamo nyaka muma bende koro doho maduong' ma pacho kaendi wacho ni kik gidhi nyime gi tich nyaka puodhgi. Kata kamano wang'e ni moko kuomgi bende nosechako tich. Koro akeno okang' ma kamano ketogi e rang'iny machalo nade. Mano wach ma bende nowach gi Justice Hedwig Ong'udi odiochieng' manyoro. Mae ma kizungu wacho ni impunity. Akia ni impunity iluongo nang'o gi dholuo. Jogi ok nonego bed kata ni gidonjo e ofis. Inya neno ka moko kuomgi osedhi bomi otimne briefing kaka interior kacha kata kaka e ofis mar jalup jatend piny. Jogi doho nyaka wabed jok mondo mi Kenya odongre, nyaka wabed jogo manie bwo chik. To chike gi wan manwalosogi, omiyo nyaka to koro an walugi. An mae ka summarize anyalo wacho ni mae impunity, kendo abuok sana ka gik machalo kamae nyalo timore e Kenya kae. Meaning ni kok wanyal luwo chik kaka jogo duto mantie e sirikal, to kara japiny mama mboga cha inyalo nyisa ni obro dhi adhiya for example street e chuny boma ma Nairobi kama kacha, to kwanyo kata nyanj hawkers to owuok go ka ng'wech to ok make. Leaders wa set a very bad example. Anyalo wacho kamano. Wachni mogik watieko nonro mar gazet. Wach manyalo wacho mogik en ni mana kaka achako cha, ni kaka jo Kenya wachomo kama rach kabisa. Leaders magwa nyaka wabed joma sober. Tulo makoro muoch ama shida mwan go kaka jo Kenya gi e seche machalo sani, cost of living, gigo duto ma moluor migosi Raila Odinga wacho en go gi problem gi President William Ruto, gin gigo duto ma ginyalo bet piny mondo gi solve. Nyaka wabed joma sober, nyaka wanen ni kaka Kenya waok kama chalo nadi to wadwa dhi kama chalo nadi. Nyaka waluor constitution. Picketing ama dhi e ng'anyo oyienie e katiba. Sama ji odhi e ng'anyo, chik wacho ni joma dhi e ng'anyo notify police. To in makoro ketu ni kata kudhi dwa dhi e ng'anyo to kata dhi notifying police is a problem. Meaning ni wachomo kuma rach, ok wadwa luwo katiba to katiba ni wan ema nwaloso, kara wachomo kure. Erokamano. Erokamano ahinya Boniface Otieno. Wagoni erokamano kuom biro e nonro mar gazet okinyi ma kawuono. Erokamano. Nyakwar Mgajwang' waselidhoni gazet momori e kind The Standard gi Daily Nation idhi som mana kaka ineno thoth weche ma bende omi pek e gazede ariyo gin kotenre kod ng'anyo mopogore opogore ma bende osebedo kadhi nyime e pacho kaeni. Ng'anyo mar kweth mar Azimio ma bende noneno chieng' wuok tich mar juma mokalo kanyakla kod chieng' wuok tich mano mar jumani ka mwandu mopogore opogore bende ne okethore e ng'anyo maket kod mang'eny odiochieng' ma kiny ne chieng' tich ang'wen ka bende kweth mar Azimio bende ne osesingo juma mokalo ni juma ma kama kadhi mbele gibiro bedo gi ng'anyo odiochienge ariyo, chieng' wuok tich gi chieng' tich ang'wen. Kokamano gazet mamori idhi nyiew okinyi ma kawuono. Orito masani twak wadi e lach mabiro en twak mokwongo mar piny gi nyawadwa Joyce Oduor. Odhi menyo chal mar piny Kenya. Moko kuomgi gin weche ma bende waselikoni e gazet okinyi ma kawuono. Kik idhi mabor. I started building rockets in the year 2009. I also built planes and sold to my friends. And I also built models of the iconic rockets that we know, for instance, the Saturn V. So currently, I've taken it a bit more serious. You can build it from balsa wood or cypress. You can build it from aluminum tubes or steel tubes. I aim to pass the knowledge I've accumulated in building rockets to other people. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Koro wadwa timo grafting. Koro ikawo pala ting'ado go. Kiseng'ado ikete moriere. Maembe nigi yuto kendo chich maembe ok kosi. Waloso juice bende, nitie mine maloso juice to tere schools. Inyalo goyo kwan kod omenda ma aching' kata ma ikete bahasha ka isiko itiyo kod omenda mohingo kaka onego itigo. Tem ane keto e bahasha omenda ma idwaro tiyogo ka mamoko to ikung kata ikan. Nyakwar Ramogi. Wachaka ni gi weche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gima imiyi gi mich. Buch jopiny. Adier gima dhi mbele sani, Trevor, dhano kech nego. Alo, ber ahinya, udhi nade? Wadhi maber Musa, penjani penjo miipni godo no mar seneta. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija, janding' opanga jonyakach dendo nombija taya, nyakwar guok kocha pesa. Saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Kik bai. Onyalo bedo nyaminu, osiepi, jaodi, mamani. Adhi agamo nyathina cha tatwe e bundia. Duto te en miyo. Miyo manyalo en miyo mawuok oko gokinyi. En e okumba mar dongruok e piny mangima. Kokedo kod gigo mathoth mondo tache orieny maler. Akony rowere, ahero empowerment. Wating'e malo. Ng'olino kik iket mbele. Wajiwe. Ang'ol gi tienda koni, lakini wiya to ler. Mondo warieny kanyakla e mine nyalo. Mine nyalo kabisa. Tudri kod Stella Brenda Ochieng' tich adek ka tich adek chakre saa 8 to ibonwa e ngeso ka ngeso saa 7:30 odiochieng' mana e chenro mar Mine Nyalo. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. E pewe mag tuke, tuke ma ihero hero mar adhula kendo ipako gi ilo. Tudri kod James Opondo, japicha gi Milton Ochieng Jaka Black e paw tuke chieng' ngeso ka ngeso chakre saa 8 odiochieng' nyaka saa 10 mana e Ramogi TV. Nyakwa Ramogi, be isegombo bedo gi mwandu? Wanyiew gikwa mondo eka wagerre. Kik idew e chenro mar ohala gi mwandu, Ramogi TV koro kelo ni puonj makare kaka inyalo timo ohala malokre mwandu. Ting'e ni goyo ohala gi rito mwandu gin weche ariyo mopogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 1:45 mar otieno, ka ikelo ni kod Lydia Okeyo. Kik bayi. Injili kelo mor, Injili kelo kwe e chunywa, kendo Injili nyayo ngima, kendo ma ok we ng'ato nono. Chung' kod wende mag pako Nyasaye, ngeso ka ngeso gokinyi e Injili ngima, kama wayudo e chiemb chuny kod gweth koa kuom jotich Nyasaye mopogore opogore. Nyasaye e gimoro amora midwaro, onge gimoro kendo. Ngeso ka ngeso, saa 2 okinyi e Ramogi TV. E piny ma mor ting'o loch. Can you handle pressure? Wakelo ni Nyarkochia. Nyakochia. Ok an nyakochia. Chung' malo. Serikali saidia. Sud machiegni ka ang'weyi. Mami nyiero gi golo paro mang'eny. Gigola gi ng'wech. Itera kanye? Ne kaka ngima boma gi hera nyalo kaso dhano. Wach hera gi HD ok wach ka. Kucha. Kadhengele. Wuogi. Nyarkochia. Tich abich, saa 1:45 mar otieno. Nyakora Ramogi Ajwang' kamoro amora ma intiere okinyi ma kawuono, ageno ni okinyi mari dhi mbele e yo makare. Gie thuoloni wasedonjo e twak mokwongo e chenro mar Rupiny okinyi ma kawuono, twak ma bende wabiro bedo godo kochakore sani nyaka ang' omol kanyo saa 2 mar okinyi. Kaka pile, twak ma bende wadwa twak okinyi ma kawuono otudore kod chal mar Kenya. Wadwa menyo weche mopogore opogore ma bende timore e pacho kae. Nyaka sani bang' ng'anyo ma bende riwruok mar siasa mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kaachiel kod johera mage nobedo godo e pacho kae, migepe mopogore opogore osebedo ka wuok oko ka giloso ewi ng'anyo ma kamago. Mano riwruok ma bende ochung' ne riwo wi oganda duto kanyachiel, mano NCIC. Nyaka sani koro gikwayo Azimio la Umoja One Kenya Alliance mano jatendgi Raila Odinga kaachiel kod William Ruto mar mondo mi obed e twak ka bende gidwaro ni Azimio ochung' ng'anyo margi. Nitiere riwruok mano mar NCCK mochung' ne kanise duto e pacho ka. Gin to korka korgi giwuok oko ka gikwedo ng'anyo ma kama kata gikwedo kethruok mag mwandu ma bende ne obedo e kinde mag ng'anyo ma kamago. Ka bende giluongo twak makare e kind Raila Odinga kaachiel kod jatend piny William Ruto. Riwruok mar okinde e pacho kae mano Law Society of Kenya bende owuok oko ayanga ka seyo obila ahinya ahinya kuom kawo thuolo malach e chopo e moko kuom kuondego ma bende jomaundu ne oketho mwandu mopogore opogore, mano moriwo puodho mar mane en jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta, kama bende ne okwal rombe mopogore opogore kata rombe mathoth, kaachiel kod wang'o puodhe ma kamano, kaachiel kod monj ma bende notim ma bende noweyo johala mathoth e kar dak ma Kibra kod Lal, monj ma bende ne omiyo owang' nyaka od lamo kata kanisa moro ma bende yudore e kar dak ma Kibra e kaunti kaunti ma Nairobi kae. Magi duto kaachiel kod mago matimore e pacho kae ema bende wadwa twak e okinyi ma kawuono. Ka okinyi ma kawuono abiro bedo kod welo adek ma bende wabiro bedo godo kod twak mong'ith ahinya ahinya kotudore kod weche ma bende timore e pacho kae. Welowa ariyo ema nyaka sani osechopo e studio kae ka wendowa mar adek biro tudore kodwa e kinde ma bende wadhi mbele kod twak marwa. Gi sani welo ma bende antiere godo e studio kae antiere kod Julius Juma. Julius Juma en okila Kamaloka kendo janon weche mag siasa. Machiegni ahinya Julius e twak mar okinyi ma kawuono ichiew nade? Achiew maber, erokamano ahinya. Wendo mar ariyo nyakwar Ramogi Ajwang' antiere kae kod Odhiambo Ramogi. Odhiambo Ramogi bende en janon weche mag siasa. Machiegni ahinya Odhiambo Ramogi, ichiew nade kawuono? Achiew maber Joyce, erokamano ahinya. Mana kaka iseneno nyakwar Ramogi Ajwang' mago welo ariyo ma bende osetudre koda achiel kachiel e studio marwa e kaunti ma Nairobi ka. Ka wendwa mar adek ma bende biro tudore kodwa ka wadhi mbele kod twak marwa en Engineer Philip Okundi ma bende en commissioner mar NCIC, mano duola mariwo wi oganda kanyachiel. En bende obiro tudore kodwa e kinde ma bende wadhi mbele kod twak marwa mar mondo mi olernwa ni ere kaka ng'anyo ma kamagi po nono nyalo kelo pogruok e kind oganda, to gin kaka duola mochung' ne riwo wi oganda duto kanyachiel, ang'o ma gitimo mar neno ni pogruok moro amora ahinya ahinya to akweda mag dhoudi ok obedo e pacho ka. Kamoro amora minenowa nyakwar Ramogi Ajwang' in bende inyalo tudri kodwa kibedo kodwa e achiel e twak mar okinyi ma kawuono kichwalonwa ote penjo moro amora kokalo e nambawa mar ote machuok ma en 2 3 6 0 0. Facebook kacha ibiro yudowa live Ramogi TV, Twitter at Ramogi TV. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara iyuda Joyce Oduor, Twitter handle at Joyce Oduor underscore. Kwachako ayanga twak marwa Julius kaachiel kod Odhiambo Ramogi. Dago mar mondo mi unyisa ni ng'anyo ma bende notimore chieng' wuok tich e pacho kae. Kwachako kodi Julius, in kaka okil kaachiel kod janon weche mag siasa. Ng'anyo ma kamano kipimo kod mano manotimore chieng' wuok tich juma mokalo, nineno gi e yo machalo nade? Erokamano ahinya Joyce. Ng'anyo manotimore juma mokadho kapimo gi manotimore wuok tich ma okadho, ndalo ariyo mokadho, nitie pogruok. Nitie pogruok nikech ng'anyo ma notimore wuok tich mokadho, juma mokadho, ne waneno ka weche machalo mag maundu ne onge. To motimore juma makoro okadho, motimore wuok tich mokadho, ndalo ariyo mokadho, to neno ka weche mag maundu obede mang'eny. Ji mang'eny ohinyore, mwandu mang'eny okethi, nitie joma otho, gik mang'eny maricho richo motimore ahinya ndalo ariyo mokadho kipimo gi juma mokadho, wuok tich mokadho. To anyalo wacho ni magi timore kata obedo ni ng'anyo en gima chik opuodho, en gima chik oyie ni ng'ato ang'ata nigi ratiro mar ng'anyo. To mondo gik machalo maundu, gik mag maundu gi timre, nyiso ni sama ji dhi e ng'anyo, nitie paro ma jok moko nigodo mopogore kod jok madhi e ng'anyo. Chik wacho ni ka ng'ato dwa dhi e ng'anyo to nyaka ochiw mana notice, nyaka okon mana obila ni adwa dhi e ng'anyo chieng' ma kama kama e wach ma kama kama. Mano kende monego tim. To kosechiwo notice ma kamano, to obila onego chiw arita mondo ng'anyo no odhi mbele mamuol maber maonge weche mag ketho chik. To kineno ka weche machalo mag ketho chik bet, nyiso ni obila onindo e tich, ok otiyo tije. Ilero kanyo makare ahinya kaluwore ni nyaka sani ne waneno kata odiochieng' manyoro ka bende riwruok ma bende ochung' ne okinde e pacho kae, mano Law Society of Kenya, ka giseyo obila, gipenjo ni obila ne nitiere kanye ahinya ahinya to e kinde monj kaachiel kod maundu ma bende notimore odiochieng' manyoro. Kwanyalo winjane mondi kaka LSK noloso odiochieng' manyoro ahinya ahinya kotudore kod onge mar obila e kuonde ma bende notime monj mopogore opogore, mano moriwo puodho mar mane en jatend piny Kenya mar ang'wen Uhuru Kenyatta kaachiel kod monj ma bende notimore e kar dak ma Kibra mano buore Nairobi ka. We wawinjane mondi. Have wildly been promoted on an agenda centered on electoral malpractices, socio-economic grievances, and this, in our view, does not constitute war propaganda, incitement to violence, hate speech, or advocacy of hatred that constitute ethnic incitement, vilification of others, or incitement to cause harm or discrimination. The recurrent violations of the right to peaceful assembly have been spotlighted, including excessive use of force by police during protests, the failure to protect journalists who are covering the protest by the police, unlawful killings, failure by the police to use de-escalation tactics, arbitrary arrest, and the lack of accountability for these violations. We reiterate that it is the duty of the police to provide security to all Kenyans, regardless of their political affiliations. The country is unsafe if the police chooses to engage in political activity. Mano winjo kanyo, mano jatend Law Society of Kenya, mano Theuri, e kinde ma bende noloso odiochieng' manyoro. Wanyalo wacho ni giseyo obila matamra gi nono kaluwore kod nek mopogore opogore ma bende notimore e chieng' wuok tich, ma bende ne waneno ng'anyo mar ariyo mar kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kod kethruok mar mwandu ma bende notimore e pacho kae. Wasewinjo kaka Julius owuoyo, mano wakili Julius owuoyo. Ramogi korka kori. Julius wacho ni e kinde ng'anyo adiera adiera katiba ma pacho kae ochiwonwa thuolo mar ng'anyo, to e kinde ng'anyo ma kamano obila ema onego bed ni nitiere ong'ala manyime mar chiwo arita makare ne jo-Kenya. Penjo en ni ang'o momiyo ponono obila nok ochopo e wang' sa kuondego ma bende maundu notimore. Nyalo bedo ni siasa moro odonjo e iye, kose bad migawo mar obila bende nitiere kaka nyaka sani wanyalo wacho ni ok en independent. Ponono sirikal odonjo e iye, koro sirikal omake mafwanda. Nyo otimore marach nikech an an aja Kibira. To ei Kibira wa ka wadak ga gi kwe mang'eny kendo nitiere unity kind jok modak ei Kibira. To all of a sudden ineno ka nyithindo moko nyomi power moro ma nyocha gionge go, ni ginya ting'o beti, ginya ting'o orujre, ginya ting'o otugo diep, giwuotho go e gweng' ni gigeng'o go ohendni gi kik kwal kata kik hiny gi jogo mang'anyo. Koro to kirange maber to polise konyogi e seche ma giting'o gik ma giting'o go. Ipenjo maber ni kipimo ng'anyo ma juma mokalo gi ng'anyo ma juma ni, nitiere pogruok. Nikech ng'anyo ma juma mokalo ji ariyo ema notho. To ji ariyo gi notho e lwet polis. Nikech aparo ni Toi Market Kibirawa ne ng'at achiel otho ma en mekanika. To gi nyathi ma nie university Maseno. Mane county ma Kisumu. Ma e county ma Kisumu. Bende notho te lwet polis. To polis wacho ni jogo nomuomogi. To onge polis manohiny gi jong'anyo. Manyami iwacho ni okay, jogi hie hie hinyo polis, koro chuno polis nyaka giti gi bunde. E ndalo mane wang'anyo juma mokalo no bende, kipime gi ng'anyo manotimre South Africa gi ng'anyo motimre kata e pinje mamoko, ineno ka joka wuotho peacefully, very organized. Police is protecting gi koni gi koni, police ochung' konyogi mondo kik jogo ma jokuoge kata jotim timbe maundu donje group mar jong'anyo, to bende kik bede gi tulo moro e kindgi gi jogo madhi about their own businesses. To e Kenya wa ka, kuwuok awuoka nung'anyo ni kuchako kata wer, nikech aneno ka joka wer, to joka osebiro nu gi tear gas, to joka osebiro nu gi arungu, gi goch. To ne aneno kata ginene, wan jogo manyo ng'anyo, nyo ni nyaka gi DJ oketo thum. Matin ne gimiela miela ne giwer. Gimiela miela giwer awera. To obila biro to kendo disrupt ng'anyo ma peaceful. Kanyo apana chung' gi statement ma jo LSK ochiwo no, ni kanyo obila ema nyo okelo violence. Obila nyo okelo violence on two fronts. One, nikech gichung' gi nyithindo matimbe gi maundu manyo hinyo ji. Nikech nyithindo mawacho ma Kibirago nyonego ji. Ma kata miwacho ni ji adek go, an ang'eyo ni jogo nyo ng'eny molo ji adek. To mar ariyo, Northlands. Ok inyal nyisa ni jogi donjo Northlands okinyi, ma ng'ad yiende, ma tiek ng'ado yiende, ma chak pogre ndalo. Mawach ni kae kari. Nitiere nyaka ot mar mabati mane gigero ma, ma ng'ato ger od mabati e ndalo mopogne. Ma tiek gero. Ma kae to giae to gidhi wang'o skul, to bila nie Kenya wa ka, to onge gima time. Kabiro korka kori Julius, ka akelie twak kendo okinyi ma kawuono. Magi duto timore kata obedo ni ogai mar obila mano Japhet Koome kaachiel kod jatend migawo mar arita e pacho kae mano Kithure Kindiki. Ne giwacho ni ng'anyo ma bende Azimio oluongo e pacho kae en ataro mar chik. Ne giluonge kanyo kod dho ngere ni illegal. Kaluwore ni kata obedo ni jo Azimio kaachiel kod Lange ne gidhi achiel kachiel nyaka e apise mag obila buore Nairobi ka gichwal kwayo margi ka giwacho ni wabro bedo kod ng'anyo chieng' wuok tich kaachiel kod chieng' tich ang'wen. In kaka okil kamaloka, ponono nitiere chik moro kata lai monego bed ni luwo ka ng'ato pok ochwalo kwayo ne obila mar ng'ise ni wabro bedo kod ng'anyo chieng' ma kama kama, chiwnwa uru arita. To ang'o momiyo ponono ne giwacho ni ng'anyo ma kama ne en tok chik kata obedo ni kwayo nochwal negi? Erokamano ahinya. We akwong awach ni gimomiyo maundu nobedo mang'eny ahinya e ng'anyo ma jumani, nikech polis en gima iluongo ni disciplined force. Tiende ni gin joma tiyo kaluwore gi amri mimiyogi gi jodong-gi. Koro ka ogik chieng' Jumapil, Sunday, to jatend polis nowacho ni ng'anyo ma Monday illegal. Mano nomiyo polise te matiyo e bwoye obedo gi paro moro ni ng'anyo ma kiny timore kiny ni rach. Omiyo chieng' Monday kanochopo, sana sana Nairobi ka, barabara moro amora ka nidwa kadho iyudo ka polise no ole mang'eny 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 kabisa. Chik ma asewacho ni ochiwo ratiro mar ng'anyo wacho ni ng'ata ng'ata nigi ratiro mar ng'anyo. Gimidwaro kuom ng'at ma ng'anyo en ni obed ng'at mamuol, obed ng'at ma ok oting'o silaha, obed ng'at ma ok dwa timo gik machalo maundu e sechegi mag ng'anyo. Iwacho ni peaceable, tiende ni gi kwe. Koro chik kende ma ng'ama dwa ng'anyo, ting' kende ma en godo kisheria en ni odhi chiwo report kapok ng'anyo no ochopo. Odhi ka polis machiegni kode to odhi chiwo report ni chieng' ma kama kama adwa ng'anyo. To adwa ng'anyo e barabara ma kama kama, to adwa ng'anyo kata kwadhi e ofis ma kama kama. Tiende ni ng'anyo oyieni nyaka tero barupe kata miluongo ni petitions kata memorandum, oyieni tero ofis moro amora mar sirkal. Koro ting' ma ng'ama dwa ng'anyo ni godo en mana mar chiwo report kende. Kosechiwo report to en ting' koro dok ne polis mar chiwo arita kwe chieng' ng'anyo no. Shida mosebedo ka nitie en ni polis paro ni gin gi ratiro mar chiwo thuolo ni koro wayie udhi ung'any. Mano ok en adier. Ok en tij polis mar approve kwayo mar ng'ato ni ng'ato dhi ng'anyo. Bende in fact ok ni ng'ato kwayo nodwa dhi ng'anyo. Chik wacho ni adhi achiwo report ni adwa ng'anyo. Ok ni adhi kwayo ni yiena ng'any. Nikech ing'e ni ng'anyo mang'eny en ming'anyo against sirkal. Mondo inwang' ni ji ng'anyo mang'eny against private individuals tin. Ng'anyo mang'eny en ni ji ng'anyo sana sana against sirkal, against department mag sirkal mopogore opogore. To ka sirkal ma ing'anyo against ni ema debed ni ikwayo thuolo mondo yie, doyieni. Emomiyo joma nondiko katiba no oparo mariek mowacho ni ok ni wadhi kwayo sirkal ni yie iwenwa thuolo wang'any. Hapana, wadhi mana nyisi ni kiny wang'anyo. To wadhi ng'anyo e barabara mar Jogoo Road, to wadhi ng'anyo kwa dhi ofis ma kama kama kama, wadhi ng'anyo kwa tero barua kata petition ne ng'ama kama kama kama. Koro tich mari kaka sirkal en ni yie kowa gi polise. Nikech ing'e ni seche ma ji ng'anyo, kaka koro ng'anyo ma Azimio dhi godo mbele ni, ok inyal ng'eyo ni ji te maluwo bang'gi sama ging'anyo gin joma chunygi ni ng'anyo no. Nitie joma undu mokikore kodgi kanyo. Emomiyo chik wacho ni sirkal nyaka migi arita kwe mondo joma undu manyalo bedo nokikore e kindgi kanyo madwa rocho kwe kata madwa timo timbe mag maundu, kata madwa ketho mwandu ji, ka giseneno ka polis koro nitie to ok ginyal timo kamano. To gimomiyo maundu timore sama ji ng'anyo maduong' en ni polis paro ni ng'anyo is a crime. Ng'anyo ok en crime, ng'anyo en chik ma thuolo ma katiba oyiene ng'ato ang'ata mondo ong'any. To mana kaka isewacho ni ponono obila paro ni ng'anyo en gino ma en ataro mar chik kata en gino ma ok opondho. Ng'ama onego bed ni golo paro ma kama kuom obila ma pacho kae, nikech kinde mathoth adiera kwaseneno ng'anyo mosebedo katimore e pacho kae, ahinya ahinya to mago ma bende iluongo kod josiasa, weri gi ng'anyo moko ma ponono itimo kod grube matindo tindo ma ji nyalo bedo ni wuotho awuotha mos to kendo obila ok thag-gi. Ng'anyo ma bende iluongo kod josiasa kinde mathoth waneno ka rakruok jabedo ahinya ahinya e kind obila kaachiel kod jopiny. Akia ni jopiny ema kwinyo obila ka gichako bayo kite kaeto obila bayo tear gas, koso ang'o matimore Ramogi? Hie ng'enyne obila ema chako bayo tear gas. Nikech obila assume ni kuchokru kamae it is illegal, mana kaka wadwa Juma wacho. To mano ok en chik, nikech chik wacho ni an gi ratiro mar chokra gi jowetena. To bang' chokruok, nyocha awinjo ni kata jo gays be nyocha omi permission mar chokruok. To bang' chokruok an gi ratiro mar ng'anyo. To e bang' ng'anyo kanyo an gi ratiro mar expression, tiende ni anya wuoyo, anya wer, anya miel, as long as ok ahinyo ng'ato nono. Magi ratiro ma an go e bwo chik ma polis onego rangi. Ipenjo penjo moro ma fundamental ni ere kaka wanya golo gini e pach obila ni ng'anyo is not illegal. Two ways. Mokwongo en political goodwill. Nikech iyudo ka gima miyo Koome nigi chir mar timo maundu manyo otimo wuok tich gi en nikech number 2 osewacho, oserakre, osewuoyo matek, ose ginene, deputy president osewuoyo marach e wi ng'anyo. Osewacho kaka gisepango kaka gidhi hinyo, gidhi mako Raila. Osewacho tiende ni gisewuoyo marach e gino manie bwo chik. Ma koro polis yudo ni en bende en gi thuolo mar tamruok gino manie bwo chik. Onego wabed taifa maluwo chik ratiro nyaka giko. Nikech ka en chik mowacho ni an gi ratiro mar chokruok, onge president kata deputy president kata commissioner mar police ama inspector general manya wacho na onge chikno. Mokwongo koro en political goodwill, onego wabed gi political goodwill moyie kendo maluwo chik. Mar ariyo, apani wan jopiny bende onego bed ni wanya chung' wanyiso obila ni mae adiera ma ratiro ma ok ratiro. Ma kata conversation ma wabedo go sani ni en conversation ma nyaka wabedgo kendo nyaka wabed kode piny mangima kwang'iso obila ni gima utimo no rach. To bende kotudore kod gigo ma bende nokethore mopogore opogore e kinde ng'anyo ma bende nobag kanyo wuok tich, ne waneno ka ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kaachiel kod Lange ka bende gin bende ne giwuok oko ayanga mar wuoyo ahinya ahinya kotudore kod jogo ma bende nonegi kaachiel kod jomaundu ma bende noketho mwandu mopogore opogore e kinde ng'anyo ma bende ne gibago chieng' wuok tich e pacho kae. Wanyalo wacho ni nyaka sani kweth mar Azimio la Umoja seyo sirikal ewi maundu makamago. Kwanyalo mana winjo kaka jatend Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga noloso odiochieng' manyoro e kinde ma bende ne olimo puodho mano man Northlands, mano puodho mar mane en jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta. We wawinjane monde. Lakini kama haikuwa ni njama imepangwa na wakubwa katika serikali, jana askari wangekuwa hapa kuja, hawangekubali hiyo ifanyike. Lakini vile unasema, unajua iko kituo ya polisi hapo ndani ya shamba hii. Wale watu waliweza kuingia hapa sio watu ambao sisi tunawajua, na sio watu ambao walikuwa wametoka hapa. Hawa watu walikuwa wametoka bali. Julius, in kaka wakili wang'eyo ni jatend piny manosedhi rutaya Uhuru Kenyatta kaluwore kod chik onego bed kod arita makare kata obedo ni nosedhi retire. Wanyalo bedo ni wapenjore ni ang'o momiyo gino notimore kuom thuolo malach kaeto obila ochopo kacha koselewo. Wanyalo wacho ni seche 24 nwaneno ka diek kaachiel kod rombe manokwal kacha moko kuom gi noseusi. Chik wacho ang'o ka otudore kod arita monego bed ni chiwo ne jatend piny Kenya mosedhi rutaya kaachiel kod rito mwandu mage mayudore e pacho kae? Anyalo wacho ni gima notimore chieng' wuok tich sana sana e puoth Ker Uhuru Kenyatta ok en about chik. En gima en about politics. En siasa. En siasa. To bende kata kiwacho ni en about siasa, akia ka wanyalo seyo Kimani Ichung'wa kaluwore ni motelo ne mano ne waneno ka bende noloso ka nosiemo Uhuru Kenyatta mar mondo mi owere kod wechego mag siasa ahinya ahinya koseye ni en emosebedo kosiro ng'anyo mag Azimio la Umoja. Ing'e ni political leaders sana sana Kenya ka onego kung dhogi nikech gin joma ji oluoro kendo gin joma nigi jolupgi mang'eny. Gin joma ji ong'eyo ni gima owacho nyalo bedo chik. To ng'ato kaka Kimani Ichung'wa en ng'ama koro senior sani e political leadership mar Kenya ka nikech en ng'ama iluongo ni majority leader. Tiende ni en ng'ama jatelo maduong' e parliament kiwuok kuom speaker. Omiyo kata bed ni nyoro notamore ni en ok opango wachni, to gima nowacho mbele kanyo nyalo bedo ni joge moko kata jolupge moko noluwo mana gima nowacho mbele kanyo modhi otimo tim ma kama. Omiyo awacho ni chik nitie morito jotelo mosedhi retire, marito president, jalup president, prime minister, joma kamago mosedhi retire. Chik go o include nyaka arita mag gi, arita mag mwandugi. Omiyo mondo puoth ker mosedhi e retire nodhi omonj kaka nomonji cha, mak okethi kaka nokethi cha, makwal gik moko kaka nokwal gik moko ka. Ok ni nikech chik onge, chik nitie, to nikech siasa. It's not about politics. Nikech chik nitie mawacho kaka onego bed ni iritogi, kaka onego bed ni irito mwandugi, gik monego bed ni benefits te momigi nitie. To kata bed ni chik nitie, tinyalo neno ni gima kama chacha notimore. Omiyo awacho ni ok en nikech chik, en nikech siasa. Korka kori Odhiambo Ramogi kapok wamiyo engineer Philip Okundi thuolo. Korka kori Odhiambo Ramogi kopok kotudore kod gigo mabende nowach kod jatend jogo mathoth e od bura kacha mano Kimani Ichung'wa ahinya ahinya kotudore nowacho ni nosiemo jatend piny machon Uhuru Kenyatta kotudore kod siro ng'anyo mag Azimio la Umoja mowacho ni un bende untiere kod mwandu e pacho kae kik utim gigo mabiro ketho mwandu jomoko. Kaeto chieng' wuok tich e kinde ng'anyo waneno ka puothe omonj kacha. Siasa odonjo kanyo koso ang'o matimore? Siasa odonje. To siasa odonje e yo marach. Nikech nenre ni jogi nyo otime tim anyali. Ma en jogi manyo panga panga maber monyis polis ni kik kudhi. Nikech kata Jumapil kane ineno Twitter handle mar bwana mane communications director gini Itumbi manyo mi tij CS nowacho kanyo ni Northlands. Tiende ni gini ne en gima ne gipango mane ging'eyo. Mano kata kowe wacho ma Ichung'wa nowacho. Koro siasa odonje to gipange kanjama to gidhi gitime kaka gipange. Koro kanyo taneno ni makosa timore maduong' nikech siasa ok onego bed ni yie iketho mwandu ng'ato. Koda en ker, koda en an, koda en japiny moro amora. Nikech chik owacho ni ng'ato ka ng'ato nigi thuolo mar bedo gi mwandune kendo chik onego bed ni protect mwandu ng'ano. Koro ka nitiere wach ei ndalo kata puodho ma Northlands ni, kaka jok manie sirikal onego bed ni gikawo chik to giluwo chik mondo girangane ni shida man gi puodhono en mane. To ok ni ioro raia mondo odhi odonje. Ilero kanyo makare ahinya nyakwar Ramogi Ojwang' mana kaka asenyisi ka bende ne wachako twak mar okinyi ma kawuono. Anyisi ni okinyi ma kawuono wabiro bedo kod welo adek. Wendowa mar adek mano engineer Philip Okundi ma bende en commissioner mar duol mariwo wi oganda kanyachiel mano NCIC. Nyaka sani koro oseriwore kodwa e studio kae achiel kachiel. Machiegni ahinya engineer e twak mar okinyi ma kawuono. Ichiew nade? Achiew maber, erokamano ahinya. Nyaka sani ne waneno ka NCIC bende osechwalo duondgi ahinya ahinya kotudore kod ng'anyo ma bende kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance bago e pacho kae. Nyaka sani NCIC kwayo kweth mar Azimio ni kaber to gichung ng'anyo makamago. Kwanyalo winjane mondi kaka jatend NCIC noloso odiochieng' manyoro mano Reverend Kobia ahinya ahinya kotudore kod kwayo Azimio la Umoja One Kenya Alliance mar mondo mi ochung ng'anyo ma bende gintiere e pacho ka. Winjane kaka NCIC noloso nyoro monde. As NCIC call for an immediate stop to these demonstrations and the counter demonstrations and the adoption of dialogue as a means of moving our country forward is what should be taken. This is the option which is available, and it is this option of dialogue that we as NCIC advocate for. There are indeed deep issues we need to address, from the cost of living to the grinding poverty to structural inequalities, and indeed even to issues of land ownership and equity. Mana kaka usewinjo kaka mano jatenda NCIC mano Reverend Kobia noloso odiochieng' manyoro achwalie twak kata agwelie twak okinyi ma kawuono Engineer Philip Okundi. Iwinjo kanyo kaka jo NCIC wacho ka bende in achiel kuom commissioners mag NCIC nyaka sani koro luongo kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance mar mondo mi ochung ng'anyo margi to ka ber jatend piny William Ruto kaachiel kod Raila obed piny gibed e twak. Kata kamano NCIC to timo ang'o mar neno ni ponono kwe obed e pacho kae ng'anyo ma kamago rumo kaluwore ni wang'eyo ni ng'anyo kodhi mbele to ponono nyalo kelo kata akweda mag dhoudi. Erokamano ahinya. Wan kaka jo NCIC wan very concerned about yo manyalo kelo kwe, kendo wang'eyo ni ka onge kwe to onge gima biro konyore piny. Ji biro hinyore kila mtu, ji biro gorore kaka gigore kamoro amora nikech ich wang' nitiere. Koro gima nyalo chwako chuny ji ma ich wang' bedie, midwar ketho gir wadu, midwar nego wadu, midwar timo ang'o, magi duto gin gik ma ok nyal konyo ng'ato kamoro amora e piny eni. Omiyo wan tijwa en kelo kwe. Ok wan interested e siasa mathoth ma ji keto ka gi ka kaeto timore. Wan interested in the fact ni joma ok winjre owinjo giwinjre. Omiyo wa call for immediate dialogue. Immediate dialogue. Onge tiende bedo gi telo to you are not open to dialogue. The telo is a system of winjruok gi joma itelo negi. Be ka giyie kibet kanyo to kata ok ijatelono to be ka giyie kineno maber. Emomiyo nyaka wamigi thuolo kendo wakwagi ni immediately, nikech otherwise Kenya is burning. The whole world is wondering what is happening in this country called Kenya. Kenya has been known to be piny maber ma ji ohero malich, ma ji mor kendo ji orwako ji gi chuny makare. To koro waneno ka siasa idho kiwango moro ma ka ok obedo stopped to ok apar ni nitie ng'ama biro neno maber. Kata joma paro ni kwago jomoko ang' none maber, kwaketho gir ng'ato ang' none maber, kwatimo tit for tat ni ng'ani to wabiro neno maber. Omiyo jogi e ka gin jotelo adier ma wadh bedo jotelo, nyaka gibed piny giwuo. Emomiyo mano e gima wa call for. Kendo ne wa make a statement, ne wa feel ni as NCIC it became time ni nyaka wa make a national statement and require these people to come to the table. To nyaka sani, whether through way, whatever way. Wang'eyo ni nitiere, wanyalo wacho ni NCIC kinde mathoth ng'iyo jogo ma ponono puso weche manyalo kelo athuya e kind oganda, gino ma bende iluongo kanyo ni hate speech. Kwa tiyo kod ranyisi wach ma bende nowach kanyo kod Kimani Ichung'wah, mano nowacho wachno chieng' tarik 20 dwe mar 3 mano higani, kama bende ne ochiwo siem ne jatend piny machon Uhuru Kenyatta mar mondo mi owe siro ng'anyo mag jo Azimio, ka bende nong'ise wechego ma bende otudore kod puodho mage kaachiel kod mwandu mage. To odiochieng' mar wuok tich mano ma jumani ne waneno ka nitiere jomaundu adiera adiera nodhi boketho puodho mar mane en jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta. Wach ma kamano nyaka sani wanyalo wacho ni en wach ma siayo oganda. Kaka NCIC bende ponono usechako pango chenro mar luongo Kimani Ichung'wah, ubed piny utimne nonro e yo makare, kaluwore ni mago weche ma kowach to kodonjo e it jomoko, jomoko nyalo kawogi e yo marach. Ing'eyo ni chik mar Kenya wacho ni mondo mi iket ng'ato e penj mondo iyud gima notimo kata gima notimo maling' ling', nyaka ibed e nonro. Magi watimo all the time, kendo wan gi monitoring throughout wherever anybody is. But gigi take time. One thing ma is weak in our system is that the law is such that mondo ikel ng'ato miyange miwach ni ng'ani temo timo gini koro nyaka kawni atwa. The judicial system is very, very tricky. Gidwaro ni reach a particular threshold mano require ni ng'ani owinjo koro bed e level mar conviction. So gigi watimo to bing'e ni gigo timore very fast. Nyicha nitiere maandamano once the other Monday. To nobody knew that the second Monday bibiro timo maandamano ni to biro wuok gik machalo kama. Indeed, kanineno generally, nere nitiere enormous peace-loving wananchi of Kenya. We just wanted to demonstrate what they don't want. And they wanted to go and deliver their statement. But there were others manyaka kos gimoro iye kanyo mondo iwang' ng'eni kata kiling' imor nade to ng'at moro diyo tiendi marach to nyaka itathri migol tiendi. Emomiyo wan to gine, nono nodhi nyime kendo nitiere joma wan go e list mang'eny ma nyaka waluong mondo gi make a statement to statement ema watero. The law ema very tricky. Many times joma waseyudo gi kosa mwaknu ni nyaka tim gimoro ng'eni wananchi to mi judgment sa asaya an miwuoyeni koseneni to ni in gini nyaka tim kama. Gima kamano ng'eni we don't do. Wan nyaka wang'eyo ni sufficient evidence osebedo produced minyalo follow go ng'ato carefully. And as you can see, wananchi ong'eyo what is happening. Gimarach ni ji ok come forward makono oyo ma to ok wadwar. An aparo ni ka jo Kenya te owuok ni wadwaro dialogue otimre molo swayo jogi nikech in ng'ama ling' ma ok iswa gini but iswa gini in ema ibiro suffer. Jogi ting'e ni gore to ka weche rach to giringo gia wuoyo kanyo. So aparo ni to answer your question aseko wacho what I can. Ilero kanyo makare ahinya. Kaduogo we twak Julius kaachiel kod Odhiambo Ramogi ma bende wantiere godo e twak okinyi ma kawuono. Julius, nyaka sani nitiere wanyalo wacho ni migepe kata duonde mopogore opogore ma sani koro jiwo mar mondo mi kweth mar Azimio kaachiel kod mano mar Kenya Kwanza motelne kanyo kod jatend piny William Ruto obed piny obed e twak. Mano moriwo duol ma bende ochung' ne kanise duto e pacho kae, NCIC bende waneno kanyo, LSK bende koro dwaro ni kaber to twak obed e yo makare. Penjo en ni twak ma kamae bende obiro bedo. Kimani Ichung'wa to nyoro e kinde ma bende wanyalo wacho ni ne opuodhore kowacho ni gigo mane owacho ok ne en mar chwalo ng'ata ang'ata mar mondo mi odhi oketh puodho mar Kenyatta. Owacho ni ng'anyo ma kamagi gin mawuondo jopiny, jo Azimio kata jatend Azimio dwaro mana iye kende to ok en kod paro mar jopiny mar konyo jopiny. Twak bende nya bedo kaluwore kod ywaruok ma koni kod kocha ma podi waneno e kind kweth mapingo piny owacho kod mano mar sirikal. Twak nyalo bedo ka Ker Ruto gi jakom Raila Odinga oyie, nikech wawacho ni the buck stops with them. Gin e joma raia ng'iyo. Awacho ni nitie political leadership onego bed gi gima iluongo ni political responsibility nikech lup ma ji luwogi godo miyo samoro kata weche ma giwacho awacha e dhogi kata weche maricho richo ji kawo kaka sheria kendo ji kawo mati godo. Kendo awacho ni kata monj mano monj godo puoth Ker Kenyatta nyalo bedo ni nikech jotelo moko nyocha owache mbele kanyo. Koro kata obedo ni ne ok gi follow up ma gikono ji ni koro dhiuru to nikech ne gisewacho jomoko koro nyalo bedo ni otimo kamano. Omiyo kata bed ni sana sana aneno e kor sirkal jotelo ma e sirkal sana sana wabunge go korgi ahinya, gigo agog-gi ahinya kendo giparo ni ging'eyo ni nikech gin e telo, gin e leaders masani ma run the country. Giparo ni ginyalo run the country kata ka side machielo ni ok obedo involved. To an adwa ni mondo wang'e adiera nikech piny opogore nyadiriyo. Kineno kata duoko mano owuok dwe mar aboro e yiero, jatelo masani noyombo mana gi kura 200,000. Kendo nonwang'o milion 7.1 to ng'ama noluwe onwang'o milion 6.9. Tiende ni jogo opogo piny e diere. Omiyo milion 6.9 manoluwo jakom gi, jogo winje kabisa. Ma gimoro amora mowacho to jogo nyalo timo. Omiyo kata bed ni jotelo mo osurround gi joma maluwogi, wabunge maggi, kata principles ma gin godo, co-principles, kata bed ni nyalo tamore, nyalo mana mako lwetgi mondo kik gidhie e winjruok, kik gidhi giwuo, lakini gin to ging'eyo ni ka gidhi gibet piny to kwe dhi bedo e Kenya ka. Nikech ma ok e mokwongo. Ang'o momiyo wasebedo ni samoro amora bang' yiero ka bang' yiero to wabedo ga gi tungni machalo kama? Tiende ni nikech samoro wasebedo ka wa treat symptoms, ok wadhi deep mwang'e kuku mar wach momiyo wasebedo ka almost 20 years chakre 2002 nyaka sani wasebedo ka after every election wabedo gi koko. Omiyo ka wanyalo bedo piny kotelne otelnwa gi jotelo ariyogo, ker masani gi jatend Azimio Raila Odinga, magibet piny magiwuo, to wuoyo gi onego target tuo matuoyo matuo Kenya. Ma en tuo mane? Wuoyo gi ok onego target emomiyo ayie matin gi paro ma NCIC gi grube mamoko wacho ni mondo ng'anyo chung', lakini mano mana symptom. Onego wadhi deep mwawach ni ang'o momiyo ng'anyo ni dhi mbele. Sani ng'anyo ka dhi mbele to ineno ka gik ma bedo mention momiyo ng'anyo dhi mbele gin gik mang'eny. Achiel en cost of living, achiel en yiero ne ok odhi maber, wachore ni kuo moko notimore ma koyaw server to wanyalo nwang'o duoko. Moko bende wachore ni kata mana dong' ineno ka sani waonge gi telo mar IEBC. Wada lose manyien. To IEBC e referee mar election. To ka referee mar mpira oyier gi one side of the football contest, the other side ok bi yie. Kata koro side mano yiero referee ni oloyo genuinely, the other side ok bi yie nikech biro wacho ni un ema ne utimo ang'o? Un mane uyiero referee. Omiyo yiero IEBC masani is a very important issue ma ok onego wa ignore ka jomoko wacho ni yawa gini involve wauru nikech 150-50 participants e gini. To ka un emudwa yiero jogi, uparo ni wabiro yie yiero ma 2027? Ok wabi yie. Omiyo kok wabet piny mwa discuss gik ma kamagi, to yiero ma 2027 pod biro chalo mana kama. Odhiambo Ramogi, kabiro korka kodi, nyaka sani wang'eyo demands mag Azimio mopogore opogore ma bende gintiere godo, mano moriwo nengo mamalo mar ngima. Wanyalo wacho ni kar nengo mamalo mar ngima ema ponono miyo jopiny mathoth kata wuok oko dhi e ng'anyo. Kata kamano ijiwogi mar mondo mi gibed piny, gibed e twak, mano ma bende idendo kanyo kod dho ngere ni unconditional dialogue, maonge ponono conditions moro amora. To bende Uhuru kaachiel kod ok Uhuru, Ruto kaachiel kod Raila Odinga nyalo bedo piny mar mondo mi giwuo. Par ni nitiere jotelo mopogore opogore katiyo kod ranyisi Kimani Ichung'wa, en to kwedo matamra gi nono mosruok moro amora manyalo bedo e kind Ruto kaachiel kod Raila. Bende ginyalo bedo piny ma gibed e twak makare. Gigi duto ma bende jo Azimio dwaro ponono chop kare, kose gigo gin gik mok nyal chop kare? Awinji kendo adwa duoki, but yiena achake apogra gi engineer. Engineer Wuod Rangwe is a senior politician and leader in this country. Koro nyaka miya luor, lakini adwa differ. Ng'anyo ok chung'. Ng'anyo ok chung' gimomiyo. Mokwongo nikech weche manyo wakele agenda onge kata achiel ma ng'ato ose commit nadwa ni mondo adiscuss wechegi. To ng'ama onego bed ni commit ni wa En discuss weche? Jatend piny, ker ema onego bed ni commit ni mokwongo subsidies onego duogi nikech the cost of living is too high. Mar ariyo, wach yiero no nyaka walos alosa maber. Yiero IB, jo IEBC. Yiero jo IEBC no. Mar adek, onego yaw server. But those are all there. But ng'anyo to ok nyal chung' nikech ne wadhi e ng'anyo gi agenda ma heavy. To agenda no onge ng'ama osechako chambua e kata mana acknowledge ei sirikal ma wan go sani. Koro ng'anyo no nyaka dhi adhiya mbele. Mano adiffer gi NCIC. Difference mano kendo gi NCIC, nyamera Joyce, en ni jatend piny mar ariyo, deputy ker, biro to wacho ni Kenya nigi shareholders, eh? Gi jomoko ma ok shareholders, which is a very divisive statement. To NCIC oling' aling'a, to onge gima giwache, onge gima gitime, to wan to kwadhi ng'anyo, tinyisowa ni wachung ng'anyo. Ok chung'. Nitiere kata statement mane, kata appointments mineno. Ineno ka kabila achiel yudo appointments karibu yote, kabila maluwe yudo appointments karibu yote. Wan jomoko gi wayudo mana nyatiend gweno moro ka, ombich moro ka, to NCIC oling' aling'a. To wan to kwadhi ng'anyo, to ok chung'. Koro kanyo to neuru, nikech rango ni ung'iyo mana ni jo Azimio ema kogolo wigi, ema koro idwa duong' wigi mondo gidog piny, ok bi bedo maber. Adwa tieko kawacho awach mosruok kata twak kata lalruok manya bedo e kind Azimio gi rais. Gino ok apar konya bedo unconditional. Condition nyaka bed abeda, nikech dhaw ma wadhaw kata ng'anyo ma wang'anyo ok en ng'anyo mar ni mondo wamosre. Mosruok is not the objective. Objectives are there, ma asewacho. Ma objectives go nyaka ng'ato commit ni adwa ni mondo a discuss objectives gi. Koro gino cannot be totally unconditional ni wabi abiya wago mbaka. Nyaka conditions go bare minimum, minimum moro nyaka bedi, nikech jopiny thagre to jogi osewacho ni ok ginya winjowa, nikech ok inya ng'isa ni nya appoint 50 CSS ei economy masani tinyisowa ni en mana 500 million kende per month. To mano pes jopiny. To mano pes jopiny. To koro wan waling' aling'a. To nyithindo sani, owadwa moro puonje junior secondary school, gin jopuonje 2 puonjo subjects 14. Nyithindo to turi to ni onge pesa mar keto jopuonje kacha, to wan gi pesa mar miyo jo CAS kanyo. Tapani nyaka wadonje adonja maber ni ka en lalruok to bed lalruok masoba. We ami Engineer Philip Okunde right of reply kaluwore kod kaka Odhiambo Ramogi oloso kotudo en osiepni, osiep ber kabisa kata obedo ni ugwenyoru. Koro olero kanyo kotudore kod weche ma bende osebed kiwacho kod jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua, sirikal en share, en chalo kambi, ng'ato ka ng'ato nitiere kod shares. Adiera kwaneno kaka sirikal ni osebedo ka pogo lemo mago mag jotelo mopogore opogore, nitiere oganda dhoudi moko ma ipogo negi lemo mathoth kipogo kod moko kanyo, to jo adiera nokwa winjo duond jo NCIC. Sani sama ng'anyo nitie koku wuok oko mar mondo mi uchwal duondu, ang'o momiyo mano timore? Mokwongo osiepna nowacho maber ahinya. Wan gima ne wawacho was just a general policy mar NCIC. Nikech wan kaka joma ochung' ne manyo kwe, nyaka wawache something manyalo trigger the question mar ji mondo owinjre. To ing'eyo jo Kenya opogore didek e telo mar Kenya. Ji milion 8 nyocha kogo ombulu gi ling' thi. To modong' gi opog kind ji 2 machiegni rom kabisa, ung'eyo numbers. Omiyo mondo mi Kenya kwe, nyaka listen to gima jo milion 8 giwacho. And this can only be done in an environment ma ji discuss how peace can be brought about. Onge question ma ng'ato nyalo telo to ok oyie dialogue with the other party. Gino is a must. Now, the question of manyo ng'ato ni kata en a vice deputy president wacho gima kama ikawe singly, mago mana lawful issue ma wan wanyalo mana provide the information in the background, which we are doing. What has happened and what needs to be dealt with. And that's going on already. We cannot come and say, ni jo NCIC owacho kama. We are not campaigning. We are just dealing with the specific issues that need to be discussed. Koro, wan bende weche mang'eny ok ber. Kanyocha ndalo manyicha before elections, NCIC campaigned throughout the country. Gimiluongo ni election bila noma, the roadmap to peaceful general elections. Kendo nwawacho ni this tabia mar Kenya ma higa ka higa ma timo election, general election, to goruok ema ji oikore ne. Ji ng'iewo mana pangas, joma uso pingni oketo aketa tayari and so on mondo ji obetre. That ok wadwar. Kendo wateme ma jo Kenya oyie kodwa kuonde te, kata mana old friends mag Kenya. And I can tell you, this is the first time mwabedo gi general election ma extremely, extremely active to nyocha onge the violence which would have happened. To koro penjo nyalo Koro, bedo ni koth koro. ochako gowa kanye ma koro sani dweche abiriyo tok yiero koka koro. waneno maundu ma kamagi Ema katimore. wacho sani ni to kama nye waseaye cha ne wasedhi e progress mochika peaceful living in the leadership of Kenya. Why are we allowing these other things to get in? Ebwako ni all right. We wachni bedo e dialogue and under the dialogue ema weche gi te biro wuok ibiro wach everything server ang'o everything will be discussed to ka onge that medium to discuss between the leaders and the advisors and the experts manyalo wuoyo kodgi from wherever the people ma also underwrite a number of things for Kenya it will not happen. Mano e gima wawacho. Ok wawacho ni ng'ani in stop to ng'ani in go ahead. We don't do that. We cannot do that at all. We know that what's wrong and they know what we are doing. Kandalo manyicha itimo before elections, the other side was saying, oh, NCIC was on that side. But basically, ng'eni ng'eny jogi ne giyanyore mondo mi giyud seats. To joma ne yanyore ahinya ne bring gi forward. Kendo uneno kata nyingegi ma moko nje kichak igolo gin en charges to the new DPP, ODPP nogolo gi agola ni gini onge charges onge evidence and so on and that is as a result of the investigation of the NCIC names are there I would not like to sell names but I'm sure you know the names. So really we are doing our best. We are an instrument in Kenya which was formed by action mane nitiere violence 2007. The Kofi Annan Commission nokelo ji ka, presidents nobedo ka, mag form ng'ama iluongo ni giluongo ng'ama iluongo Kriegler from South Africa, Justice Kriegler, oketo enormous recommendations for Kenya to do. And one of these, four of these was saying, first, Kenya, stop violence. Second, compensate or settle the IDPs. Third one, form, so second one, form government of national unity, which means that kabila ka kabila neno ni joge gi ni iye kanyo, kata thin nade to joge wacho mulo kado. To kata kamano e sirikal ma To sani wanyalo wacho ni mar nitiere ang'wen- kabinde mathoth mowe oko. No, mage gik milando. Mar ang'wen owacho ni formuru a body forever will be talking about peace and inclusivity and the process of recognizing diversity. And that is where we are. It's very difficult because I tell you, most telo, some people do telo, ka gi harm the others. But some people may want no order of peace, but basically they want to harm the others, such that they tell you. So really, mane kama wantiere. Kendo I think the moment the question of peace is declared, you will see lots of experts, lots of people discussing how to work together. And when we work together, things will be okay. Look at the past. We've had during President Moi, we had during Uhuru Kenyatta, we had during so many things. And those elements which cause tension, they must be analyzed, dissected, and Mane put in girumo front people. makare. Eh, manyaka unity mo ng'inang'o. Koro apani kanyo mwantie osiepa kata wacho gino to gimwadil go pek malich ma jomiwachogo be magowa sasa. Ok en tich mayot. Ok yot kata matin. Kata kamano wang'eyo ni riwruok ma bende ochung' ne kanise mago duto e pacho kae mano National Council of Churches of Kenya NCCK gin bende odiochieng' manyoro ne giwuok oko ayanga ka gikwedo ng'anyo ma kamago ahinya ahinya to bende giwacho ni rowere itiyo godo e yo marach nikech wang'eyo ni kata jogo ma bende ne oketho puodho mar jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta ne gin mana rowere waneno jogo ma bende nowang'o kuonde mag ohala e kar dak ma Kibra bende ne gintiere ne gin rowere matiende ni rowere itiyo godo e yo marach kwanyalo mana winjo kaka NCCK noloso odiochieng' manyoro mana mapiyo piyo kapok uchiwo pachu mogik e twak mar okinyi ma kawuono. Kuna maandamano ambayo yanafanyika, na haya maandamano tunajua ya kwamba ni vijana sana sana wanatumika kuenda kuleta vurugu na kuharibu mali na kuharibu nchi yetu. Tumekuja kuhamasisha vijana na kuwaeleza ya kwamba ni lazima wakati huu wahubiri amani na wakawe msingi wa amani katika nchi yetu. Our young people, you are our strength, our energy, and sometimes We are being taken advantage of, being fed with things that can imbalance our emotions. And you know, as a young person, your emotions is your stability. You need to be stable emotionally. Ili kongamano ni la vijana kuhamasisha kuhusu umuhimu wa kuwa na amani na kutotumiwa vibaya, na kama ni kazi riziki, atafute ile riziki ambayo iko na heshima yake, ambayo tunaita dignified livelihood. Mago riwruok mar rowere e boma bul mar riwruok mar kanise NCCK kama bende ne giloso odiochieng' manyoro ka gikwedo wach mar tiyo kod rowere e yo marach ahinya ahinya te kindegi mag ng'anyo. Julius wang'eno odiochieng' ma kiny, kiny en chieng' tich ang'wen. Kweth mar Azimio kaachiel kod Lange ponono pod ibiro wuok e ndara kacha ka ging'anyo ka giketo sirikal tesre, gikwedo weche mopogore opogore. Rowere gi ere kaka inyalo konygi e pacho ka, ahinya ahinya to rowere ma bende itiyo godo e yo marach mar ketho mwandu, mar timo maundu e kinde mag maandamano. Ang'e ni maandamano kiny ne bed kiny nikech Azimio nyocha osechiwo notice kaka chik wacho. Tich monego kiny timre mondo gima ne waneno Monday cha kik nuore. Police onego accept ni maandamano en gima nie chik. Police onego accept ni ng'ato ang'ata nigi ratiro mar ng'anyo. Ng'anyo is not a Kenyan thing. Ng'anyo timore worldwide. To Kenya kae ma wakawe ng'anyo ka gima is ungodly, ka gima is criminal. Emomiyo kata jotend kanisa wuoyo about ng'anyo as if it is ungodly. Ng'anyo is godly nikech oyienwa tero pachwa ne jotelo matiyowa ka nitie gimoro ma gitimo ma ok bernwa. Thuolo ma wan godo kende, katiba article 1 owacho ni gine, akia nasome. Article 1 mana mapiyo piyo, thuolo marwa kik ma wawang'wa. Ating'o katiba ka ni sovereign power belongs to the people. The people nyalo implement power no directly kata through jotelo ma giyiero. Jotelo ma wayiero gin senators gi MCAs gi wabunge. To ok nitie tije te ma ginyalo timonwa. Nitie sama koche gik to waparo ni ma koro wanyalo timo kendwa. Ineno ka bang' yiero nyoche gik moko timore ni jok moko manoyier e side mar Azimio no crossover odonjo e sirkal. Omiyo Azimio ok nyal expect ni paro ma gin godo te kata mana mag loso chike nyalo mana bedo maber kotim through parliament. Sama gisebedo gi paro ni mago duto ok nyal timore through parliament, gidok back to article 1. Giwacho ni makama to koro watim kendwa. Mano emomiyo ng'anyo okete katiba ni ka in gi paro moro ma idwa tero e ofis moro amora mar public office moro amora mar sirkal, oyieni dhi kuno mos so long as ok iting'o kidi, ok iting'o mishale, ok iting'o gimoro amora ma miyo ichalo ng'at ma jamaundu. Koro ng'anyo kiny ne timre kiny, polis owuog oko okow joma ng'anyogo mos. Inyalo paro ni ng'anyo mokwongo chieng' Monday kamoro amora mane jotend Azimio ochung'e ka gidwa wuoyo gi jopiny ni to tear gas mbele gi. Giwuoyo dakika matin tikeyogi gi tear gas. Ikeyogi gi tear gas ma kata gima gidwa wacho pok iwinjo. Police onego accept ni ma e katiba mane waloso. Wachni mogik kachako kodi Julius Jomo okinyi ma kawuono, thuolo marwa maneno ka rumo kapok achiwo ne engineer kaachiel kod Odhiambo Ramogi wachgi mogik. Wachna mogik en ni Kenya ni ma wan godo kende, onge machielo. Kom moro amora ma ng'ato obede kawuono, ng'ato nosebede nyoro, ok obi bedo e komno kiny. Wabed kwa ng'eyo ni Kenya ni nosebedo kane pok onyuolwa and it will still be there. Koro warite ka wang'eyo ni en e mwandu mwabiro wene jok ma are coming in future. Kik wakethe. Yo mwanyalo rite godo en yo ma ka ng'ato nie telo, ka ng'ato nie ofis moro amora, ka in e position moro amora mar leadership, to ing'e ni mano en ting' momiyi gi jo Kenya te. Ti gi power no, ti gi thuolo no ka ing'e ni tiyo negi. To kik iti gi power no ka inyanyasa jomoketi e komno. Engineer Philip Okundi, ere kaka maandamano kata ng'anyo mopogore opogore matimore e pacho kae ponono rocho chenro margu mar riwo wi oganda duto kanyakla e pacho kae, gi ere kaka inyalo kony rowere mondo kik ti kodgi e yo marach e kinde mag ng'anyo kaachiel kod wachni mogik? Jotendwa gi duto Ka gikawo muma mar donjo ofisego to gikuong'ore ni gibiro rito chik mar Kenya. Kendo gikuong'ore ni chik mar gi power mar Kenya ni mirito go Kenya ni mane odonate ne gi wananchi gidhi rito. Koro gimiluongo ni ng'anyo ni ok en a strange thing, otimore everywhere. Kata sama ineno wantie ni Israel emoliche moloyo to mago are very mature democracies. Odhi nyime, wanene Nigeria, wanene Tunisia, wanene South Africa, wanene kamoro amora odhi e nyime sani. South Africa to South America to koro moliche. To Americans ng'anyo chuno ndalo Trump. Ji ng'anyo iwuotho awuotha titiyo ko ang' wach police be guide him na where to go. To idhi send malalamiko. Koro emomiyo awacho niya, kata ka gigi dhi nyime, gin gik ma allowed within the constitution of Kenya. To nyaka wang'e ni at the end of it, obiro mana work ka peace is embraced. Koro an dakone jothuro te, kik wade, police included. En mana gimineno trigger ji, gimino rowere mineno iwachogo. Ng'ama pod tin rembe liet, iluongo ni rembe chem chem. Koro rembe liet ma oneno gimoro madwa gware matin ni, to jump very fast. To mage makelo jomoko trigger that kind of thing. Koro wapuonjre uru kwe. Ka kwe nitie, jo erego biro yudo where to go and where to do things. Ka kwe nitie, everybody else biro grow the businesses. Ka kwe nitie, wabiro bedo gi incomes mabiro stabilize the country's economy. Ka kwe nitie, ma ji owinjore, ji go mbaka, ohala biro gore ka mopogore opogore ma kata kabila moro amora nyalo uso gimoro amora e kind jomoko maonge ng'ama kwere. To sani wasegik manoe ni iyudo ka matatu mag jomoko ok we kadhe e gweng' machielo. To, to jomatatu ka be ting'o jogi, to gin bende jogi miyogi pesa, to jogi gilarore. Koro magi kwaweyo, gik mabiro timore are enormous consequences manyalo deal gi so many things. Ka ni to wa give up in Kenya. Why should we give up? Omiyo aparo ni jo Kenya, chiku itu, wakaw kwe. Erokamano Ng'ama ahinya. otelo kata in police, kik ituo gi mamlaka momiyi ma jopiny omiyi. Erokamano Bed gi ahinya. mamlaka manyalo kelo ji mondo owinjre. Police en utumishi kwa wote. Itiyo ne ng'ato ang'ata, kata ok odwari kata odwari. Mano e tiji. To ka koro ni bunde nyaka wuogi, kiang'o nyaka waba kidi, kiang'o mano iketho ne ji and that is selfish and we don't want it. And mano ema dawachi ni wawinjre Kenya, mondo wabed jomahero Kenya. This is a great country, it's excellent. We have nowhere else to go, mana kaka osiepna osewacho. An wadhi kanye? Ka Onge. koro wasekethe, ang' idhi e polo. Erokamano ahinya. Polo. Thuolo marwa ema orumo okinyi ma kawuono. Odhiambo Ramogi wachni mogik. Ere kaka rowere ponono nyalo jiwore gipogre mar mondo mi kik ti kodgi e nyayo weche mahundu e pacho kae? Erokamano. Rowere ok tigo ma kaka jo NCCK wacho no. Rowere ool gi kech, gi unemployment. Maonge ng'ama tiyo kodgi. Ma, ka bed nitiere ng'ama otiyo kodgi to mana jok manyo oro rowerni moko Northlands. Mago ema nyo tigo maber gi jok manyo miyo rowere beti gi rungu kibira. To rowere to ok tigo. Ma adwa wacho gik moko ariyo katieko. Mokwongo asekwayo commissioner ka ni gikelnwa reconciliation program moro Kibera, campaign moro. Ang'e ni nyocha osetieko campaign gi siasa ma 20, August 2022, but koro waduoke e campaign nikech kacha wadwaro reconciliation. Kirango maber to Northlands was a political issue, joka ok odak kacha, to bende Uhuru ok odak kodgi kanyo. Lakini Kibira wan wadak ng'ato gi jirande. Koro ineno ka conciliation onge to gima tin ni nya mature into a bigger problem. Koro aneno ni NCIC obi. Which takes me to the second point, ni commissioner ma ginene iluongo sani giluongo gi ni Inspector General mar Police. Chik omiye autonomy ma he is not, ok onego bed ni oyudo chik koa kuom ng'ato ang'ata mang'ise ni tim kama kata kik itim kama. Tiende ni en gi political responsibility gi all the responsibility, legal responsibility. Ma ka odwanyre e office to onge ng'ama bo wacho ni orders from above mawinje. Chik omiye responsibility. Kotimo gima nyo otimo wuok tich kendo nikech kiny wadhi e ng'anyo. To kochako timo gima nyo otimo ni oyie ojende nya donje mwandu ng'ato makethi ama oyie nyithindo mobedo armed hinyo jowetegi to neno under his watch, we will try him for treason. Nikech mano is illegal kendo mano timbe maricho madwaro ni mondo orangi. Koro orangane kanyo, olos kanyo mondo obed ni ka wadhi e ng'anyo to nitiere kwe mana kaka commission owacho. Erokamano ahinya, erokamano ahinya Odhiambo Ramogi, erokamano ahinya Engineer Philip Okundi kaachiel kod wakili Julius Juma kuom kawo thuolo maru okinyi ma kawuono ubi wabed e twak ahinya ahinya kotudore kod chal mar piny Kenya. Nyakwa Ramogi Ojwang' mana kaka isewinjo kwe e gino ma bende ikwayo jo Kenya duto obed godo ahinya ahinya to kod sani e kinde ma bende kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance pod dhi mbele kod bago ng'anyo margi e kor gwenge ma pacho kae. Kata obedo ni wuok oko mar mondo mi idhi e ng'anyo to ne ni obedo ng'anyo mar kwe maonge ketho mwandu moro amora kata onge hinyo ng'ato moro amora. Nyakwa Ramogi Ojwang' gi kanyo ema wachopo godo e giko mar twak marwa mokwongo e chenro mar Rupiny okinyi ma kawuono. Erokamano ahinya kuom bedo kodwa e twak ma kamae. Ote magi aneno mathoth ahinya e Facebook kacha mak mana ni gi sani thuolo marwa manomiwa ema oserumo. Pod imedo tudri kodwa kichwalonwa penjo, ote moro amora kata paro moro amora kotudore kod chenro magwa mag odiochieng' ma kawuono. Wakawo mana yueyo madundo gi sani. Tok yueyo ma kamae, chenro mabiro tok mae en tedo gi chiemo. Kik idhi mabor. Koro wadwa timo grafting. Koro ikawo pala ting'ado go. Kiseng'ado tikete moriere. Nyakwar Ramogi Ajwang', ng'ato ka ng'ato inyuolo kod pok mare makende. Hero mara mar okapu nochakre chon. Nafwenyo ni mae gima ahero timo, mae gima lwetega nyalo loso. Ramogi TV koro mi pok mopogore opogore manyalo loko ngimani. Nitie gima iluongo ni giving back to the community. Like higa moantie ni asepuonjo ji ariyo nono. Par ni chenro mar pok opogore Nyakwar Ramogi Ajwang' biro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen. Chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi. Kod an Sharon Ong'awo. Kik bae. Maembe nigi yuto kendo chich maembe ok kosi. Nyakwar Ramogi Ajwang' ageno ni okinyi mari dhi mbele e yo makare. Akawo thuolo makende mar rwaki e chenro mar tedo gi chiemo. Ka okinyi ma kawuono, chenro mar tedo gi chiemo kelowa achiel kachiel nyaka e kar dak ma Buruburu Phase 1 mano buore Nairobi ka. Ka bende alimo nyadendi moro ma jaber ahinya e jikonde kae. Orwakowa maber, orwakowa e yor nyasi e yo maratipo. Kendo adwa kawo thuolo mar tedo kit chiemo kata kit gino mabende wadwa tedo okinyi ma kawuono. Kata kamano okinyi ma kawuono wanyalo mana wacho ni wadwa bake cake Kata kamano, odwa lerona ni to pogruok mane ma entiere godo e kind kek moloso kod mamoko ma po nono inyalo bedo ni inyiewo kuonde mopogore opogore. Bed kodwa nyaka e giko mar chenro ni kama keloni chenro ni kaka pile, nyinga Joyce Oduor. Machiegni ahinya e chenro mar tedo gi chiemo okinyi ma kawuono. Ok alero nyingi, kaluwore ni adamiyi thuolo makende mar mondo mi ipakri nonagi. Inyiswa nyingi tinyiswa ni kawuono en ang'o midwa puonjowa tedo. Oyawre uru. An iluonga ni Winnie Amondi Ogonji, an nya Nyakach Koguta, to an e CEO mar Wincy Bakers. To kaka uneno ni aloso cake mopogore opogore, aloso cookies bende, aloso gik mobedo baked mang'eny. To koro kawuono wadwa loso kodi cake miluongo ni miluongo ni bubble gum flavored cake. En cake moher gi nyithindo to kata gi jok madongo. To gimomiyo daher kata kapok wachopo kanyo, nyakwar Ramogi Ajwang', mana kaka iseneno okinyi ma kawuono alimo Winnie e jikonde. Winnie owacho ni onya Nyakach, akia ni onyalo oro mos ne jo Nyakach duto kosango or kwatieko. Kata kamano odiochieng' ma kawuono odwa puonjowa tedo kek. Kek ma bende owacho kanyo ni en bubble gum flavor cake, ma bende owacho ni oher gi nyithindo. Wadwa chako mana achiel kachiel mar mondo mi onyiswa ni kitedo kek to onego bed ni ichako e yo machalo nade. Aneno ka wantiere kod gigo te mwadwaro mar tedo odiochieng' ma kawuono Winnie. Wachako gang'o? Koro kidwa chako tedo kek mokwongo, to kata kineno e mesawa ka wan gi sukari, to wan gi tong', to wan gi margarine miluongo kata ni Prestige, to wan gi mogo, to wan gi baking powder, to wan gi flavor ma bubble gum owuon. To koro kidwa chak be aneno ka wantiere godo chak be kacha. wan godo ka. Koro magi e gik ma dwarore ka kidwa tedo kek. Koro kwadwa chako mokwongo, to wachako gi margarine To ng'ato nyalo bedo ni penjore ni e kinde ma bende itedo kek. Gigi te aneno ka iseketogi kendo iketogi mopogore opogore. Ng'ato onego bed ni pimo gi nade mar mondo mi ong'e ni mae kek mada tedo to dhi wuok e kido maber kaka dware. Nyaka kapok ichako to nyaka ibed kisepimo ingredients gi te gik mida tiyo godo. Koro inya tiyo gi ma waluongo ni measuring cup, kikombe man gi obedo measure, obedo ondikne gik mi iluongo nade measurements. To kionge ma tinya tiyo gi gima iluongo ni weighing scale. Weighing scale ibiro tipimo, koro kaka maendi dhi golo 1 kg cake mar kilo achiel. Koro nasepimo gi te, koro wanya chako achaka kata tedo. Koro inyalo mana nyiso ni kaluwore ni isepimo gi te, inyalo mana nyiso ni ma iwacho ni iluongo ni margarine, en margarine maromo nade, wantiere kae gi tong', watiyo kod tong' adi, watiyo kod sukari maromo nade, mogo, baking powder be akia kipime, kaachiel kod chak bende ipimo maromo nade. Koro mogo maendi 520 grams. Koro sukari bedo nus ne 250 grams. To ma be bedo 200, maendi gi tong' adek, itiyo gi tong' adek madongo at room temperature. To blue band ni margarine ni be itiyo godo 250 grams. To baking powder en 15 grams. To ma wadhi keto kijiko matin mar rudo chai cha. Flavor wani. Chak itiyo gi kikombe achiel kaka ineno ni. Mano kikombe achiel marom nade? En gi measurements kae, obedo measured, ondik mana ni kikombe achiel, 1 cup. Ato koro ka wachako onego bed ni wachako gi timo ang'o kaluwore ni koro isenyisowa gigo te mwadhi tiyo godo, margarine wantiere kanyo kod tong', sukari, mogo, wantiere kanyo kod baking powder, chak gi flavor marwa ma kawuono iwacho ni en bubble gum. Koro kwadwa chako, to wachako ga mondi gi margarine wa gi sukari. Koro nyaka ibed gi gima iluongo ni spatula be, migolo go margarine ni tikete e machine. To be kionge machine ni, kik ibuog ahinya. Inya tiyo gi gima iluongo ni whisk, maendi e whisk, inya whisk go. To be kionge whisk, inya tiyo kata goluth kuon, oyieni tiyo godo. To koro Pod obiro ma golo ni pod kek obiro golo, maber. lakini ka in gi machine, to mano be ber. Itiyo atiya gi machine. Koro waketo margarine wano, kasto waluwe gi sukari. Kiseketo, tiketo machine ni wakoro waketo on. To onego bed ni waruwo margarine gi sukari mamakre malokre marachar. Koro mano e gima wakwongo keto Mano e kanyo. gima ikwongo iketo kanyo to wada runde e mashin kae kuom dakika madhi 5 kata 6 To kama. mana kaka isewacho ni ng'ato ka onge kata mashin machalo kama to onyalo tiyo gi whisk no kata otiyo gi mana oluth Oluth kuon kuon. mare. Koro seche mirudo kendi no be onego bed ni okaw dakika 5 kata madhi 8 kama. Koro kitiyo gi oluth kuon kata whisk, time modhi kawo dhi bedo mabet ng'eny matin nikech ing'e ni ma to mashin dhi tiyo gi stima, macha to koro inya tiyo go kuom dakika 10. Koro irunde arunda molokre rachar ma sukari gi margarine no odonjre kabisa. Koro wada keto mashindwa ni on, waketo speed. Koro gima danyis ng'ama dwa ng'eyo baking, seche ma koro iserundo matin kamano, tikawo spatula ni no, igwelo go mane momoko e koregi, mondo giriwre gi te, mondo kik iyud kuonde moko ma pod ratong' to kuonde moko oselokore rachar. Koro irundo go te, tikawo spatula ni ti igwelo go modong' go tiduoko. Kendo wanuoyo anuoya kaka watimono. Koro to en kare. Koro kwasechopo ka, gima wamedo koro kaendi en tong'. To tong' kimedo timedo tong' 1 kuom 1. Ok imed tong' te dichiel. Ang'o momiyo imedo tong' 1 kuom 1 mok inywan gi te kumoro achiel? Iketo 1 1 mondo iru tong' no makre maber gi sukari maniseketoni gi margarine nikech kinywando gi kamoro achiel, nitiere gimoro ma jo wagunda tieko ni coagulation. Tong' gi chak dhi, tong' gi blue band no dhi timo gimiluongo ni coagulation ma ok dhi bedo maber, dhi golo sura moro ma ok Ang'e ni ber. ng'ato nyalo bedo ni puonjore ni coagulation ni to koro Chalo ka mane, gima gini ni koro chachowa. Ok onego bed ni ikete 1 1 mondo girure maber. Kok girure maber to gintiere gimoro ma process moro ma dhi wuok ma ok onego bed ni wuok. Koro ibedo abeda ng'ama nigi muolo tiketo 1 1 kata ka gin 10 tiketo 1 1 nyaka wang' itieki. Koro wadhi keto 1 to waruwo. Waketo 1 mondi tiruwe. Mano koro oserure maber Mano koro kamano. oserure maber. Ikawo mar 2. Kendo ichako iolo. Kendo iolo. Kasto waruwo kendo. Kasto waketo koro tong' mogik. Kasto kendo waruwe be maber. Koro kata kaka isenyisowa ni onego bed ni waketo tong' 1 1 ne jogo ma po nono onge mashin ma kama. E kinde ma bende po nono itiyo kod whisk mari kata itiyo kod oluth kuon mari. Bende ber abera kiketo tong' 1 1 kamano. Achiel Kok kuom kiketo gi kumoro achiel po nono ginyalo kethore. Ok gidhi golo gima ok wadwar cha. Koro nyaka ikete 1 kuom 1. Koro kwasechopo ka kendo wayawo mashin moko momoko e bathe ka kendo waketo gi piny mondo girure kendo maber. Kik wayud kuonde moko manigi tong', To kuonde moko tong' onge ok go. omul. Koro nyaka iru aruwa te maber. Kendo wadhi ruwe. Koro kochopo ka, to waketo flavor wacha. Ma en bubble gum. Flavor onego bed ni ng'ato keto maromo nade kose luwore gi kaka in emidwaro? Onego bed ni ikete kijiko moro matin mar chai cha achiel. Oromo. Mano kijiko mirudo go chai. Kijiko mirudo go chai cha matin. Kionge gi mobedo measured ni titiyo gi mar chai mar ot cha. Koro iolo Kawuono aola. koro wadwa keto adi kae? Waketo aketa kijiko achiel oromo. Bawinjo ka en garufu no Mamit. mar bubble gum mamit. Mana kaka iwacho ni ihero tedo cakes, mago mag nyithindo. Nyithindo ohero harufu madung' mamit no. Koro oseruwore maber. Koro kochopo ka, To wadwa ni mondo waket oven wa koro bed on, gimiluongo ni preheating. Mondo koro ochak bedo maliet nikech koro wachiegni tiekore gi ma. Koro wadwa kete on. To koro oven motigo godo kawuono kiwacho ni onego bed ni obedo preheated, onego bed ni itede e ponono kata heat maromo nade kata liet maromo nade? Liet mwadhi tiyogo en 180, 180 degrees ema wadhi tiyo godo kawuono kuom dakika 45 nyaka 50 kanyo. Luwore. Koro wabro biro to wakete on kapod wadhi mbele. Nyakwara Ramogi Ojwang', mana kaka ineno okinyi ma kawuono wapuonjore tedo kek, to kek ma bende Winnie puonja tedo okinyi ma kawuono en mano ma bende iluongo kanyo ni bubble gum flavor cake. Onyisa ka ni en kek ma bende nyithindo ohero, kaluwore ni nyithindo ohero gik mamit mit, to mano e gimomiyo ohero tedo kek ma kamagi. Mana kaka ineno wasetieko, wanyalo wacho ni nitie mokwongo mano mar kaka iloso kek kanyo, iseneno gigo duto ma bende oketo e iye kanyo mokwongo kendo oruwogi e yo makare, mak mana ni kionge mashin ma kamano to chunyi kik bed kod to ok inyal tedo kek. Pod inyalo tedo kek kitiyo kata koluth kuon gi bakundi moro mintiere godo maler, to pod inyalo tedo kek machal kamae. Oven marwa bende waseketo kanyo mar mondo mi ochak bedo kod liet, mak mana ni Winnie pok onyiswa ni kionge oven titimo nang'o, nikech ang'e ni ng'ato nyalo bedo ni nenowa to ponono ogombo tedo kek ndi, oneno kaka wasemiye processes go, en bende ponono oluwo to koro oven onge godo, timo nang'o? Kionge oven to tinde ji tiyo kata gi gas ma meko matindo gi. Ikawo akawa meko nino, tikawo ka in gi sufuria moro maduong', iketo sufuria chino, tikawo kidi adek. Tikawo kidi adek iketo kaka nyadala style cha. Kiseketo kidi adek go, mane i sufuria chi mane maduong' sufuria cha. chi maduong' ni. Tiketo mach ma medium, mach madiere. Ochako murore. Mano koro i preheat ginene ni sufuria chino. Kose kisetieko ruwo gige gigi te mikawo miloso tin ni miketo mixture ni no, tikawo ka tiluwo ewi kite adek ka, tiumo maber ma muya ok ringi. Iumo maber to iketo iseto sa. To kionge mano be inya tiyo kata gi miluongo ni ma ji gedo godo ni. San. Kuoyo. Kuoyo. Kuoyo be inya keto sufuria chi maduong' no tiketo gi mach ma medium madiere. Kama kiseneno ni osebedo mamor mor kata maliet moromo, tikawo sufuria chi ma koro itede no tikete iye, tiumo maber. Mano be inya tiyo gi gas kata itiyo gi Inya tiyo jiko. gi jiko kata gi gas. Mana kaka iwinjo nyakwara Ramogi Ojwang', koro kapo nono ni ionge kod oven mari e ot kacha, pod inyalo tedo kek kitiyo kod jiko kata kitiyo kod gas. Aneno ka koro isegolo. Koro kama wachope ni, koro onge tiende tie machine. Nikech kek be en gimoro ma delicate ma ok onego bed ni waruwo ahinya. Kiruwe ahinya be obro bedo matek. Onyalo kethore. Onyalo, yani odhi be, ok odhi golo kaka idware, odhi bedo, onya bedo matek to onya bedo kendo ma be yot yot. Koro kama wachope ni wadhi tiyo gi gima iluongo ni spatula, ma iluongo ni spatula. To be kionge gi ma, inya tiyo gi whisk kata inya tiyo gi oluth kuon, oyieni. Intie gi options mopogore Intie gi opogore. options mopogore Waseketo kanyo, ka waseketo waseketo margarine marwa gi sukari, gi tong', gi flavor. Koro kama wachope ni wada riwo mokwa gi baking powder. Baking powder ni ema dhi miyo kekwa ni bedo odhi Okuot. odhi kuot. Koro wariwo baking powder. Baking powder cha koro wariwe gi mogo. Ika iriwe gi mogo. Koro ikawo whisk ni tiruwe mondo odonj kamoro amora. To Winnie, kinde ma in nipuonjori baking, ang'o momiyo e kit tedo gik moko te in ning'ado mana bura ni baking ni ema en gino midwaro ni tim? Baking ni osebedo e chunya nyaka nabed nyathi matin. Nahero ahera tedo. Gimoro amora madhi adhiya ni korka tedo ni ahero. To koro mar baking ni to nodonjo adonja e chunya mawacho ni ma to ema adwa dhi godo nikech nahere. Koro kaluwore ni ne en gino manihero chakre ka nitin, nidhi e tiegruok moro mar mondo mi imed lony mari e baking kose nitimo nang'o? Tiegruok moro amora to ok adhiye, ma jo dho wagunda tieko ni am self taught, apuonjora mana kenda. Awatch mana YouTube tutorials tadhi atemo kenda e ot. To kasetemo kamano to aneno ni owuok maber. To I introduce e recipes ga ma an godo. Tadhi adhiya mbele kamano. Koro waseriwo kanyo baking powder gi mogo. Koro wadwa kawo mokwa ni to wariwo gi mixture wa mokwongo ni. Koro ok wakete te nikech ong'eny. Wadwa kete matin matin. Nyaka wang' watieki. To koro kikete matin matin ma mogo be isepimo makare. Asepimo mogo makare. Ber mane mantiere mar keto matin matin ma ok ikete te nyadichiel? Kaka nasenyisi mokwongo ni kek be chalo ka nyathi. Nyathi mayom. Koro ok onego bed ni isande be ithage. Ochalo ng'ama ideso mos Idese mos. mos kaka tong'. Koro kiruwe matek kithage ahinya to odhi wuok quality mok ber, odhi wuok kek moro matek. Koro nyaka iket matin matin, iruwo mana matin kendo iolo chak matin. Iruwo mana matin mondo kik ithag mogo nino. Koro sani ero Koro waseolo waseketo matin. mokwongo. Koro wariwo gi chak. Iketo mogo matin tiketo gi chak be matin. Kasto koro kochopo ka to be ok waruwe aruwa nyaluo likali kaka iruwone kaka nyuka. Nitiere gimi waluongo gi dho wagunda ni folding in. Ifold chal ka gima ing'ade. Iketo kama ting'ade. Ifold in. Nyakoro Mugejo, mana kaka ineno, ifolde in, ok ni ruwe kaka iruwo nyuka. Kek en gino ma kitedo to onego bed ni itede makare. Itede ka in ng'ano ma odimbore, ok ni irikni rikni gi gik moko. Mano koro kaka isefolde in makare. Koro be Kama. kik ibuog kineno ka pod mogo nitie. En mana ni koro pod wadese. Koro waketo mana mogo dhi mar ariyo koro. Wadwa nakete didek. Keto mar ariyo. To samiketo no to ok onge tiende pimo kendo, tek na ni mogo midwaro cha te ikete iye kanyo. Imedo chak. Chak be kik iket te. Iketo aketa chak matin matin. Nikech nitiere be iluongo ni consistency mwadwaro. Ok odwaro ni mondo obed ni en pi ahinya to be ok odwar ni mondo obed mapek ahinya. Koro nyaka iket mos mos ihori. Nyaka seche ma ang' iyud gima idwaro. Ato koro mana kaka inyisa ni inyalo wacho ni in kaka Winnie in self-made chef kata self-made baker, matiende ni puonjori baking kendi. Inyalo nyisa ni koro intiere kod higni adi kata isebedo ka iloso kek kata itedo kek kuom thuolo maromo nade koro? Kek asetedo kuom thuolo mar higni 2 sani. Ne nitie ndalo mane antie tich to kane tija orumo to nawacho ni kar bet piny ni pod arito tich moro to magi to gik manyalo. Nachako achaka tedo kek kamano. Tinyalo nyiso akia ka in thuolo mar nyisowa ni ponono ne en tich mane? Ne en tich ma odhi korka tedo tedo gi kose ne en gino mopogore ma koro nomiyo koro iwuok kacha ma koro wach ni ifwenyo lek mari ma intiere godo mar tedo kek? Ne natiyo e kambi mar loso chak, mane loso chak to kata ka natiyo kono ne pod anya kata loso kek matindo tindo gi to nadhi auso kuno. Koro ne en gima nie e chunya chakre chon. Koro kane tijno orumo to nawacho ni kik abed piny, wadhi mbele gi gima nachako cha. Koro nadhi mbele, nachako achaka matin tin matin tin, aloso ne jo family, aloso ne joodwa nyithindwa. Kamano kamano to kamano e kaka na achopo nyaka kama ntiere sani. Aneno ka koro iwacho ni nitiere gimoro miluongo kanyo ni consistency. Koro consistency mwadwaro wachiegni chopi. Ifolde mana kamano. Nyakore Mugejo, ageno ni nyaka sani kata obedo ni watedo to wagoyo mbaka, isepuonjori kaka onego bed ni iloso kek mari ma kata in be inyalo loso mana e ot kacha kamoro amora ma intiere, ka bende gin mana gigo ma pono ni inyalo tiyo godo, gin gigo mayot yudo, ok en gino matek yudo. Koro kama wachope ni, ma e consistency mwadwaro. Ma ka iting'o malo to waluongo ni drop, o drop kendo olwar mana kende. Oyom to be ok oyot ahinya to be ok opek. Koro kwachopo ka to ma wasetiekorego. Koro nitie gik miluongo ni baking tins. Baking tins gi koro kae mwadhi ole mixture wani. To baking tins wagi maendi aseloso chuth. Aketo gimoro miluongo ni baking paper. To kionge baking paper ni be kik iluor. Ikawo akawa margarine wacha gi gima iluongo ni brush ma tiwiro godo, to kata kionge brush itiyo kata gi kijiko kata gi lweti maler miluoko. Tiwiro go margarine all kuondego te, tikawo mogo tipore. Ing'eyo ni mogo dhi kamoro amora. To ber mane mantiere mar keto gigo? Kata iwacho ni kawuono in itiyo kod baking paper. Paper kata parchment paper. Ber mar keto gigi en ni mondo seche ma ang' kek ni osechiek kigole e oven, kik omoki e tin mane itiyo godo cha. Nikech kosemoko e tin no to ing'e ni ok odhi wuok, dhi wuok kokethore. Moko dhi dong' komoko kanyo. To kiketo ma, odhi wuok maber. To kata kiwiro miketo mogo, to be ok odhi moko. Nyakwar Ramogi Jong, mana kaka ineno, ma en kek marwa ma bende e watedo kawuono to mana kaka Winnie wacho ni onego bed kod consistency moro kiwacho iwacho ka en onego bed no o drop drop consistency nyaka sani ageno ni isepuonjori lose e yo makare kendo inyalo luwo achiel kachiel kaka itedo kit kek ma kawuono watedo ma bende en bubble gum flavor eh? Koro Koro magi kama iwacho ni wachope- iseloso Magi makare aseloso makare. Mm. E, Koro wada mana pogogi. Ipogogi e yo machalo nade? Inya pogogi ka in gi weighing scale, tinya keto weighing scale tipogogi mondo giwuog maromre. To be ka ionge weighing scale, wada, wada puonjo jok maonge kata weighing scale mondo kik giluor tedo. Ipogo apoga gi wang'i. Ing'iyo ang'iya ma ineno ni ma to aketo Ineno na- mang'eny, ma to ok mar aketo mondo mi mang'eny. gibed maromre. Eh, mondo gibed maromre mondo koro gichieg maromre be. Kiketo achiel maduong' to matin ema dhi kuongo chiek, dhi we maduong'. Koro nyaka ing'i ipimo ere mang'eny to ere matin. To koro igolo gi tebe. To koro nyaka nichak kata loso kek kuom higni ariyo koro. Inyalo nyiso ni kek ni mane ma ponono ni iloso minyalo wacho ni nomoro chunyi kendo ponono ka nitero ne ji mar mondo mi ocham to ji bende nopuoyo wacho ni adiera Winnie ni to olony e wach mar tedo kek ni. Kuom kek, kek masetedo te to ji osemor gi kege ga te. To nitie mana achiel kende manosemoro chunya. To kegni no nomiya mana tijno koa loka Amerka. Nitie osiepa moro man loka nonyisa ni ada ni idhi idhi surprise na nyadendi na moro. To nwaloso ne kek majaber, ne en chocolate flavor. To nwatero ne nyakono to kegno nomoro chunya nikech ne owuok maber to kendo nyakono nonyisa ni kegno ne ber. Ang'eyo ni jatedo ka jatedo kata jogo ma ponono loso kek kila ng'ato nitiere kod pogruok mare. In kek miloso nitie kod pogruok mane gi mar jomoko? Mara anya wacho ni pogruok maduong' en gima iluongo ni texture. Texture mar kegega gin texture maber. Iseng'ado kek moro to ong'injore ang'inja. An meka ok ng'injre kamano. En kek ma kichamo to be iwinjo ka en kek ma omakore maber, sukari be onge go mang'eny nikech ji mang'eny ok ohero sukari tinde. Mano ema nya miyo awach ni kegega gin quality maber. Aneno ka koro waseketo kek wa makare, wasepogogi ma koro gineno maromre. Nyakoro Jong mana kaka ineno, kek koro waseloso. Ma wanyalo wacho ni nitie lo mogik ma koro odong' mar mondo mi koro wakete e oven marwa. Koro nitie part mogik kende. Koro kiseketo kama Podi nitie part mogik ma pok watieko. Koro ka in gi kama itiye tikawe tiduong'e diriyo. Iduong'e mana diriyo matek. Iduong'e diriyo nang'o? Mondo ogol nitiere gima miluongo ni excess air bubbles. Mondo ogol hewa mang'eny go. Iseng'ado kek miyudo kek man gi buche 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 buche. Koro buche mang'eny go mok odwar e kek. Koro duong'e no dhi miyo buche go wuok wuok oko. Idong' gi buche ma idwaro. Ok gidwar go wuok. Koro nikech ma glass wa duong' e piny ka. Dichiel kata diriyo. Nyakoro Jwang' iduong'e piny, iduong'e piny diriyo mar mondo mi kapo nono ne nitiere kod muya moro e iye kacha mar mondo mi muya no owuog oko kata king'ado kek mari kik obed kod muya. Ero iseduong'e piny nyadiriyo. Koro waseduong'e. Koro kisetieko to koro wabiro e oven. Koro e oven kae kwadwa kete to nitiere gimiluongo ni kar temperature mana aseng'isi ni wadhi kete 180 to wadhi kete e shelf madiere mondo mach owuog malo gi piny mondo ochieg maber. Ochieg malo to be ochieg gi piny be. Koro wadhi yawo oven to oven be iyawo ng'wech ng'wech tikete piyo piyo tilore ilore mos. Anyakora Jwang' mana kaka ineno podi antiere kae kod jatedo Winnie ka odiochieng' ma kawuono ne waloso kek kata ne watedo kek, kek mano mar bubble gum flavor. Mana kaka Winnie osenyisowa ni kek ma kamano onego bed ni kawo thuolo mar seche 50 eka obro chiek e yo makare. Kata kamano kaluwore ni chenro marwa mar tedo gi chiemo ok nyal yienwa mar mondo mi warit dakika 50. Nitiere kek ma bende Winnie osetedo mano ma bende podi en mana bubble gum flavor. Kata kamano gi e thuolo ni koro wadwa kawo thuolo makende mar duso kek ma kamano. Gino ma bende wanyalo wacho gi dho ngere iluongo kanyo ni decoration. Mana kaka ineno ma koro e kaka kek marwa mar bubble gum flavor onego bedi kosechiek. To kapok ichako decoration mar kek mari bende Winnie nyisa kae ni onego bed ni kek mari kwe mondi. Winnie, Ang'e ni koro pap odong' ni kaluwore ni in ema ing'eyo kaka iduso kek ma kama. Koro kek ma kamagi kaka nisetedo, onego bed ni gikwe kuom thuolo maromo nade kapok ichako decoration mari? To ang'o momiyo kek ok bed decorated kapod oliet? Kek kanasegolo kek to onego bed ni okwe kuom seche 12. Onego bed ni okwe kabisa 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 nikech ki decorate kek maliet to wadhi tiyo gi cream mang'ich mo, mo wakete fridge. Kikete kek maliet to cream no te dhi yuyore. Koro onge tiende ikete kek maliet nikech ok odhi timo, ok odhi bedo, odhi kethore. Koro kwachako decoration in ema ang'e ni in e kawuono in e jalony. Ichako gi timo ang'o kaluwore ni in ema isebedo kidecorate kinde mang'eny? Koro kaka mekwa gi nitie, kek onego bed ni en flat e wiye, to mekwa gi be aneno kotemo. Gin flat. To ka ok giwuok maber kaka idwaro, tikawo ka pala ting'ado maber mobed flat nikech gin ariyo wadhi luwogi. Koro nyaka achiel bed ma flat. Koro wachako gi timo ang'o? Koro wakawo pala. Pala mwatiyo godo be en pala ma dhoge oregore kama, ok en mana pala mar ng'ado alot cha. Koro wabiro to gi lweti maler, biro ting'ado kamineno ni ok obedo maber. To be kowuok maber to onge tiende ng'ado. Koro ing'ade ang'ada maber. To mamalo go tigolo. Ing'ade mar mondo mi obedi obed smooth e wiye kacha. Obed straight ma To be onego bed ni ibedo jalony e ng'ado. Nyaka be ibed jalony e ng'ado, ing'ade maber. Kik ing'ad kuonde moko ni malo, kuonde moko ni piny. Koro igolo mamalo go. Ma koro ni straight. To ikawo machielo no be. Be ichak ilose. Koro e decoration kae, wadwa tiyo kod ang'o mar mondo mi wa decorate kata wadus godo kek mar odiochieng' ma kawuono? Kwadwa duso kek to watiyo gi gima iluongo ni cream. To kawuono adhi tiyo gi whipped cream nikech cream to nitie mopogore opogore. To mahero tiyo godo en whipped cream nikech oonge gi sukari mang'eny to be thoth customer maseloso negi ohere. Koro mano ema adwa tiyo godo kawuono. To iwacho ni pogruok iwacho ni en kaluwore kod sukari. Sukari. Kopogore gi whipped cream, po nono ng'ato nyalo tiyo gi decoration mane kata cream mane mar mondo mi o decorate kek mare? Nitie moro miluongo ni butter cream, mana kaka nyinge wacho no, itiyo gi butter gi gima iluongo ni icing sugar. To icing sugar kaka iwinje no, nitiere sukari involved kanyo. Koro kiketo icing sugar gi butter ema loso butter cream. To apart from mano nitie miluongo ni fondant. En to en moko miloso go arus moro matek cha. To an customers ga thothgi ok ohero mano, ok gihero mana whipped cream ni. Koro kiseng'ado kamano, to ber kipimo kek gi. Ing'e ni gin gi kilo adi. Nikech kisetede to nyaka ka wang' isetieko tipime. Kidwaro kek mar kilo achiel, nyaka ipim ine ka kilo achiel no be nochopo kata ka nok ochopo. Koro ikawo machine. Mano ikawo mashindi Ma mar iluongo ni pimo. weighing scale. Tibiro tikawo kek ni tipimo. To kapo nono iyudo ka ok ochopo kilo achiel to koro ang' itimo nang'o to isetedo kek? Koro kaka nichako pimo, emomiyo nyaka ipim gigegi kapok ichako tedo kek. To koro kaka nasepimo mara cha, mara ni nang'e ni dhi chopo kilo achiel makadhe. Koro ineno mara ni en 1.4 kg. Okadho nyaka kilo achiel. Kasto koro idhi timo nang'o ka owuok kanyo? Koro inya mana ng'ado. Ka in gi nyithindo to mano snacks nyithindo mar skul. Kata in iwuon inya tedo chai timadho go. Kapo nono ni ng'ato onyisi ni en odwa mana na kilo achiel exact, inyalo Kamano golo kaka moko go. itimo, To gima rach ni koro ok onego bed ni imiye kek ma ok ochopo. Nyaka ochop 1 kg. Ma kata koro kiyiero to in ema inyalo neno kingese. Tingese. Koro mwada tiyo godo mae whipped cream. Kamae kaka ochalo koseruwe. Koro To kiwacho ni koseruwe iruwo ang'o gang'o? Whipped cream obiro ga ochalo kaka chak. Ochalo pi pi kosebiro e box minyiewe godo no. Koro kisekawe tiole kama idwa ruwe. To ka ionge machine kaka mana tiyo godo cha, tidok mana e whisk ni cha. Ka oluth kuon to kapar ka nyale ma whisk. Titi irunde kabisa gi lweti ma nyaka iyud gima chal kama. Oa kuom gima ne chalo chak To bet gima chal kama ma kata kiloko kama to ok To ok opukre. Eh, kata kitime kama to ok olwar. Koro kama e kaka onego bed ni en. Ma ema wadhi tiyogo ma kata kibidhe tiwinjo ka sukari ne tin kabisa. Ok ong'eny gi sukari ahinya. Koro kwadwa decorate tikawo ma, ma iluongo ni board. Board ni ema koro wadhi keto kek e wiye. Koro waketo matin, maendi mana mar makonwa kek mokwongo mwadwa keto. Koro ikawo kek ni, tinya paro baking paper mane waketo cha. Mar mondo mi kik omoke Kik gima ne omoke. wakete cha. Baking paper ne ma koro igolo. To be nyaka igole maber E yo mondo kik maber. omoki. Eh. Koro ikawo side ni ma flat ema ikuongo iketo. Kik ibuog kineno kata ka owuok owuok, mago waloso. Koro idiye mondo omak cream miketo cha. Bang' mano tikawo cream ni ikete iye iluongo ni filling koro iketo cream kanyo. Kasto ikawo ma tirunde go mondo odhi kamoro amora. Nyakwara Mogejong mana kaka ineno kek marwa osechiek makare to kidwa mar mondo mi kisetedo kek mari mar mondo mi obed kod pogruok tinyalo duse e yo moro amora ma idwaro mana kaka ineno Winnie kae koro dusonwa kek marwa kata gino manyalo wacho ni en decorating kek marwa mar mondo mi obed maber ma kata kitero ne ng'ato to oneno ka sura ne ber ahinya. Iseketo mano ise Aseketo cream. kete maber e wiye malo kanyo. Eh, Koro wadhi e mar ariyo. Koro mar ariyo ni kama flat ni ema wadwa ni mondo obed malo. Koro ibiro kendo ikete tidiye matin. Koro kochopo kanyo to ni dhi mabor. To nitiere gima iluongo ni mondo obed stable, stability. Koro ma iluongo ni dowel, waluonge ni dowel gi dho jowagundano. Koro ikawe ti ikete e dier kek. Mondo omak ni mamalo ni gi mapiny kik osudi molwar. Koro kata ka ang' ikete e gari kata ka ang' iting'e kama idhiye, kek ni ok dhi wuok. Eh, koro Oyudo ipime. ka obedo motegno. Obedo motegno. Ikete kanyo. Kisekete to koro wadwa timo waluonge ni crumb coating. Gik mawuok kuonde kuonde gi magi iluongo ni crumbs. Mondo koro kik wa wayud cream wa mogik ka nigi crumbs, waumo mokwongo gi first layer waketo mana matin mondo wa wagol go malwar lwar gi. Kama. E decorating cake kae be ng'ato onego bed ni yude tiegruok moro koselure mana kod puonjruok ma ng'ato puonjore gi ujuzi mintiere godo mipuonjori pile ka pile. Kae be ber kibedo gi tiegruok to mana kaka an nang'isi an magi te apuonjora mana kenda. Yes, adhi adhiya e YouTube tasomo ang'iyo jok ma loso kek madongo dongo e Kenya ka to be ang'iyo tijegi taluwo gik ma gitimo. Kapo ni ng'ato dwaro kata mar mondo mi ipuonje loso kek kaluwore ni sani wanyalo wacho ni ilony e loso kek kendo isetede kuom thuolo mang'eny. Bende en gino ma inyalo puonjo ng'ato koso ibo ng'ise ang'isa ni aa an be napuonjora kokalo e yor mbui in be dhi adhi ipuonjri kacha. Aa, apuonjo ga ji kendo asepuonjo ji mathoth. Eh, asebedo gi jopuonjre mang'eny mapuonjo ga. To anya puonjo ng'ato ma ng'ato kadwaro puonj to manya manya tapuonje to be en be ong'eyo ang'eya loso kek. Nikech ji te manyo pesa. Eh. Koro ka ipuonjo ng'ato, ipuonjo ng'ato nono kose po nono nitiere gimoro mochuli koso wachacha ni aa an be wapuonja puonja mar mondo mi oyud po nono yor yuto mare. Aa, nitiere pesa mochulo. Eh, wawinjore awinja ni idwaro puonjori kuom ndalo marom nade, wige adi, kata ka en dwe. Ta wabet abeta piny tang'ise ni an abro goni pesa machal kama kama kuom ndalo midwarono. Aneno ka koro iseketo iwacho ni Ni iketo first layer iluongo ni crumb coating koro aumo godo crumbs mokwongo ka. E, Koro kisetimo kama to onego bed ni ikete e fridge to be kionge fridge kik iluor To ikete e fridge nang'o? mondo obed omakre matin. Cream no omakre gi crumbs ka matin mondo koro kik kata ka wiro the final coat kik gibed gi ni giwuok giwuok koro. To kionge fridge itimo nang'o? Kionge fridge timanya amanya kamoro ma mokwe maonge liet. Tiweyo aweya kanyo matin kuom dakika 15 kama. To kaluwore ni thuolo marwa ng'e ni po nono ok bi yienwa mar mondo Koro mi ok wadhi- wakete cream, wakete fridge gi sani. Ok wadhi kete koro nikech be onge gima rach mabro tim mabro time. Eh, lakini ka en kek madhi mabor to ber kiketo. Eh, koro watimo the final one. Nyakwar Ramogi Ojwang' mana kaka ineno an gi sani anyalo wacho ni nyaka sani koro nyalo bedo ni kek marwa bedo e yo makare kaluwore ni kit kaka iduse en dusruok ka ng'ato nyalo bedo ni duse e yore mopogore opogore kata kamano aneno ka marwa ni odhi wuok mano manyalo bedo ni lombo wang' ahinya kaluwore ni kila ng'ato nitiere kod gino ma bende oduso kaka en owuon emodwaro. Pod imedo ameda kete bikete nyaka e bathege kono Eh, maber. aketo nyaka e bathege kono maber to koro ma waloso kawuono ni en moro midwa ket e picha. Iketo? Adwa kete picha. Picha waluongo ni edible print. En picha minya chamo. Eh, koro waketo e bethege, kwaseketo e bethege to malo ka to ok waket mang'eny nikech picha no adhi keto malo ka. Koro ok adwa keto Ok idwa cream keto mang'eny. cream mang'eny. Ni mondo kik keth picha. Koro wadhi mana keto aketa cream, iketo matin tiluore aluora. Kel akonyi ane amba ne ane ka an bende anyalo bedo gi lony. Eh, en mana mos mos. Iketo kirundo. Eh, iketo kirundo nikech ma to iluongo ni turntable, osudore otan mana kendo osudo kendo. An ok neno ka adhi kethe. Dhi ane mbele kik ang' aketh kek mari ok ichak nyisa ni a an ok ajalony e tedo kek. Ah, iketo aketa mos. Kaka nang'isi ni kek en mana kaka tong'. Tang'eyo ni tich ka tich nyalo bedo ga gi challenges kata chiedh nade ma ng'ato kale. In e tijini mar loso kek, po nono in kaka Winnie, gin challenges kaka mage ma ithoro yudo? Challenges mang'eny ma wayudo ga mang'eny en mana mar stima thothne. Seche moko in kata gi order ing'e ni kiny ang' nilos kek to stima ber oselal to client be noseoroni nyaka deposit. Ok ang' nidhi inyis client ni stima nolal. Koro nyaka iti atiya gi wiyi ne kaka ang' nitim mondo ang' oyud kek ne no. To mar ariyo en bech gik moko. Sani gik moko oidho bei kabisa. Ema koro gik mwanyiewo gi bechgi tek. Koro chunowa ni wan be waidho bech kek ne client. To ang' niyud moro ma ok wang' ne understand ni gik moko oidho. E, koro mano nya miyo kata seche moko giringo gidhi kuonde moko ka giwacho ni bechi tek. To ok en hero marwa, en mana ni koro gik moko oidho bei. Koro wan be chunowa ni nyaka waidh Umed bei. Ato nyaka sani ang'e ni gima nitiere kod rachne berne be nyaka bede nyaka nichak baking mar kek ni higni 2 koro. Po nono osekonyi e yo machalo nade kata osebero ngimani e yo machalo nade? Ngimana to osebero mang'eny nikech anyalo wacho ni ochulo bills na nikech nyithindo be an go to achulo mana school fees mana gi kek ni. Koro anyalo wacho ni pesa be okelo maber nikech her be ahere atime gi chuny achiel. Koro okelo na pesa be. En gi berne. E, koro kama wachope ni waloso alosa design moro amora mihero. Mar kawuono ni koro iamua ni loso design mane? Aloso ma iluongo ni gin ga combs, iluongo gi ni combs. Koro gibiro gi dhok mopogore opogore. Kineno ma opogore to ma be opogore. Koro ayiero ayiera ni wati gi ma. En aena mar duso. En mana mar obed duso, maber. Mondo obed maber. Koro irunde arunda kama. Mondo ogol agola sura moro maber. Koro be kisetieke kamano tije be ok tek. Tij duso kek ni be ok tek ahinya. Mano koro bethene osebedo maber. Eh, bethene koro osebedo maber. Koro wagolo mang'eny mane nitie malo kuonde gi nikech naseng'isi ni wadaketo ne picha. Koro nyaka wagol bethene gi ma cream mane be mane ng'eny ahinya gi mondo kik obed gi cream mang'eny. Gima nitiere piny kuonde gi be. Nyakwar Ramogi Ojwang' mana kaka ineno mae kek iluongo ni bubble gum. Bubble gum. To thothne Winnie wacho ni ohero ang'o momiyo ihero mana loso kek mag nyithindo to ok mag joma dongo. Ang'e ni jomoko po nono ohero mago mag arus mang'e ni flavors gi be opogore. Ang'o momiyo niyiero ayiera ni anto nyithindo ema adwa target? Kata mek joma dongo aloso lakini orders mang'eny mathoth mayudo aga mana mane maga mana mag nyithindo. Nyithindo gin jok makelo ga mor e ngima ng'ato. To gimiyo ing'e gik mang'eny kaka cartoon themes go nitie moko mane ok ang'eyo lakini kaka medo loso kek gi imedo ng'eyo mang'eny gi flavors mang'eny nikech kata bubble gum ni nakia. To mana kuom loso kek nyithindo gi miya ng'e mang'eny. To koro inyalo nyisowa mana kaka iwacho ni ponono themes mag cartoons kaka mage ma iseloso mano moro chunyi ma kata nitero ne nyathi to omor godo ahinya. E, nitiere Sofia the First ma nyithindo manyiri mang'eny ohero to nyithindo machuo ohero Paw Patrol. Koro Sofia the First aseloso mang'eny kabisa. E, gi Barbie gini go Paw Patrol mag nyithindo machuo nitie Ben 10 machal kamago. E. Iwacho ni nitiere picha moro mwadwa keto kae ma koro en kek ma oseikore maber. Mano koro kek moseikore maber. Koro picha be wadwa iko. E. Picha kiiko to koro akia ni en bende en gi process mar lose koso Picha iselo- ing'ado ang'ada. En mana gima ing'ado tikete e wi kek kae. E. To nitie gik mathoth ma matin ma onego bed ni be pod aloso. Koro daher mondo akete akete e fridge dakika matin mondo omakre. Be kionge fridge mana kaka nwawacho cha, ikete aketa kama okwe. Nyakore Mugejong mana kaka ineno kawuono watedo bubble gum cake marwa nyaka sani waselose e yo makare wasedekorete kata kamano Winnie ng'isa ni pok orumo e yo makare kaluwore ni entiere kod picha moro ma pod odwa duse godo e yo makare wasetede ageno ni isepuonjori e yo makare kaka inyalo tedo kek mari kata in iwuon kamoro amora ma intiere nyaka sani koro iwacho ni picha mane ma koro wadwa keto kanyo Winnie Koro gol magi mondo wang'ad pichawa. To picha ni iwacho ni en picha ma bende inyalo cham. En picha minyalo cham. Iluonge ni edible print. Mana kaka nyinge wacho no, ichame. Edible print matiende ang'e ni jomoko ka owinjo ga gik moko ni printing. Ponono we mano kale machine moro mar mondo mi obed printed kose Machine nang'o? to kale, machine mar printing, lakini nitie machine mar print mana mag chiemo gi kende. Ok en machine moro mar print mag karatese mitiyo godo ka. Koro edible print wani ochal kama. Kama endi e kaka ochal. En ichame, ilose gi gimoro miluongo ni rice paper. Rice paper molos koa kuom mchele. Mana kaka ineno nyaka Ramogi Ajwang', mae edible print. Inyalo we ni en karatas, mak mana ni en gino ma bende ichamo. En wanyalo wacho ni en be en kek. En be en part of cake, ichame nikech wang' king'ade ting'ade gi kek en bo owuon. Koro kikete tikete Koro e yo kikete, machalo nade? Nikech koro kek wano en round, ada mana ng'ado bethenegi. Bethenegi ema wagolo agola mondo wang' wamuone e wi kekwa cha bang'e. Ineno kaka ing'ade be maber mar mondo mi obed shape machalo gi mar kek mari. Matiende ni ponono ni nitedo kata shape machielo mar kek, ineno kaka ing'ade. Kana kana bed ni watedo square to na print mana square shape. Ka tedo rectangle to mano kamano kamano. Koro ing'ade ang'ada maber. Koro mae mwadhi tiyogo to kineno en gi karatas. Koro seche ma wang' wamuone karatas ne ma wang' watim nade wagolo. To kapok wachopo kanyo to be nitiere ginene moro nyaka waket gima iluongo ni pattern e kekwa no. Adhi tang'oni kaka wakete. Ma en edible print nyaka Ramogi Ajwang' mana kaka ineno Winnie owacho ni en koro olosnwa kek mabende obawe nying kanyo mar Ramogi TV kaluwore ni Ramogi TV miyo ji thuolo mar nyiso kit lony mopogore opogore ma bende gintiere godo mano e tedo. Iwacho kanyo ni nitiere pattern monego bed ni waloso e kek marwa. Kek marwa iwacho ni ikete matin kende mar mondo mi obede mana mang'ich matin. Mana mang'ich matin. Koro kosechopo kanyo to print wani wagolo. Print no ng'ato nyalo penjore ni mana kaka iwacho ni en entiere gi kuma chielo milose. Matiende ni igo order kono to ineno kaka iloso nigo tikelo nigo. Koro akawo picha no taoro ne ja printing to oloso na kaka adware. Koro ibiro timuone mana malo kanyo, ipimo diere kama nitie. Kisemuone to ikete aketa morom te. Kisetieko mano to koro adwa ni waket mana pattern moro matin. Ok wadwa ni mondo be obed busy. Iwacho ga ni iketo aketa gik matin mondo be kegno onen maber. Koro cream wa modong' matin cha ema watiyogo kendo. Mana kaka ineno kek marwa koro kata kamano Winnie pod nyiso ni pok otieko duse kata kamano wadhi ka watieko kaluwore ni kang'iye to en kek mwanyalo wacho ni odhi bedo keka manigi sura maber to bende Winnie be osenyisowa e yo makare pogruok ma kek ma oloso nitiere godo kod keks mamoko. Kawuono to koro ida duse kendo e yo machalo nade? Koro ada mana timo gimoro mayot nikech wada puonjo ng'at madwa chako mondo ong'e. Koro ok wadwa timo gik moko ma dhi bedo matek ne. Koro aloso alosa gik mayot. Ada ma koro ma iluongo ni piping bag to ma iluongo ni nozzle. Ma ema dhi golonwa design mwadwaro. Koro ada mana loso gimoro mayot. Akete aketa mondo kik obed abeda kamano. Koro nyaka waduse mana matin mondo ng'ama neno kik ne ni ma to tich matek ahinya, en tich mayot. En aena gima simple ma ng'ato nyalo loso kata kendi. Inyalo loso kata kendi e ot. To gik miloso be yudore ayuda, inyalo go agoya order tiyudo ayuda ikeloni kata idhi nyiewo. Mana kamano. Mano kamano koro oseromo. Koro mondo koro kik obed orachar ahinya, nitiere gi gik miluongo ni decorations, sprinkles girigo ma ikete. Thothne mago tiketo ga ne nyithindo, lakini kawuono wadwa bedo nyithindo. Wadhi keto aketa matin. Nyaka Ramogi Jando, nyaka sani ageno ni isepuonjori tedo e yo makare kata isepuonjori loso kek e yo makare kaluwore ni ok en gino matek ahinya. En gino ma bende en mana gino mayot mak mana ni kek kitedo to onego bed ni idese, ok ni irokni gi tedo kek mar mondo mi kek mari obed makare. To mana kaka ineno Winnie wacho ni mar mondo mi imedne sura kata imedne kala, inyalo mana poro gik moko mihero mabe ok ochuno ahinya. Kionge godo bende inyalo mana weyo kamano, mak mana ni gin mana gigo ma wanyalo wacho ni gin mag moro wang'. Aneno ka koro kek ni olosore kanyo e yo makare. Koro wasetieke. Oseikore e yo maber. Oseikore. Koro iywa ayuaya matin. Nyaka Ramogi Jam, mana kaka ineno mae kek mano bubble gum flavor cake ma bende wapuonjore tedo kawuono. Wachako gi e tiende kaka ilose, kaka itede gi kaka inyalo bedo ni duso mar mondo mi obed makare, kata itimo ne decoration mar mondo mi obed makare. To ponono ka in bondo kidwa timo ne decoration, inyalo mana tedo kek ni kamano. Kisetedo kamano to ichame mana kamano. Winnie, ng'ato nyalo bedo ni neni e odiochieng' ma kawuono to penjore ni Winnie ni aneno kaka oloso kek makare, aneno kaka oseduso nyaka kek bowuokna maber. Inyalo yudi e yo machalo nade? An inyalo yuda e namba na mar simu, anya chiwo achiwa kae be 0726 208 147. To ayudora e Instagram be, iluonga ni @WincyBakers, an gi page e Instagram. Facebook be inya yuda Winnie Mam Jeanette, kuno be akete tijena. To an physically antie Buruburu phase 1. Inya gochona gocha ta direct tabiro to waloso kek kamoro achiel kata imiya tich. Nyaka Ramogi Jang dong'ero koro isewinje e yo makare kuma inyalo winje iyude Winnie. Akia ni koro wang'ad kek mar mondo mi amigi duoko. Mar mondo mi koro ponono ng'ato nitiere kacha madwa manyi to koro ng'eyo ni Winnie to loso kit kek ma kamae tanyalo yude e kuo moro amora ma bende entiere. Mana kaka ineno kek marwa en kek ma wanyalo wacho ni Winnie oloso ne Ramogi TV kek makare ahinya. En kek malungo, maloso, malombo wang'. Kinene anena mondi to en mano malombi kata kapok ichako kata bile. Waywe paloni. Wang'ade koro. Oninde fridge koro bet otek. Mane kaka onego bedi. Mane kaka onego bedi koro. Koro kaka nanyisi neno ka texture neno ber. Ok Mane osonyre. texture monego bed godo. Ok osonyre. Koro wakelo uma. To be kionge kata uma. Chama chama gi lweti, lweti to ne ler, iseluoko. Ah, waselogo. Chama chama. Nyakwa Ramogi Jwang' kek ma Winnie tedo adiera en kek mamit kendo en kek maonge sukari mang'eny mana kaka osenyisowa. Bende osenyisowa kacha kumoro amora minyalo yude. Ponono idwaro ni mar mondo mi Winnie olosni kek ma kama, obed mano minyalo gombo mar nyathi kata mar nyasi moro amora ma po nono inyalo bedo godo. Bende kaka bile awinjo ka adiera entiere kod bubble gum flavor ma bende ne owacho. Gi kanyo mochopo godo e giko mar chenro mar tedo gi chiemo okinyi ma kawuono. Po nono intiere kod lony moro amora mar tedo, inyalo gombo mar mondo mi wated kodi achiel kachiel e Ramogi TV ka, inyalo tudri koda kokalo e yorega duto te mag tudruok ma gin Joyce Oduor. Nyaka kendo warom e chenro machielo, oriti masani, nyinga Joyce Oduor. Wadhi mbele kod chamo kek mamit ma bende Winnie otedonwa odiochieng' ma kawuono. E piny ma mor ting'o loch. Can you handle pressure? Wakelo ni Nyarkochia. Nyakochia. Okal nyakochia. Chung' malo. Serikali saidia. Sud machiegni ka ang'wei. Mami nyiero gi golo paro mang'eny. Kik igola gi ng'wech, itera kanye? Ne kaka ngima boma gi hera nyalo kaso dhano. Wach hera gi HD ok wach ka. Kucha. Kadhengele. Wuogi. Nyarkochia. Tich abich, saa 1:45 mar otieno. Mondo mi ikung omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Morticians are people just like you and me. We cannot all be strong. I have to be strong for you when you're breaking. I have to hold your hand and stand in the middle of the of crisis. Yeah, and that's exactly the role we play. Yes. On a daily basis, you deal with people who are grieving, people who are in a lot of pain, right? How do you deal with that yourself? People need to understand that grief is not a task, it's a process. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's number one app, Citizen Digital. Cheza virtual EPL leagues kwa shabiki.com. Usingoje mechi za English Premier League zichezwe wikendi. Play the virtual leagues now, ujishindie hadi 300,000 shillings kila dakika mbili. Chapa chap chap na EPL virtual leagues on shabiki.com. Usingoje. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Nyakwa Ramogi. Wachaka ni gi weche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gima imiyi gi mich. Buch jopiny. Adier adier gima dhi mbele sani, Trevor, dhano kech nego. Alo, ber ahinya, udhi nade? Wadhi maber Musa, penjane penjo miipni godo no mar seneta. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija, janding' opanga, jonyakach dendo nombija taya, nyakwar guok kocha pesa. Sa 3 otieno mana e Ramogi TV. Kik bayi. Oh, you're here. Friends becoming family. Home cooked meal. Ice cold Coke. That's the recipe for magic. Make your mealtime more magical. Buy any participating pack. Check under the cap to get your code and stand a chance to win free food shopping for a year, plus millions in instant cash, airtime, and shopping vouchers. Nyakwar Mgajuang' dakika en 15 tok saa 3 mar okinyi kamoro amora mintiere machiegni e chenro mar Mbaka Oromo. Chenro bedo godo nyaka rom kanyo saa 5 mar onyango kaka pile. Mbaka Oromo nitiere kidienje ariyo. Mokwongo en chal mar fwambo, ka mar ariyo en twak e chenro mar Mbaka Oromo. Kokamano kwachako gi chal mar fwambo weche ma bende wabiro bedo kwamenyo ni odiochieng' ma kawuono duto te ma bende ibiro bedo kiyudo weche magwa manyien chakre migago saa 1 nyaka mano mar saa 3 mar otieno. Okinyi ma kawuono wach mabende nwachako godo wach mabende natucho okinyi ma kawuono en tho mano mar jaod bura mano ma Banisa mano mong'ere kaka Kulo Maalim Hassan mabende notho okinyi ma kawuono e od thieth mano mar Aga Khan kama noyude thieth mopogore opogore. Nyakwar Mgajuang' jaod bura ba Banisa noyudo tho mare bang' masira mano mar apaya mabende noyudo mano chieng' Jumapil mar juma mokalo bang' ka ntiere japiko moro kata mana jal mariembo pikipiki ma bende notuome bang' mano noring kode e od thieth. Kata kamano wach ma bende ne chopo e mesa mar weche manyien en ni nong'ielo rengo okinyi ma kawuono. Ang'e ni ng'at nyalo na penjo ni Banisa to ni kanye? Kar chung' od bura ma Banisa en achiel kuom kar chung' od bura 6 mano mantiere e kaunti mano ma Mandera. Okinyi ma kawuono jood bura wetege oywage kotelnegi kod jaod bura mano ma Eldas mong'ere kaka Adan Keinana ma bende oywage kaka jal ma bende ne tiyo ne oganda. Konyalo mana duoki chien jaod bura ma koro osenindo kae mano Maalim Hassan osebedo ka tayo kar chung' od bura mano ma Banisa kuom thuolo malach chakre higa mar 2017 nyaka sani nochako yiere kendo mar tayo kar chung' od bura mano ba Banisa. Bende ne en achiel kuom jogo eko kata mana jokanyo e kamiti mano mochung' ne weche goeko mag wuoth e pacho kaendi. Koro ote pod medo mol ahinya ahinya kaluwore kod tho mano mar jaod bura ma Banisa mano mong'ere kaka Maalim Hassan. Kata kamano matut kaluwore kod tho mare kata mana ik mare gibiro bedo ka gichiwo. Kopogore gi mano bende odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Kisumo tipo mineno ka ma en tipo mar mosenindo Mama Grace Onyango. Odiochieng' ma kawuono alam makende ibiro bagi ne ringre mare. Odiochieng' ma kawuono alam ma bende ibiro bed ka itimo St. Stephen's Cathedral mantiere e kaunti ma Kisumo. Bang' ringre mare ka osegol mano e kar kano ringre mano mar od thieth mar Aga Khan. Ibiro bed ka itimo alam makende ne ringre mare mane e kanisa mong'ere kaka St. Stephen's Cathedral. Bang'e jopiny biro yudo thuolo mar neno ringre mano mar Mama Grace Onyango. Ringre mare ibiro bed ka itero mano e Jaramogi Oginga Odinga Sports Ground mano mantiere Kisumu. Bang' mano ibiro bed ka itero ringre mare Mama Grace Onyango Social Hall Center duto te mantiere e kaunti ma Kisumu. Bang' mano odhiambo ma kawuono ringre mare ibiro bed ka itero mano e dalane mantiere Tom Mboya e kaunti ma Kisumu. Motelo ne ik mare ma bende ibiro bed kiike chieng' tarik 31 mano e odirani chieng' tich abich mano mar jumani e dalane mantiere Sidenda Village mane kar chung' od bura ma Gem e kaunti ma Siaya. Par ni Mama Grace Onyango En achiel kuom mine ma to wach ni noyier kaka jaod bura mokwongo mano mar ng'at mamiyo e pacho kaendi. Koro ote pod imedo chwal kaluwore kod tho mano mar Mama Grace Onyango motelo ne ik mar chieng' tarik 31 mano mar dweni. Kopogre gi mano, Nyakwar Mgajwang', bende odiochieng' ma kawuono duol kata mana riwruok mano mar Kenya National Human Rights Commission, mano riwruok makedo ne ratiro mag oganda ma pacho kaendi, bende odiochieng' ma kawuono nitiere gi romo ma bende ne giwacho ni gibago saa 3 mar okinyi. Romo kamano ka biro bedo kadhi nyime, biro bedo kwa keloni achiel kachiel. Kata kamano, duolno mano makedo ne ratiro mano Kenya National Human Rights Commission, okinyi ma kawuono gidhi bedo gi romo maket kod mano, romo ma bende ibiro ta e apises kata mana log tich margi mantiere buore Nairobi. Romo ma kama, Nyakwar Mgajwang', biro ywayo jodito mopogore opogore koriwo jakom margi mano Roslyn Odede, bende jata chenro maduong' mano mar Kenya National Human Rights Commission Laktar Bernard Mogesa kanyakla kod commissioners mamoko. Bende biro loso ahinya ahinya kaluwore kod chal mano mar piny Kenya. Waseneno ka bende ng'anyo mopogore opogore osebedo katimore, ng'anyo ma bende osekelo thoe ma bende opogore opogore pacho kaendi, bende gi kethruok mag mwandu. Duto te gibiro bedo ka gilose. Jofwambo magwa nitiere kanyo, gibiro bedo ka gimenyo twak mano mar Kenya National Commission of Human Rights odiochieng' ma kawuono. Kopogore gi mano, bende rombe mopogore opogore bende odiochieng' ma kawuono timore. Nitiere riwruok mong'ere kaka Operation Linda Ugatuzi. Odiochieng' ma kawuono bende gintiere gi romo, ka onoromo kanyo saa 6 mano mar odiochieng' ma kawuono. Romo ma bende gintiere godo en mar seyo piny owacho ahinya ahinya kaluwore kod okenge mopogore opogore. Achiel kuomgi en keto e apis mago jolup jotend migepe ma bende giwacho ni kipimo gi sirikand mane en jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta, kwan mag jolup jotend migepe omedre, ma koro giwacho ni nitiere kwan mano mar jolup jotend migepe maromo 27 ma ok owinjore obed e apis. Bende gibiro bedo ka giloso ahinya ahinya kaluwore gi kethruok mag mwandu ma bende jonjore moko ne odhi ma orocho, ma odhi mokwalo kata mana jamni mopogore opogore e puodho mar familia mar Uhuru Kenyatta. Duto te, Nyakwar Mgajwang', rombe ma kamagi ka bende biro timre, wabiro bedo kwa keloni achiel kachiel. Kopogore gi mano, kwadhi nyime gi weche mago e chal mar fwambo. Bende odiochieng' ma kawuono kamiti mar od bura mar Senate nitiere gi romo ma bende gibiro bedo godo kod jokanyo mago mag duol mano mar Kenya Power. Odiochieng' ma kawuono ka bende gibiro bedo ka giloso. Romo ma kamano biro chakore saa 5 mar onyango okinyi ma kawuono, ka agenda kata mana thor wach e romo ma kama en kaluwore kod tariffs mago mag sitima. Koro bang' romo ma kamano biro bedo kwa winjo ni en ang'o ma bende biro bedo e romo ma kamano, ka bende romo ma kamano en mano miluongo gi dho ngere ni non-disclosure meeting. Koro bende wang'e ni duol mar EPRA bende nolando ni chakre chieng' tarik 1 mano mar dwe mar 4 mar higani nengo sitima biro bedo ka medre. Koro wageno ni romo ma kama magi okenge ma bende gibiro bedo ka giloso ahinya ahinya gi duol kata mana kambi mano mar Kenya Power. Kopogore gi mano, teri weche matimore e kor gwenge kaunti ma Migori, bende nitiere MCAs moko ma bende noyudore kama tek ahinya ahinya, MCAs ma bende nodhi e romo ma bende jatend piny Kenya William Ruto nobedo godo e kaunti mano ma Migori. Nitiere ariyo kuomgi ma bende noyudore kama tek miwuoro. Bang' nitiere moko kuom jopiny ma to nowacho mana ni jonjore goons ma bende ne orocho ratichgi odhiambo manyoro. Bende nitiere ariyo mago mag county assembly ma bende gisani kaluwore gi committees ma bende gintiere, bende othichgi oko e committees ma kamago kaluwore gi chopo e romo mano mar jatend piny Kenya William Ruto ma bende notimo juma mokalo. Achiel kuom MCAs kata mana moko kuom MCAs ma bende noyudore kama tek miwuoro lwet kata mana jonjore ne en MCA mano ma North Kanyamkago mong'ere kaka George Omamba kanyakla koda MCA mano ma West Kanyamkago mong'ere kaka Peter Mijungu ma bende odiochieng' manyoro noyudore kama tek miwuoro bang' ka nitiere jonjore moko ma bende koro norocho ratichgi mano ka iseyogi ni ne gin moko kuom MCAs ma bende nochopo e romo mar jatend piny manero juma mokalo. Nyawadwa e kaunti ma Migori George Juma biro bedo kaluonwa wach maket kod ma. Kopogore gi mano, adonete gi kaunti ma Mombasa kama bende waseneno duonde mopogore opogore makedo ne ratiro mag oganda ma pacho kaendi ma bende osebedo ka wuok mar lose ahinya ahinya kotenre kod ng'anyo ma osebedo ka dhi nyime ma bende osebedo ka seyo obila mar tiyo kod oteku mathoth. Bende gisebedo kata mana ka giseyo obila kanyakla kod jopiny mamoko ma bende osebedo ka kawo chik e lwetgi. Koro okinyi ma kawuono nitiere duol makedo ne ratiro mag oganda ahinya ahinya mantiere e boma ma Mombasa mong'ere kaka Muhuri. Gin bende ka onoromo kanyo saa 4 mar okinyi gibiro bedo ka gichiwo duondgi ahinya ahinya ne ng'anyo ma bende osebedo katimore e pacho kaendi. Kok ma nyakwar Mgajuang' apar ni weche ma bende timre kor gwenge mopogore opogore e pacho ka obed mago matimore pinje maoko. Wan wang'i, wan iti. Koro ikete akete TV mar Ramogi. Kok inene TV mar Ramogi, tibiro nene kanye. Nikech TV mar Ramogi wakeni weche gieki kaka gitimore e sa ma bende gitimore. Kok ma nyakwar Mgajuang' yiena mar mondo mi atiek gi kanye chal mar fwambo. Weche ma bende biro bedo katimore kuonde mopogore opogore ka bende pod wabiro bedo kwa dhi nyime gi mbaka oromo. Wabiro bedo kwa kelo ni achiel kachiel. Achiel moriwogi en mano mar misa makende ma bende idhi tim ne ringre mar Mama Grace Onyango mane kaunti ma Kisumu e kanisa mong'ere kaka St. Peter's Cathedral. Kokamano akawo yo matin aduogo gi twak e chenro mar mbaka oromo. Kinyi twak ma bende odwaro goyo kata mana mbaka ma bende obiro bedo kwa poro en kotenre kod ng'anyo mosebedo kadhi nyime. Ng'anyo maket kod magi nyakwar Mgajuang' iparo ni konyo nade? Mana kaka pile ote magwa kata mana ote inyalo oronwa e lai mago mag ote machuok 2 3 6 0 0. Mbui mar Facebook bende iyudowa achiel kachiel Ramogi TV. Kik idhi mabor. E odiechieng' mar aboro, Nyasaye nong'iyo piny moneno ni ber koketo jarit e paradiso mare mane piny ka. Emomiyo Nyasaye nochweyo japur. Chakore achaka gi kodhi achiel mopidho gi hera matin. Gweth mar koth kendo bang'e oti ka okelo chiemo ma wachamo. Donge wanyalo loso puodho maber ma wacham chiemo mawuok kama ler kendo kama mor? Riwri gi Alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala chieng' tich adek ka tich adek saa 1:45 mar otieno mana e Ramogi TV. Ni jaodi miyiero ma Bihan ok wuoyi kuom higni 7 kende. Mak mana odhi riwo arus gi ng'at moro machielo to odhi weyi nyaka chieng'. Nok inyal neno ni gigi te timre piyo? Ang'o momiyo in idwa ketho gimoro amora? Nyalo bet ni tinde olokre. To an pok olokra awaya. Ka ng'ato temo hinyo jok ma an ahero, ng'ano bo neno gima abotimo. Bani, tima bani ni oketho gimoro. Kama kuna kitu nimelearn kwa hii life, my God, patience. Nimengoja hii driver's seat for 10 years. 10 years. 10 years nimengoja. That is how long between the first time and now? Yes. Okay. God does not fumble with you. No. I'm telling you, Cynthia, like God alikaa hivi akadecide this is it for you. Like you've been waiting for this thing. You've been waiting for this. Now I'm giving it to you. Stop listening to others. Stop. Wacha kusikiza. Mbona unasikiza vitu? So in whatever thing that you do, just be yourself and do the best. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Sasa ya mawagamo muya wayudo ngima. Sasa ya mawayudo rieko wareso ngima ng'ato. Ductus arteriosus onego bed ni lorore, foramen ovale onego bed ni lorore. Penj laktar kelo ng'eyo matut, gero oganda gi puonj mok inyal yudo kumoro amora mag weche thieth. Giwacho ni en gima koyud chon, tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo moluwore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani kata inyalo ywa tol e nambani. Riwri kod Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Onyalo bedo nyaminu, Osiepene oringa. Osiepi, jaodi, mamani. Adhi agamo nyathina cha tatwe e bund yath. Duto te en Miyo miyo. manyalo en miyo mawuok oko gokinyi. En e okumba mar dongruok e piny mangima. Kokedo kod gigo mathoth mondo tache orieny maler. Akony rowere. Ahero empowerment. Wating'e malo. Golino kik iket mbele. Wajiwe Ang'ol gi tienda koni, lakini wiya to ler. Mondo warieny kanyakla e mine nyalo. Eh, mine nyalo kabisa. Tudri kod Stella Brenda Ochieng' tich adek ka tich adek chakre saa aboro to ibonwa e ngeso ka ngeso saa abiriyo gi nus odiochieng' mana e chenro mar mine nyalo. Nyakwar Ramogi, be isegombo bedo gi mwandu? Wanyiew gikwa mondo eka wagerre. Kik idew. E chenro mar ohala gi mwandu, Ramogi TV koro kelo ni puonj makare kaka inyalo timo ohala malokre mwandu. Ting'e ni goyo ohala gi rito mwandu gin weche ariyo mopogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa achiel gi dakika 45 mar otieno, ka ikelo ni kod Lydia Okeyo. Kik bayi. Kit oganda chano timbegi. Godhambo chieng' ring'o, idwa riembo chot, tedne obuolo. Kit ngima mar oganda duto lure kod kido. Dholuo wacho niya, ng'ama ite olirore en ng'atno endo moseneno ketho mare. Dhok. Wan gi dholuo mar kendo, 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 to gi kendo. Wan gi din. Chike. Wuonu nyaka siem ni tima. Gima owachono biro kelo luor. Winj ka wagoyo sigandwa. En adieri ni pigni ka miyo moket gweng'ni oluokorego to ok odhi. Wamor kanyakla. Joluo wan gi kitwa kod timbewa. Un un un. Gin gin gin. To wan wan wan. Ngeso ka ngeso, saa achiel gi dakika 45 otieno, mana e Ramogi TV. Let's go. Ngeso ka ngeso en chieng' mor ne nyithindo. E chenro mar rogo mar nyithindo saa adek gokinyi. But success in excess. Podi wadhi nyime kendo wadhi medo mor nyadichiel. Nyadiriyo. Nyadidek. Waseyudo miel manyachon gi manyasani. Tedo. Katiratira. Tugo gi gik moko mang'eny mabeyo beyo. We wayud mor gi ilo kaka rogo mar nyithindo. Kikelo ni kod Lox Ponde, Sally Kosgei Odhiambo, to gi Josephine Achieng'. Rogo mar nyithindo, ngeso saa adek mar okinyi, to ibonwa e Jumapil saa aboro, mana e Ramogi TV. Jaduong' nyathi josakwa, jaberine mageni e ngimana. Jaduong' nyathi josakwa, jaberine Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Toboro King. Sango nini bandiko? Mbote mingi baninga. Machiegni uru nyikwa Ramogi Ajwang' e wang' jowi mar Ramogi TV ma entie dero. Iluongo ni rumba at room temperature. Every Saturday nyakora Ramogi Ajwang'. Inyalo oro request mari. Ote machuok 2 3 6 0 0. Luonga ni boy handsome woman away. Aruji bed and breakfast. Luonga ni Stella Brenda Ochieng'. Nyinga en PDG Papa Vic. Seki seki mwinda ya motema nawe ni fidelite. Nyakoro Mgajwang' dakika en 35 tok saa 3 mar okinyi kamoro amora mintiere makoro nyiso ni wadonjo e twak mane chenro mar mbaka oromo twak mabende wadwaro bedo godo nyaka rom kanyo saa 5 mar onyango. Posters nwake e mbui odiochieng' manyoro po nono ni nok ineno an kamar paro ni gino ero mabende wadwaro lose okinyi ma kawuono. Okinyi ma kawuono mana ka chenro en mbaka oromo. Wadwaro goyo mbaka ahinya ahinya kaluwore kod ng'anyo mopogore opogore ma bende kweth mar Azimio osebedo ka timo. Nyaka sani waseneno ng'anyo ariyo. Wuok tich mar juma mokalo gi wuok tich mar jumani motelo ne ng'anyo mar odiochieng' ma kiny ma bende kweth mar Azimio obago. Ka bende giwacho ni piny owacho kapok owinjo dwaro ywak margi ahinya ahinya ma bende koro giwacho ni japiny ok osebedo ka winjo makare. Pod gibiro bedo ka gidhi gi ng'anyo makamagi. Ng'anyo makamagi nyakwar Mgajwang' waseneno jotelo mopogore opogore obed mago mag kanise, jotelo mago mag siasa ma bende osebedo ka seyo e okang' mager. Nyaka sani bende nwaneno ka jakom mano mar riwruok mar African Union Musa Faki bende nokwayo mar mondo mi jotelo ariyo mano jatend piny William Ruto kanyakla kod jatend kweth mapingo piny owacho mano Raila Odinga mar mondo mi obed kanyakla mar mondo mi otwagi. Okang' ma kama nyakwar Mgajwang' biro chopo kanye. Nyaka sani wadwaro ng'iyo ni ng'anyo ni to konyo nade. Nyaka sani waseneno kata mana ji mopogore opogore ma bende oselalo ngimagi e kaunti ma Kisumo chieng' wuok tich mar jumani nitiere jal ma bende nochwad gi magina mane gwenge mag Kondele kaunti ma Kisumo. Juma mokalo wuok tich mar juma mokalo bende nwaneno ka nitiere achiel kuom japuonjre mano mar mbalariany mar Maseno ma bende nochwad gi magina bende ma otho. Magi duto nyakwar Mgajwang' wabiro bedo kwa lose. Kaka pile ote ioronwa e lai magwa mag ote machuok 2 3 6 0 0. Mbui mar Facebook wantiere achiel kachiel Ramogi TV. Tudri koda page mara mar mbui mar Facebook iyuda Sharon Ong'awo. Okinyi ma kawuono nyakwar Mgajwang' antiere gi yawuot Luo adek ma wigi otimo jere ma bende wabiro bedo kwasumo godo paro ma kama. Okinyi ma kawuono ayudo thuolo makende mar bedo gi Suba Churchill. Suba Churchill to orwako ogudu mathoth lakini okinyi ma kawuono waluongi ni jaked ne ratiro mag oganda. Mano e kaka onego iluonga. Machiegni twak. Erokamano ahinya. Kopogore gi Suba Churchill nyakwar Mgajwang' bende antiere ka gi jaod MCA mano Malindi mano mantiere kar chung' od bura ma Kibra Ochieng' Jera. Ochieng' Jera in bende arwaki e twak. Erokamano ahinya. Kopogore gi Ochieng' Jera nyakwar Mgajwang' e studio kaunti ma Kisumo bende adhi bedo gi MCA ma Milimani Ward ma bende en jakom mar duond bura mar ODM mano jakom mano mar duond bura mar ODM e kaunti ma Kisumo mong'ere kaka Seth Kanga en bende obiro bedo kwa tudre achiel kachiel kode koseikore ne twak. Kachako kodi Suba Churchill, ang'eno kiwendo ne weche mag ng'anyo ahinya ahinya mosebedo katimore e piny Kenya. Nasing'iyo kata mana historia mari chakre mbalariany mari Jaton nyaka sani kuma wasechope. Kipimo kata mana ng'anyo mana piny Kenya nitiere godo e kinde mokalo nyaka sani, nitiere pogruok minyalo wacho? Erokamano ahinya. Yes, ng'anyo machon kod masani pogruok mantiere en ni ndalo mane wang'anyo kata e mbalariany kata kinyalo paro higa mar 1997 mane wadwaro chike manyien. Chik mar katiba manorito piny ne ok otambua ni ji nyalo ng'anyo. Sani pogruok mantie en ni e pend chik mar 37 morito Kenya sani mane wakalo higa mar 2010 owacho malong'o ni jopiny nigi thuolo mar samoro amora ma gidwaro mondo ong'any kendo gin gi thuolo mar tero oboke moro amora kata ote moro amora kaluwore gi gigo machando pachgi ne jogo momako migepe mag sirikal mochung' ne weche machando gigo. Koro mano pogruok maduong' ahinya nikech kendo pogruok mantiere sani en ni chon cha kane ng'ato dwa ng'anyo tidwa ni iter barua oboke mane itero ka chief, chief tero ka dio, dio tero ka DC, DC go simu ne PC, PC go simu ne ker. Mano ne onge pend chik. Mano ne mane kaka chik ne dwaro ndalono. Koro bang' higa 1997 oteku mar kumitere oboke ni nogol kuom jok mane oluongo ni provincial administration mokel e lwet polis. Koro sani dwaro ni ichiwo mana notice igo ma milome ni chieng' tarik makama chakre sama kama nyaka sama kama wabiro bedo gi ng'anyo mar oganda marom kama, wabiro chako ng'anyo kama kama, kwatieke kama kama e seche ma wawachogo. Koro mano pogruok ahinya mantiere ng'anyo. Kendo inyalo yudo kendo ni sani jo Kenya mane ng'anyo ndalo cha ne ok ong'e ratiro margi kaka jo Kenya masani. Ing'e ni chon cha kane chief osewacho ne nitie chik moro ni Chiefs Authority Act. Mane chief nigo teku ahinya. Chikno noloki higa mar 1997 under reforms maniluongo ni IPPG, Interparties Parliamentary Group. Mane jogo achiel kuom jok mane kelo tulo ndalono. Mane otelo ne ng'anyogo. Koro noloke ma sani iluongo ni Chiefs Act. Tiende ni wach authority ne onge. Oteku mang'eny mane ni e lwet chief nogole. Omiyo kata sani ineno ka ji ng'anyo wach chief no onge ng'ama mulo wachne. En Inspector General, Regional Commandant gi jodong polise gi miwacho wachgi. Erokamano ahinya kuom leronwa nikech ing'e ni ber bende kwang'iyo ni ng'anyo nwawuok godo kanyo kata mana kaka piny Kenya nyaka sani kwasechopo gin achiedh nade, ber mane ma bende ng'anyo bende osekelo kata mana gi midekre mage ma bende ng'anyo osekelo nyaka gi sani. Karwaki e twak Ochieng' Njera kaka MCA Malindi, in bende ang'e ni intiere gi lemo mar ODM buore Nairobi ka. Inyalo wacho nade kaluwore gi ng'anyo ma bende osebedo ka timre? Ahinya ahinya sani waseneno mana ng'anyo ariyo, mano mar kweth mar Azimio. Erokamano ahinya. Ng'anyo osetimre ariyo kende. Kaka Suba Churchill owache, ni gima timre sani gi en gima ni chik. Ok en gima owuok oko ma ji ok ong'eyo. Ma ok en ng'anyo mokwongo. To e ng'anyo gi duto, wan kaka joma ne ni i ng'anyo no, ne waluwo chik ma Suba wacho kae ni kapok ne wadhi ng'anyo, ne wadhi wang'iso jok mochung' ne polis ni chieng' ma kama wabiro wuotho e town ka wang'anyo ne ratichwa mondo piny ong'e ni wan gi gima waywago. Ma ginwang'o barupewa to gitamore. To chik wacho mana kaka Churchill wacho kae ni ok onego bed ni idhi kwa gi rusa mondo itim ng'anyo. Idhi nyisogi ni chieng' ma kama an gi ng'anyo, gima utim maduong' en kelo polis mondo orit jowa. To gin ne giamua ni ka ji odhi ng'anyo to gigo ji gi tear gas. Ne giamua ni ka ji ong'anyo to gitiyo gi bunde gigo ji. Ne gidhi giamua ni gidhi nyaka kuonde ma ji odakie kaka e slums magwa, kama nitie nyithindo matindo tindo, kama nitie nyithindo ma eka onyuol. Idhi ibolo tear gas kama nitie nyithindo ma samoro ja dweche 2. Aparo mano en chik marach ahinya. En tim ma ok ber. Mano obila, nikech obila go ema onego bed ni ing'iso ni chieng' ma kama wadhi ng'anyo, bi umiwa protection, bi uritwa. To gin monego bed ni girito joma ng'anyo, gin ma gibiro gibayo tear gas, gibayo bunde, ginego ji. Sama an kodi kae, e ward na kende Malindi, e ng'anyo ma nyoro orumoni, ji 3 otho. Oneg ji 3. To nitie jomoko be mogo kod bunde. Moro go bambe, moro go ting'o te ka Nyasaye okonye ok otho. An gi ji Kenyatta sani nyathi neno gi nyoro, ok gin joma tin. Mago duto te wabiro bedo kwa twak ahinya ahinya kaka MCA Malindi bende kar chung' od bura ma Kibra bende nwaneno kata mana achiedh nade mopogore opogore ma bende dowuok kanisa manowang'. Nitiere kata mana japuonjre mano mantiere form 2 bende e achiel kuom jogo eko ma bende wacho ni nochiel gi magina. En to no mare na pok oyangre ahinya ni bende ni magine manochiele kata ooyo. Kok kamano Seth Kanga kintiere kaunti ma Kisumu in bende arwaki e twak. Kaunti ma Kisumu chiew nade? Erokamano Sharon, kaunti ma Kisumu ochiew maber kendo amoso jokanyanam noyawore uru kendo amoso osiepna ma un go e studio kanyo, Ochieng' Njera, MCA Malindi kendo Vice Chairman mar ODM Nairobi County gi jalony miluongo ni Suba Churchill. Wachiew maber Kisumu. Warito mana maandamano makiny. E kinde ma bende urito ng'anyo makiny, Seth Kanga in achiel kuom jotelo ma bende waseneni e forefront mano gi dho ngere ka bende utayo ng'anyo ma kamano e kaunti ma Kisumu. Ng'anyo ma bende osebedo ka timre ahinya ahinya e kaunti ma Kisumu ma bende nyaka sani ji 2 osechiel gi magina gi obila e ng'anyo mosetimre. Diwach nang'o ng'anyo e kaunti ma Kisumu? Erokamano Sharon, mana kaka Ochieng' Njera gi Churchill owacho, ing'e ni chik mar ng'anyo King'iyo pend chik Article 37 oyiene ng'ato ang'ata mar ng'anyo. Iluongo ni the right to picket or to demonstrate. Wan kaka jo Azimio la Umoja nitie weche 7 kende momiyo wang'anyo mosewachgi pile ka pile. Mokwongo en wach mar the high cost of living. Mar ariyo en wach mar wadwaro ni mondo oyaw server marwa mar IEBC gi mamoko. Ng'anyo wasetimo Kisumu ka kaluwore gi wach mane jakom Raila Amolo Odinga owacho. To gima duong' mwawacho ni samoro ka watimo ng'anyo to wan watimo ga notification to the police ne OCS mantie Kisumu ka ma en Kondele, Central Police Station, Kasagam Police Station gi Obunga Police Station. Gimomiyo wanyisogi kamano en ni mondo gibi mondo gikel security mondo sama wang'anyo to giritowa ok ni gigowa. To gima osebedo maduong' en maketho wach mar ng'anyo en wach mar obila maduong' miluongo ni Inspector General miluongo ni Koome ma samoro kawacho gik moko to owuoyo kaluwore e tok chik. Nikech sama owacho ni maandamano ok wanyal timo to chik, the constitution ma is supreme wacho ni oyienwa mar timo maandamano. Kendo kidhi Article 1 ma wuoyo about sovereignty of the people ni kata mana teko ma wan go ma wan gi assembly, teko ma MPs nigo, teko ma governors nigo, teko ma president nigo, iluongo ni delegated authority. Ka ok ti kode maber, kata ka parliament ok ti maber, to jopiny nyalo kawo authority under Article 1 ma gitigo ka giluwo chik. Mano emomiyo wabedo kwa ng'anyo. To police sana sana dwa wuoyo ma Kisumu ka nikech Kisumu kama waseng'anyo. Ema osebedo ka provoke jopiny ka gibagi gi tear gas kendo nyoro manyo gik no nyo giba nyaka live bullets. Ma uneno Nyalenda kacha nyo oneg nyathi moro matin ma otho. Omiyo wan kaka jo Azimio wang'anyo to wang'anyo kwaluwo chik mar Kenya. Ok wan above the law mana kaka jakom Raila Amolo Odinga osewacho pile. Mano emomiyo wang'anyo. To Seth, mana ka ng'adi matin, wach janeno kata mana pichni mabiro achiel kachiel. Bende obila ema kata mana kapok awinjo kata mana pach Suba Churchill. Obila ema ni kaka bayo tear gas samoro kata mana koro kwinyo jopiny. Jopiny bende waseneno kata mana ka bayo obila, ahinya ahinya kata mana Kisumu kanyo, gibayo obila gi kidi to obila ochung' achung'a. Samoro gin bende koro gikwinyo obila, koso nang'o gikwinyore. Ing'eyo ni jopiny samoro kaka wan Kisumu kadwa pimoni kwatimo maandamano to wachako ga gi Kondele. To kibiro dhi Kondele police station kibiro yudo ka polis ochung' e dhoge kanyo. Kata pok wachako maandamano to gisechako bawa gi tear gas kata gi risasi. To miyo jopiny bende samoro kobedo provoked mang'eny ahinya to gin bende gi react nikech ng'ato ok nyal bayi gi tear gas kata gi risasi to wan waling' aling'a. Omiyo samoro jo police ema provoke jopiny. Jopiny to gin joma very peaceful. Ka Kisumu ka wasetimo very maandamano ma very peaceful, police ema provoke wa. To kendo kaluwore gi gima Inspector General wacho, Inspector General mar police en ng'ama onego bed ni tiyo koluwore gi pend chik. Ok inyal wacho ni ibiro mako ng'ato titere jela direct. Nitie procedure, kata iluongo ni criminal procedure code mitero go ng'ato e jela. Onge teko mar wacho ni an abiro kawo ng'ato to tere jela. Omiyo sama koro polis biro to jatendgi bende wacho weche moko. Iyudo ka jopiny already osebedo, polis osechwalo, kata wanyalo wacho Kisumu ni gisebedo agitated gi weche ma jatend polis wacho. Emomiyo wan to wawacho ni wan to watimo ng'anyo mamuol maluwore gi chik mar Kenya. Sharon, mano e gima watimo Kisumu ka. Erokamano ahinya. Suba Churchill ywak nitiere ka ni obila. Obila tiyo kod oteku mathoth. Obila bende ok yie mar mondo mi jo Azimio ng'any. Niwinjo kata mana ywak ma bende Raila Odinga gi Martha Karua ma bende en jatend duond bura mar NARC Kenya nawacho. Giwacho ni gin ging'anyo mamuol, obila bayogi gi tear gas. Chik kara ni kanye ka? Nikech kata mana ka motelo niwinjo kanyo ka Bungei, mano komanda mar obila e kaunti ma Nairobi nowacho ni Azimio nooro kwayo modeko. Ng'anyo mar chieng' wuok tich to koro ne gioro kwayo e sama owinjore. To niwinjo kata mana Japhet Koome ogai mar obila ka bende wacho ni kik oyud ng'ato e ng'anyo. Ng'anyo ma kamano ok oyie godo. Erokamano ahinya. Ing'eyo ni chik wacho ni kapok ing'anyo, Idwa ni tero milome ka police station. Gima kelo chandruok en ni en winjo matin ne mar police. Polise motelo ne stations go. Ne station, nikech station ok onyiso ni en kama ochung'ne gi OCS kende. Station kaka kae wan e station. Station tiende en aluor. Obila motelo ne aluorno kama idwa time ng'anyo. Koro ka Azimio olando ni timo ng'anyo e dala mar Nairobi mangima, polis motelo ne aluor mar Nairobi en regional commandant miluongo sani ni Adamson Bungei, machon ne ni Baringo to koro kele ka. Polis kamoro amora mantiere kamoro amora moger ni kar polis, nitiere polis motelo kanyo. Ok ochuno ni OCS ma Central ni ka onge. Sama OCS ma Central onge no, the senior most police ma present manitiere police station at any given time is the OCS. Ing'e ni gigi wakawo gi ni gin gik moko matek, but iyudo ni gigi timore nikech thoth polise, thoth jotend polise gin jok ma samoro kuom hawi marach ne odhi adhiya skul gokinyi ok odok saa 8. Koro winjo gi nok, emomiyo ineno weche gi wuok. Mar ariyo en gima dwa lero ni ng'anyo, ratiro mar ng'anyo ting'o ratichni mang'eny ahinya. Emomiyo ratiro mar ng'anyo konyo ahinya nikech ei ratiro mar ng'anyo ni nyiso ni sama udwa ng'anyo ni ratiro achiel kuom ratiro ma be nitiere ei ng'anyo ni en ratiro mar bedo kanyakla. Tiende ni freedom of association gi dho ngere. Ei ng'anyo ka nitiere freedom mar assembly, mar chokruok. Mago duto ni e ratiro mar ng'anyo ni. Ei ng'anyo ka nitiere ratiro mar ma kisungu luongo ni freedom of expression. Tiende ni udwa wacho gima chandou. Koro magi te gin ratiro manie ei ng'anyo. Ka emomiyo ratiro mar ng'anyo oting'o ratichni mang'eny. Nikech iye ka utiyo gi ratiro mag biro kanyakla, ubiro gi ratiro mag chokruok, utimo ratiro mar wacho gima chandou. Kendo iye ka utiyo gi ratiro mar ma kisungu luongo ni movement, ua kanyachiel udhi kamachielo, mano freedom of movement. Koro magi te iluongo ni mago ratiro te mane ei ng'anyo ka. Emomiyo ng'anyo en ratiro ma sirikal ok nyal chiewo, kaka koro nyicha jatend polis ochiewo to wacho ni onge ng'anyo, to wacho ni jok mobiro yudi ibiro deal go kaka chik dwa. Be ok nowacho kata ni chik kaka nyalore. Tiparo no owacho okang' ma kamano nang'o e kinde ma kamano? Owacho ni kech ok oluw chik, owacho gi koluwore gi kaka onyise gi jotend sirikal. Kanye ma chandruok wuoke. Mar ariyo, ang'o makelo tulo sama ji ng'anyo? Mokwongo kaka polis orwakore kende. Ing'e ni ka ji onyiso ni wabiro ng'anyo, ok une ma gidwa gore kodu. Un onego ugo gi gik moko ma simple button kama, nikech udwaro mana konyogi mondo giluw yo mane giwacho cha nyaka giter oboke kuma gidwa tere cha. Jomoko osewacho ni ang'o momiyo jo Azimio wacho ni dwa dhi Ikulu kata State House. State House en public office. En ofis jopiny moyiene rais ker motelo ne piny dake kata tiyogo kaka ofis ma otime tijege. Koro sama ji owacho ni ji dwa dhi State House mondo oter oboke cha, en tij polis mondo okow ji. Koro ka ji ochopo samoro ging'eny, to jok mane ochung' e rangach mar Ikulu cha wacho niya, ung'eny ahinya, miwauru ji ma kama kama. Mano koro details ma koro polis ema ng'iyo. Samoro rais nyalo wacho niya, kar biro State House kumopondo kama, ok werom kodu Harambee House, nikech rais nigi ofise mang'eny. En go Harambee House kacha cha. En ema koro o advice ni oboke uno keluru Harambee House. Kendo an awuon ema biro kawe. Ka chieng' mane rais mar piny otim kamano, wach mar ng'anyo ni norum nikech obiro yudo thuolo mar respond e weche machando jopiny ka. Koro ng'anyo en ratiro ma lich ahinya. To ok ni magi kende ng'anyo. Ji ng'anyo okinyi godhiambo, kata mana udi kama ji odake. Mine ma ji odak go ng'anyo, nyithindo ma ji odak go ng'anyo. Sama mama owacho ni higa ni pok ing'iewo na law, mano ing'e ni osechako yor ema ne en To ng'anyo. mano osechako ng'anyo. Koro Eh, ng'anyo kopogore koro- gi piny kata mana e udi. Kata mana e udi ji ng'anyo, obed e sikul, obed e kanisa. Waseneno kata ka jo kanisa laro sadaka. Ma samoro olor gate, jomoko ng'anyo oko kanyo, nolornegi kama gidwa leme. Koro ng'anyo en part and parcel of ratiro ma dhano ka dhano monyuol e piny ka nigo. Suba Churchill ilero okang' ma kamano makare gimomiyo oganda ng'anyo kata mana kaka polis kata mana joma ng'anyo nyalo tero ne kata mana jatend piny barua mar mondo mi olose. En mana ni kosechopo okang' ma saka ma sani isewinjo kata mana ka jotelo wuoyo mopogore opogore waseneno kaka jatend piny, jalupne gi jotelo mamoko mag Kenya Kwanza lose. Kiwinjo kata mana kaja kaka jatend piny odiochieng' manyoro bende ne oloso kane entiere e piny Germany. En bende wacho ni ok oyie kata mana gi ng'anyo ma osebedo ka dhi mbele impunity ema notiyo godo gi dho ngere. Akia ni Jera bende iparo ni osechopo kinde ang'o manyalo keto kata mana jotelo kanyakla mar mondo mi gisum paro mopogore opogore ahinya ahinya jatend piny gi jatend kweth mapingo piny owacho. Mokwongo adwa wacho ni kaka ne Ruto wuoyo German, aparo ni kata jogo kama nitie jogo chaye. Ok inyal wacho ni Kenya kucha nitie impunity. Polisi oti tije. Otemo nyisowa ni en odewo baton ma polis gogo ji Kenya kae. Nikech polis manego ji gi omiye teko gi ng'ama wuoyo ka German cha. Ni dhi uti tiju, dhi uneg ji Kibera, dhi uneg ji Kawangware, dhi uneg ji Kisumo, dhi uneg nyithindo, dhi ugo tear gas ne nyithindo. En otimo gimong'ise gi ng'ama wuoyo ka German cha. Kane en jatelo madier, ok onego owuo kamano. En jatelo machal nadi mawacho ni oyiere mondo oriw oganda ma Kenya to en mooro polise ni dhi uti gi teko maru momiu mondo udilgo gi ji. Mago dong' weche milieko. Mano gima owacho ni gazet. Gima owacho ni gazet ma kawuono. Kata be asome kuno. An aparo niya, kama ochope ni, an kang'iyo mbele kabisa, aneno ka Kenya ni, joma nitie gi, dhi duokowa e party achiel machon cha. Nikech gima gitimo sani, ka gidhi e bunge, gidwa nyiewo bunge te, 3/4 dong' a third, kata quarter. Ka gidhi e ot moro amora mantie jotelo matiyo gi, gidwa ni gilok jogo mobed joma werogi timo kaka gidwaro. Mondo mi chieng' kata ne odgi kanyo gin giwegi. Sani iwinjo ni ka inie odno to nyaka ibed gi party margi no. Ka onge party no to igoli kuno. Matiende ni ng'ani en dictator. Tanyiso jo Kenya ni kama koro wachope ni idwoko e one party system mane machon cha. Ma kiwacho gimoro tidhi e jela. Kiwacho gimoro kiwinjo jalupne kawuoyo. Aparo ni mae e higa mokwongo ma jo Kenya ywak ni ginuang'o jalup maluongore jalup ker ng'ama ok oromogo. Jatelo mabedo jalup ker e ng'ama advice. To mae e ng'ama go kori. Ng'ama luwo ker ama vice chairman gimoro amora, in tiji en chiwo advice to gikonyo gi kama dwaro ni konye. To niwinjo To kata mana ng'ani go Gachagua kori. nowacho ni nitiere moko kuom jotelo ma bende dwaro poge gi jatende mano ma Uhuru Kenyatta, mano ma William Ruto. Ka bende wacho ni nitiere jomoko ma bende wacho ni en kanyakla kod jatend jogo eko mang'eny e National Assembly mano Kimani Ichung'wa gin ema giseyo kata mana okang' mar loso gi ker ma bende nowacho ni ok en okang' mowinjore. We anyisi adiera mantie. Adiera mantie kae ma Gachagua oluoro. Gachagua paro ni baba nigi paro mar dhi e mesa kodgi. Mano gima onge. Koro pache mathin maparo ni baba dwa dhi e mesa wuoyo kod Ruto. To oneno ka dhi jakom wuoyo gi Ruto tigo idhi gweye oko. Koro en gi joge moko miwinjo ni Kimani Ichung'wa to akia gi ng'ano gini go. Gibedo e kona moro giwacho ni ng'acha kobiro kae to wan ema igwewa oko. Emomiyo oti gi teko mare mar diyo mondo ohinygo ogandawa. To gima ok ong'eyo ni Raila Amolo Odinga onge gi time mar dhi romo gi Ruto e wach mar riwo sirikal. Ochieng' Jera maka maka paro makamano aneno ka nyawadwa Millicent Adhiambo osekore mar mondo mi wawinje ni oganda e kaunti ma Kisumo to wacho ang'o nikech kaunti ma Kisumo bende en achiel kuom counties ma bende wanene ng'anyo makamagi ma bende oseneno kinde ka kinde. Kok kamano Millicent kinyalo mana winja kaunti ma Kisumo ochiew nade? Ang'e ni mana seche matin to Nitiere ng'anyo kendo ma bende ibiro bed kibago odiochieng' ma kiny. Oganda wacho ang'o kaluwore kod ng'anyo ma bende osebedo kadhi nyime? Penjnagi ni ng'anyo to konyogi nade? Erokamano ahinya Sharon. Achiel kachiel kwa wuok e kaunti ma Kisumu kaendi. Odiochieng' ma kawuono, kata obedo ni koth nochwe otieno mangima e kaunti ma Kisumu kaendi, wachiew maber aneno ka oganda nyalo dok e tijegi ma pile ka pile kokadho kuom ng'anyo ma bende noneno chieng' wuok tich manende ne ong'uko yore mopogore opogore kaka mek ohala, mek wuoth kod gigo mamoko maonge gino mane dhi nyime kaendi kaka pile. Odiochieng' ma kawuono kata kamano, oganda neno ko ochiew gokinyi mondo mi gilalre gimeny nikech odong' mana seche matin to odiochieng' ma kiny bende ji biro wuok kendo e ndara mar ng'anyo. Emomiyo adwa natwak godgi mondo ginyiswa ni to ng'anyo ma kawuono ni kata ng'anyo mobag pacho kaendi kotele kod ogai mar Azimio Raila Odinga, ere kaka konyogi gin kaka jopiny. Machiegni ahinya Nyakora Mogajwang', abo chako kodi king'iyona kacha inyisa ni to in kaka japiny sani wadong' mana gi seche matin kende to nowach ni ng'anyo sani biro bedo wuok tich kaachiel kod tich ang'wen. Kiny en odiochieng' mar tich ang'wen. In kaka japiny iparo ni ng'anyo ni okonyi nade sama ji owuok e ndara ama ng'anyo kage kacha kakedo kod pek mar ngima? Bende nitie gini ma ng'anyo ni konyo e ngimani kaka japiny? Ng'e kamera. Erokamano ahinya Millicent. An awacho ni ng'anyo ni nyalo konyo nikech gimoro amora ok bi mayot, onge gima biro mayot, gimoro amora biro matek. To ka wan jopiny wanyalo wuok mondo mi waler kata wachiw pachwa e gik moko ma wadwaro through ng'anyo, to an aparo ni ng'anyo no ber nikech odhi kelo liberation. Kenya noyudo uhuru, to Kenya ok noyudo uhuru ka ji oling' aling'a. Ne nitiere gik mang'eny manotimore. Koro an awuon ayie ni weche mag ng'anyo gi en gima ber kendo en gima dhi konyo oganda mar Kenya mondo mi wayud right marwa, mondo mi wayud haki wa, en gima ber. Nyinga iluongo ni Nancy Oyugi, antiere boma ma Kisumu kar kaka ja ohala. Koro un kaka ja ohala iparo ni ng'anyo ni ok orocho yo moro amora koso nikech udwa gima ber chuno ni nyaka koro oganda wuoga wuoga oko mondo okedi? Kata kapo ni orocho weche mag ohala nikech kata nyoro nyocha ok ne wanyalo tiyo kaka jo ohala, lakini ka wadwaro gima ber to nyaka wavumilia. Mvumilivu hula mbivu. Kendo wang'eyo ni ng'at mo ohore ka ing'i gimidwaro mbele kucho to en gimiyudo gi kwe. Erokamano. Machiegni machiegni iwacho ni mine be tinde kawo piny. Iwinjo kaka nyadendi no uloso motegno. In pachi chalo nade? Ng'anyo konyi nade kaka japiny? Erokamano, gi nyinga an Gilbert Obuya, an ja ohala ma Kisumu ka. To e ng'anyo kaendie, ng'anyo nyaka wang'any nikech giwa mang'eny lal. Ka giri olal, tiparo ni en e odni, nyaka igo koko to kiling' aling'a thi, ere kaka jopiny biro ng'eyo ni giri olal? Omiyo an ng'anyo asiro ni mondo ji ong'any, mondo ji girwa manolal, yawonwa sava, girwa manolal. Sani koro ok wanyal dok chien. Wadwa ni mondo mi gigwa te midwaro, ngima odog piny, gimoro amora odog piny, to wadwaro ni mondo mi gik manolal, gimopanda ei odni, yaw odno mondo wang'e ni to giwa mantie iye kanyo gin adieri koso gin miriambo. Ng'anyo a support 100%. Thank you. Kinene gi weche mag ohala kaka Kisumu chung' ndalo ng'anyo, inyalo wacho ang'o? Ohala, adier kata ka ohala dok chien, to waseikore ne ohala madok chien. Wabiro tiyo ndalo achiel, ndalo ariyo, ndalo mar adek wang'anyo, wamanyo mogo mwachamo. Kata ka gimikano onge, chiemo wabiro yudo. Nyasaye onge kaka biro provide chiemo. To moloyo maduong' ni girwa molal, to onego wayud. Kik onego bed ni wang'iyo chiemo Millicent, ni wacho ni wang'iyo yor chiemo ka ohala dhi, to girwa moro olal onego wamany girwa. Dherwa molal wabiro luwe, ma kata wachopo kanyo to nyaka wayud. Erokamano. Erokamano ahinya. Machiegni, in inyalo wacho ang'o? Erokamano. An kaka organizing secretary mar bunge la wananchi, anyalo wacho ni ng'anyo ber, manyo ne omiyo wang'e. Nyakwar Mgajwang' mago gin oganda modak e kaunti ma Kisumu ma bende poro wach ahinya ahinya kaluwore kod ng'anyo mago mag Azimio ma bende osebedo kadhi mbele. Wang'e ni juma ni ng'anyo makamago biro bedo ka neno odiochienge ariyo chakre juma ni kadhi nyime. Kokamano akawinji Seth Kanga kintiere e kaunti ma Kisumu. Kochopo nyaka sani ng'anyo ariyo ma bende oseneno e pacho kaendi. Bende iparo ni ng'anyo ni osechopo sama koro okelo kata mana rochruok? Oseneno ka osechopo kata mana okang' kama ng'anyo ma kama biro bedo ka dhi nyime, koso nitie kaka loso kata mana twak biro chopo? Erokamano Sharon. Aparo ni ng'anyo mana kaka wacho gi jowa wacho ni e pen chik. Ng'anyo ber to samoro ka wang'anyo to luwore gi weche ma jotelo wacho mabiro miyo wawe ng'anyo. Gimomiyo ok wanyal we ng'anyo, iwinjo ka jalup Ruto miluongo ni Rigathi Gachagua nyowacho ni condition number 1 ni mondo giwuo kodwa en ni migosi Raila Amolo Odinga ni nyaka dhi dala, ni nyaka we siasa. Condition mowene keto ne Raila Amolo Odinga mondo owe siasa en nokorwako Raila Amolo Odinga e siasa mondo Raila owe siasa. To gima duong' mwawacho ni ok wanyalo kapok obedo address to ok wabi we ng'anyo. Sharon, en wach mar weche 7 mane jo Azimio la Umoja owacho. Mokwongo en high cost of living, mar ariyo en server nyaka wa make sure ni mondo oyaw, mar adek en ni the gine wach mar multi-party democracy. Koro Ruto ketho, to uneno mana ka nodonjo ni e kobedo president to chako ketho wach mar multi-party democracy. Konyiewo parties mane nie Azimio la Umoja coalition ka koro giwacho ni giwe parties go. To kosetieko mano to koro odonjo e gine, odonjo e wach mar nyiewo MPs, makata wan karwa ka ineno ka osenyiewo MPs 9. Maduong' kendo momiyo wang'anyo en ni discrimination e weche mag state appointments. Ineno kinyiewo mana oganda 2 emiketo. Mar adek, winjo ka moro kendo winjo ka giwacho ni Kenya en piny ma koro ji nigi shares. Ni ka in gi shares, ni shares en mana mar Ruto gang'o gi Gachagua. To Kenya en ma jo Kenya, almost 42 tribes te. Omiyo wan wawacho ni nyaka wang'any. IB servers be nyaka yaw mondo wang'e adieri e weche mag integrity kata adieri e weche mag election. Kata mana loso new commission mar IBC. Wadwa ni mondo obed all inclusive ma ji te iluongo, ok ni Ruto bet kende gi Gachagua kata gi joute gi ariyo e State House kanyo to gi decide ni wan koro wayiero ng'ane gi ng'ane. To magik ni gini sirikandni tich otamo, iluongo ni regime incompetence, tich otamogi ma ok ginyal timo gik mang'eny. Usuru otamogi choko, iwinjo ka giywak, ka Gachagua ywak, cost of living odhi malo, school gine fee subsidies ka gigolo, kidhi osiptal, counties be gigo piny. Sani counties gi Sharon, an a member of the county assembly. Counties gi gigo piny, kendo counties gi ok yud pesa makata Kisumu ka jotich mag county pok oyudo msara dweche 3. To kata Kisumu county, 47 counties gi ineno ka gine State Department of gine sani iluongo ni State Department of Devolution. Devolution was a ministry. Ruto gole to a ministry to a state department. Matiende devolution odwa ketho. Matiende gin competent, ok ginyal rito sirikal. Emomiyo wan kaka jo Azimio la Umoja One Kenya Coalition wabro dhi gi ng'anyo, kendo mana kaka Babu Owino nyo wacho cha ni kok gi wuoyo to koro ibiro bet jakom Raila Amolo Odinga biro luonge chakre Monday nyaka Friday nyaka Ruto wuok kama entie e wi yien kama osole osuru moduog piny mobed gi Raila Amolo Odinga mobed. To bende kik owach ni Raila dwaro handshake. Raila ok dwar handshake. Raila is fighting for the rights of Kenyans. Raila dwaro ni mondo jo Kenya owinj maber, jo Kenya obed gi yot. Mano emomiyo wang'anyo. Omiyo ka wechego ok obedo addressed, to Sharon anyisi ni ng'anyo pod wabiro dhi gadhiya mbele, to en mana ng'anyo mamuol ma ok ketho gir ng'ato. Kendo Kisumu ka wasebedo kwang'anyo mamuol kotelnwa gi Governor Professor Peter Anyang' Nyong'o. Kwang'anyo ma ok waketho, nyocha ne ok wang'anyo maonge gir ng'ato moketho. Polise moprovoke wa mogo ng'ato achiel gi bunde motho moketho mwandu mag ji. Omiyo wakwa polisi mondo obed sani kata king'iyo screen go tineno ka polisi be sani ba raia gi kidi. Polisi ting'o ating'a kidi to bago raia. Matiende ni polisi be oseketho chik, en be koro ba kidi. Koro raia kobaye gi kidi to ere rach ne Sharon. Seth Kanga, biparo ni jopiny bende ng'anyo biro ng'anyo mamuol. Biparo ni jopiny bende oseketho chik nikech e kaunti ma Kisumu noneno jopiny moko ka bende nodhi moketho kata mana pise mag UDA mantiere e kaunti ma Kisumu. Achiel kuom magawo e kaunti ma Kisumu bende nineno kanyo ka otogi kite. Mago to diwach nang'o? Ing'eyo ni Sharon, samoro jopiny miwachogo kaka Kisumu ka adwa nyisi joma nyocha oketho gik moko ok ne gin joma ng'anyo ma jo ODM kata jo Azimio la Umoja. Sirikal mar UDA kata mar UDA administration emosebedo ka kelo ji Kisumu ka kendo gimiyo pesa ka gitiyo gi elected leaders moko moyier kama nosedhi korgi kono. Gimiyo pesa mondo oketh gik moko, mondo otow gik moko, mondo oketh mwandu ji, mondo oto mtokni ji, ka giwacho ni mago gin jo ODM, to mago ok jo ODM. Mano e achiel kuom reason momiyo nyocha governor provide leadership. Kane wawuok Kondele pile wabiro ga town. Nyocha ne governor decide ni ok wabi e town, wadhi Nyamasare, wa demonstrate ka wan e Nairobi Road, nikech ne waseng'eyo ni nitie joma osekel e igi madwa biro e town mochul gi pesa gi sirikal mar UDA mondo obi oketh Kisumo tiwacho ni jo ODM. Nyocha nogara ka Mago Moses dong' koro Kuria mana wuoyo e weche BBC. mago weche ma ilieko nikech pok waneno report moro amora ma bende osechwal kata ni obila. Kokamano Suba chal kaka kaka Wan ema wan e ground, wan mwanyisi. Iluonga studio, nang'o kok idwa nanyisi gima otimore. Erokamano ahinya Seth Kanga. Suba Churchill ka keli kata mana itwak okinyi ma kawuono. Nyaka sani gin ng'anyo ariyo ma bende oseneno. Oganda osebedo kata mana ka wacho ni jatend piny kata mana kiwinjo jotelo mopogore opogore. Nawacho kanyo motelo ni jakom mar riwruok mar African Union Musa Faki bende koro kwayo kata mana mar jopiny mar jatend piny gi jatend kweth mapingo piny owacho mar mondo mi otwagi. Sani ng'anyo ariyo oseneno to nyaka sani iseneno kethruok mag mwandu mang'eny, lal mar ngima ma bende osebedo ka neno. Nyaka karang'o ma bende ng'anyo ma kama biro dhi nyime to nyaka karang'o ma bende mwandu mag ji biro kethore? Erokamano ahinya. Ing'e ni mokwongo ka nyalo duoko penjo nino gi penjo machielo. En ni en ang'o midwa wachi ka ji owach ni yaw server. Ang'o mona mona IEBC lando niya Jo Azimio kel jogu. Jo Kenya Kwanza kel jogu mae server. And it is simple like that. I mean, ang'o miwacho kanyo? Ing'e ni pend chik mar 35 owacho ni japiny moro amora, ja Kenya moro amora nigi ratiro mar wacho nodwaro information or neno gimoro manie lwet sirikal minyalo tigo mondo sirgo ratiro machielo. Mano Article 35 of the Constitution. En gima en wach mane ma kendo Ruto dwa wacho gi Raila. Ang'o mono wacho mania tarik ma kama, sama kama, Jo Azimio yieruru ji 10. Jo Kenya Kwanza yieru ji 10. Wan ka gi jo pinje maoko mabe odak e embassy gi mor mondo okel otap weche mag pinjegi. Umbe keluru jou mondo yaw server, mondo wataalamu mag IT owach ni othibitisha ni mae e kaka gigi notim. Ang'o matek ni mano ma ji nyaka wuo awuoye. Emomiyo awacho ni kata samoro gik ma jotelo ma kaka mochung' ne African Union wachogo be ok kony nikech what is so difficult about opening a server? An kaka ja Kenya an gi ratiro mar accessing information manie lwet sirikal. IEBC en bad sirikal. Ang'o mono jogo wacho ni mae server. Onge gima iwacho kanyo. Mar ariyo, inyalo paro ni jatelo maduong' mochung' ne migawo mar polis mar jokokwach kich nondiko barua ne IEBC ni gichako uchunguzi e weche ma Azimio owacho about yiero mar higa mokalo. Uchunguzi no osegik kanye? Ang'o miyo giling'? Ang'o momiyo pok director mar DCI owacho niya uchunguzi mana chako e wach mar allegations ma Azimio nowacho ka osegik kama kama. Ang'o miyo giling'? Otho kama tiang'. Tiende ni nitiere gimoro mipando. Emomiyo jopiny nyaka ng'any mondo Mohamed Faki wach niya an kaka jatend riwruok mar pinje mar Afrika mangima ok ane tiende mondo sirikal mar Kenya tamre yawo server manyisa nyisa kaka ne ogo kura, kaka kura nogo e police polling station, kaka nokele ka, nikech ber server ni kata iloko gimoro to kaka nidwa loko no onyiso. To mano mana Ka nitemo donjo e server kanyo to tami, pod server no dhi nyiso ni ng'ama kama notemo donjo e server sama kama to ne ok odonjo, ng'ama kama nodonjo. Mano e gima jopiny dwaro nikech chik maduong' morito Kenya ka wacho ni yiero onego tim e yo maratiro, e yo mayanga, kendo e yo minyalo penji maduoko wuogi miluongo ni accountability. An ok ane gik moko ma ji wacho mang'eny ni ji obed piny owuo. Ke ji obed piny owuono ema kelo paro moro niya ni handshake ni samoro jotend Azimio gi dwaro handshake. Mar ariyo katieko en ni impunity e tiende nang'o? Impunity en dho ngere matiende ni itimo gimoro gotada ka ok oluwore gi kaka chik dwaro. Ok apar ni ker morito piny nyalo wacho ni jok manie upinzani ma ok kata nie sirikal ni nigi impunity. Nikech ka ng'ato timo gimoro ma ok oluwore gi chik, in goteku mar make mondo idhi itere e doho mondo idonjne ni otimo gimoro ma ok oluwore gi chik. Mar ariyo, impunity en timo gimoro ka ok idewo pach jopiny. Sani nyalo yudo ni kaka nyicha koro yier jolup minista moko miluongo ni CS gi, jopiny odagi manyicha odhi nyaka e doho. Ang'o ma nyo sirikal otimo chieng' mane itimo ng'anyo ni? Motelo ne moluwo jalup ker okewo jogi oketi ofis to doho nyicha osewacho ni jogi kata obedo ni nosewalgi kamano gibed tenge, kik gimadh kata chach sirikal, kik chulgi pes sirikal, nyaka wach ni wachi mondo winje ayanga. Mane impunity. To ka ker ok ne mano, to kar ok tiende ni okia kata tiend impunity. Nikech impunity en timo gimoro ka ok idewo pach jopiny kata gima chik wacho. Yeah. Mano kaluwore kod wach ma bende kata mana jatend piny nowacho odiochieng' manyoro ka ne nitiere piny mano mar Germany. Ng'e ni otimo limbe mar odiochienge 4 nowuok e pacho ka mano chieng' Jumapil mar juma mano okalo ni. Koro en geno marwa ni obiro duogo e pacho ka. Dawach ni chieng' tich abich mano bang' ndalo 4. Kokamano jera kaka ili twak ma kamaendi in MCA ma Lindi, Lindi nitiere Kibra, nwaneno ng'anyo mano mar Azimio mar chieng' wuok tich. Na giwuok Kawangware ka gibiro go tach mana e gwenge mag Kibra. E gwenge mag Kibra ka bende yangore ni nitiere kweth moro ma ok ong'ere ma bende ne omonjo Kibra. Ken wach ma kamaendi wach nang'o jofwambo bende niwinjo kanyo ka ne omonji bende kethruok mopogore opogore. Nwaneno kanisa mar PCEA bende nodhi ma otokiyo ma okwal mwandu mopogore opogore kanisa mar Josalam mantiere Kibra kanyo. Diwach nang'o kaka jatend Alensi ma Lindi? Sharon, wachni kaka ochakore mochopo kama koro iwang'e kanisa gi mosque walerni maber. Nitie jotelo mag UDA manyicho romo kamoro mogolo siling 3,000 ni youth. Mokwongo gidhi gimonja ne puodho mar ker machon. Ka gisedhi ma gimonjogi molosnegi titles ma fake ma pogo lowo matin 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 mondo owach ni lowo mi jopiny. To kaw yowuoyigo ochako kaw moko oor e kambi mar Spectre motelnegi Mama Aida Odinga. Mama Aida Odinga onge siasa. Tiyudo ka oor ji dhi toyo kambine. Kato kaw nyithindo moko kendo kanyo oor Kibera. Otim bura gotieno ka kiny maandamano kiny okinyi. Mondo mi giti gi nyithiwa moko ma wuok e ogandawa mar Wanubi. Ok duto, matin. Imigi pesa tinyisogi ni tim machielo be wamedou kae. Dhiuru ka joka wuok dhi maandamano to ugogi kod kidi. To nikech gin ng'enygi gin jokwe mane oorgo, gima ne gitimo, ne gidhi giwang'o vibanda mawuok Karanja kadhi Olympic. To jopiny okwer ni a jomiwang'o vibanda mag gi Mano kar sadi. Ma saa 3 gokinyi kadhi saa 4. Mano chieng' maandamano no. To jopiny wacho ni hapana, jomiwang'o gikgi gin jomaskinde mana ka wan. Weuru wang'o. Ema ji ochako bayre kod kite kigeng'o wach mar kwalo gik moko e vibanda. Gidhi gimuko tikwalo gik moko e vibanda. Ema koro ng'wejni chakre. Kara nyithindo ka nobiro gi paro mana mar kelo koko mondo ji kik dhi maandamano area no. Ji nogore kanyo kuom seche mokalo 5 ka ji gore. Bang' mano, joma notigo go ne gin gi paro malach. Gima gidhi gitimo koro, gidhi gimuko, giwang'o, gidhi gimuko mosque. Mondo wachi ni oganda Luo obiro momuko mosque. Mondo gore dhaw wuogi kind Waislamu ogandawa, Joluo ama jo Azimio wa Kristo. Mano gitemo ok otimore, ok ofaulu. Koro gin gichak giwuok kendo, nikech mosque no omakore gi kanisa mar PCA. To PCA no e higa machon mokalo 10 e ndalo mag fujo mane okalo mag yiero mokalo ka. Ne nitie dhaw e kind jo Wanubi kod jo PCA. Mane Wanubi gidwaro mondo okaw kar PCA olok lopgi. To jowa ma jo Kristo ema nochung' kod jo PCA. PCA en kanisa moket mar jo Kikuyu. Joma nokonyogi momiyo gin kanyo gin oganda ma Jokristo wetegi. Mano okel kwe ma wanubo yie ni ah, beduru kae to wabed gi koni. Nyoro nyithindogi manyitiyogi odhi ong'o kanisa mondo onen ni joluo ema owang'o kanisa mar Nung'egi, jokuche na ka. gin joma nuyango giwuok Kibra koso? Ang'isi mano team mane owuok chakre e lowo mar Uhuru Kenyatta ka gidhi Spectre. Kidhi rango footage ka gibaki gi Spectre gin e pikipiki, pikipiki achiel oting'o ji adek to gin e pikipiki mokalo 30. Gigi ne waseluwo kaka ne giwuotho. Koro giwang'o kanisa mondo koro nen ni jaluo koro wang'o kanisa mar Okuyu. Gima ok ne ging'eyo ni joluogo ema no defend kanisa no kane idwa wang' e kinde mokalo. Ne en rieko mar kelo dhaw e kind joluo kendo Okuyu. Nikech gitemo kelo dhaw e kind joluo gi Wanubi e wach mosque motamogi. Ang'isi ni nyoro nyani bura. Sama nye jakom obiro Kibra, Kibra romo gi jotelo mag Wanubi to gi jotelo mag kanisa mar PCA. Jogo wuok oko wacho maber ni pesa moro donjo kuomwa kae. Nya nitie an kikelo clip no kae. To kana ging'eyo okang' ma kamano, okang' ma kamano na gikawo kata mana okang' machal nade kana giseng'eyo wach ma kamano motelo? Gima gitimo, kendo agoni erokamano, bang' fwenyo mano, nye giluongo nyithigi ma giwacho ni gima watimo ni ma siasa. Nikech maandamano ok donjre gi wang'o mosque. Maandamano ok donjre gi wang'o kanisa. Maandamano ok donjre gi kwalo gik japiny modhier. Kae ma koro ginwang'e ler ni pesa moro nyoringo gotieno mimiyo nyithigi mondo okel koko mondo maandamano kik succeed. Ang'e ni wach ma kamano nitiere kata mana e oboke mano mar Daily Nation. Thor wach maber na gimiyo peka. Bende giwacho ni ng'anyo ma kamano ne ochan. En mana ni kweth mar Kenya Kwanza nitiere jotelo moko ma bende seyo ogai mar Raila, ogai mar Azimio Raila Odinga ni dibed ni en mano pango gik ma kamagi mar yudo sympathy. Akeni Seth Kanga wach ma kama diwach nang'o? Apani ing'ado sika, Mana mapiyo aduoki piyo. matin. Gitemo wacho ni jakom nopango mondo gidhi giwang' puoth Uhuru Kenyatta. To joma nye timo gika nye winjo dhok manye giwacho. Joma nye odhi ovamia puoth Kenyatta ne gidhi ma gipogo nyaka lowo. Jakom nyo oorogi. Jakom ema nyo ooro ji mondo odhi omuk Spectre. To wan kod clip ma Kimani Ichung'wa wacho maber kabisa ni in Uhuru Kenyatta wabiro puothi kanyo, wabiro poge, wabiro miyi maskinde. Do notamre gi okang' ma kamano nyoro ne nitiere Citizen TV. Ka notamore to clip nitie, ere ma ji winjo? Nikech clip to wacho ka ji winjo. To onge gima watimo ne audit, editing e clip no. En clip mowuoyo kowacho maber ni Uhuru odhi kawo puothi. Gima timore kae en niya, mitimo moko mag gong kanisa, gi toyo mosque, gi kelo vijana matoyo Spectre gi puoth Uhuru, en mana rieko mar geng'o maandamano. Mondo ji ogol pachgi e maandamano, odog e lweny mar kabila gi kabila, kanisa gi joma kama kamae. Adwa temo nyisogi niya, maandamano watime mana kaka jatelo man Churchill owacho. Watime maandamano mar kwe. Waonge gi koko. To mak mana, kapo ni wadhi maandamano wawuotho mos, to polisi ochako ba kidi kaka ne giba kidi. Giba kidi gito ute mag ji, giba kidi gito gache mag ji, giba kidi gihinyo nyithi ji, giba tear gas. Joka ma ok wan dhano. Erokamano ahinya. Seth Kanga seyo ni kaendi jotelo koro sere gin giwegi, ng'ama notimo ma to ng'ama notimo ma. Duonde mopogore opogore bende waseneno kata mana kaloso odiochieng' manyoro nowinjo ka duol mar NCIC kamano kod duol mano mochung' ne okinde pacho kaendi LSK bende noloso ahinya nyaka luwore kod ng'anyo ma bende osebedo ka dhi nyime. Nitiere wach ma bende ni wacho kanyo ahinya ahinya mar kelo pogruok mag dhoudi mopogore opogore. Seth Kanga, wach ma kamano, seyo ma kamago diwach ang'o? Erokamano Sharon. Adwa wachoni ni Kenya under Ruto ok dhi maber. Nikech kiweyo Uhuru Kenyatta, ma en wuod Jomo Kenyatta. Jomo Kenyatta is the founding father of this nation. Mane emomiyo ringrene okaw oik e parliament building kacha, ma en legislator. Ka president manitie migosi Uhuru Kenyatta ok nyal rito mwandu mar the founding father of the nation moik ringrene e parliament building. Ka president Uhuru Kenyatta, President William Ruto, sorry, ok nyal rito mwandu mar Raila Amolo Odinga manyicha noyombe e kura. Ka President Ruto, William Ruto nyalo kawo mwandu mar former president ikawo godiochieng' kendo ikawo rombe kendo ipogo lowo godiochieng'. What about an mantie kani? Be onyalo rita? Biro chopo e level, Sharon, ma kata in miwuoyo e studio kanyo no. Ka studio nowacho gimoro marach, media freedom cha dhi bedo maonge. Ibiro donjo e studio kanyo gi kata gi gi yudhego. Ibiro chwadi e studio kacho sa sawa. Emomiyo wan wawacho kama, ni sani e nyaka wawuogi nikech the institution of the former president kende, the founding father of this nation kende, emosekethi. What about the common mwananchi? What about members of parliament? What about even the judges of the high court? Are they safe? Bro, ka judge make ruling ma contrary to kaka sirikal dwaro, ibiro ket judge no ni chwade gang'o gi yudhe ma ok ong'e kumoaye. MPs bro pingo kata sirikal e parliament, ibiro gogi. Kata mana ministers magego ma iluongo ni cabinet secretaries biro chopo sama ipogori gi president e paro kata on policy matters, ibiro keti tichwadi. Emomiyo this is the right time ma nyaka wang'any, kata inego ji, kata itimo ji nade, to nyaka wang'any mondo Kenya oduog kare. Nikech gigo matimore, kendo ariwore gi Chieng' Jera, gigo matimore Kibera go wacho gi maber nikech en en MCA ma represent jopiny. Ka koro MCA ma represent jopiny ema neno ka gigo timore kamano. What about the common mwananchi? Omiyo wan Kisumo ka wariwore gi Raila Amolo Odinga kendo wang'anyo mondo Ruto oduog kama entie cha, owuog kama entie. Nyi neno ka en Germany kowuoyo, Sharon, to owuoyo kowacho ni gik matimore e Kenya kaka gik matimore kata ma polis timo kata ma gine timogo, ni en oneno ni gigo gin gik ma timore e yo makare kendo en ok one problem moro amora mantie. En oneno ni oseyombo, nosekwalo kura kaka nokwalo no, koro onego bed ni otiyo atiya kata jopiny go koko to otiyo atiya. To wan wawacho kendo wawacho pile ni wan watimo gik moko e bwo pend chik. Wadwaro ni mondo Ruto owuog kama entie cha, mondo obi, mondo Kenya obed kama Kenya ng'ato ka ng'ato nyalo bedo gi kare ma otimo gik moko kaka odwaro e bwo chik ma ok gik moko itimo. Nikech sirikal kosebedo ni ok respect the rule of law, what about the common mwananchi? The common mwananchi bro respect the rule of law, Sharon. What about the church? What about the police? What about the judiciary? Nikech the government monego bed ni anchor, the executive, ema oseketho the rule of law. Emomiyo samoro gini wanyalo wache kama kochakore gi Azimio la Umoja One Kenya Alliance, to kodhi mbele to biro donjo kamoro amora. Biro chopo kama koro kata puothi moro mantie kipingo sirikal tioro ji to dhi. Tung'eyo ni Kenya ka wadak e communities mopogore opogore. Kisumo ka nitie border ma between the joluo gi jo Kalenjin. Ka gik moko timore aina ka, ineno ka Kericho koro iloro ji e mitoka ticheki kijaluo kata ijakama nade. Mano bende en Matiende adier the rule of adier. law ok osebedo respected. To kata mana Kisumo ka, Sharon, adwa wacho ni ineno kiwacho ni the regional commander ma Kisumo, Mr. Karanja, owile ni reason momiyo owile ni nyicha en lenient to demonstrators. Matiende ni kar onego bed ni ng'ama ikelo ka en onego demonstrators eka sirikal noneno ber. Erokamano ahinya. To Aparo Karanja ni ber ne bende otiyo kata gi mana chik, kwa nikech loso. chik oyienwa. Seth, kata mana kwa loso, kata mana kaka jotelo bende ber kata mana ka samoro waloso kaluwore gi weche mantiere, ahinya ahinya weche ma bende ilieko bende ok ber ahinya ahinya e kinde ma bende nitiere liet mar siasa. Aparo ni weche milieko kaka mar Kericho no ok ber kaka jatelo kiwacho e TV, ahinya ahinya kok en gima oseyangi, donge? Ing'eyo ni Sharon, nyocha majority leader mar Senate, mar National Assembly, Kimani Ichung'wah nowuoyo. Ka nowacho weche ka, tineno ka weche manowachogo koro timore. Odonjo e puoth mane ker Uhuru Kenyatta kata puothgi, yudhe moko dhi odhi oketho mwandu Raila Amolo Odinga kama mama Aida nitie. Omiyo wechegi samoro kwawachogi kama, to sirikal onego bed ni neno. Kawacho ni tension nitie between borders mawa kata tension nitie Kericho. En sirikal mondo odhi ong'i mondo owach ni tension ni en adieri kose en miriambo. Mondo wageng' mondo kik ji timre, mondo kik wa lose lives, mondo kik ji tho chon. Iwinjo, nikech wan ok marwa ok en mar kelo lweny e kind oganda. Marwa en ni wang'anyo mondo equality obedi, mondo Kenya obed kama oriere, ok en kedo lweny e kind oganda. To wan ng'anyo mwang'anyo ni mondo Kenya orie wang'e ni jogi to koro dwa loke ka gima en lweny ma kind oganda, oganda oganda koro gore kendgi. Emomiyo wan wawacho ni kapok gigi otimore to sirikal manitie onego duogi to ng'iyo ni ang'o momiyo jo ODM kata jo Azimio la Umoja One Kenya wacho wechegi. Wechegi ok wadwa ni gilokre civil war kata koko, to wadwa ni ji obed piny nikech Kenya en kama duong'. Kenya en marwa. Ka leaders fail to reason, to koro matiende ni they have no moral authority to lead jopiny. Emomiyo wan kaka Kisumu ka, wawacho ni waluor wariwore gi Raila Amolo Odinga, wang'anyo ni wechegi. Raila wacho pile ni wechegi gin weche madongo ma nyaka ji duog piny. Ok en handshake ma ng'ato wacho ni Raila dwaro handshake, Jacob dwaro handshake. Wadwaro ni mondo ji obi piny, mondo ji reason together, mondo wawer kaka Kenya nyalo dhi mbele. Gigo machendo machalo kaka IEBC gi, mondo olosgi, the cost of living mondo oduok piny, mondo ji owe ng'anyo ka wechegi oselosi. To kapok olos wechegi, to koro wadhi weyo ng'anyo nang'o Sharon? Erokamano ahinya. Iwacho ni kapok olos weche ma kamago to bende jatend piny bende oramo ni en bende odwaro mar mondo mi bende Raila bende osire. Inyalo paro ka nene Uriri dok bende en bende nowacho ni nosiro Raila e komb ker ma bende nochweyo modhi nyaka e gwenge mag Hague ma en doho maduong' mar piny mangima. En mana ni gisani wadhi koyueyo matin kwaduogo bang' yueyo. Bende uparo ni osechopo kinde kopogore kata mana gi ng'anyo ariyo mosetimore mano ose. Bende uparo ni kinde thuolo mabiro bende jopiny onego bed ni ipuonjo ahinya ahinya civic education. Nikech ineno ka kaunti ma Migori chieng' ng'anyo ineno kosepang kite e daraja. Nderni ineno kanyo ka iwang'o gurudumu iluongo ni tires mag nyamburko. Bang' mano dong' wan kaka wan ema waketho kata mana dongruok magwa. Mago duto te wabiro bedo kwa lose. Koko manya kwaro Mgejwang' ote magi aneno. We akoyo matin waduogo gi mathoth. Cheza virtual EPL leagues kwa shabiki.com. Usingoje mechi za English Premier League zichezwe wikendi. Play the virtual leagues now, ujishindie hadi 300,000 shillings kila dakika mbili. Chapa chap chap na EPL virtual leagues on shabiki.com. Usingoje. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Kokiyudo gimoro e belni to mano kar yano. Gikomba gokinyi safar oseyawo. Palomino chieng' atandora mojonya. Kit thumbe mawakelonu otenore e ndhadhu maggi. Kae kama chokruok nitie. Orchestra Super Haki Haki. Kidola Kabari. Wabiro. Chakre Orutu, nyaka Wangla, nyaka Benga, budho mar Tiporiti. Michael onigi DJ Kolo Kol Instrumental kod Ninja The Entertainer. Ramogi Night, tich abich ka tich abich, saa ang'wen otieno. Koro wadwa timo grafting. Koro ikawo pala ting'ado go. Kiseng'ado tikete moriere. Twende vacay na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14,500, Samburu or Savo from 24K. Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Nairobi staycations from 5K. Dubai and Zanzibar from $640 US. Mauritius, Cape Town and Egypt from $1,000 US. Maldives, Seychelles and Thailand from $1,200 US. Call 0703 254 254 for booking. Nyakoro Mgajwang' dakika en 34 tok saa 4 mar okinyi. Kamoro amora mintiere okinyi e okang' mar ariyo ni machiegni. Wadhi nyime gi twak e chenro mar Mbaka Oromo. Okinyi ma kawuono wagoyo mbaka ahinya ahinya kaluwore kod ng'anyo ariyo moseneno juma ni gi juma mokalo. Ng'anyo ma bende ibago kod kweth mano mar Azimio. Penjo ma bende apenji, paro ma bende aseneno kata mana Kisumo. Moko kuomgi abiro bedo kachungo nikech kinde ma kamagi bende ber. Ka jopiny bende kata mana paro mwasumo mwanyalo kata mana kete yamo en paro maliw. Abiro bedo kasumo paro makamago kwa dhi nyime gi chenro makama. Par ni okinyi ma kawuono watwak kantiere ka gi wuot Luo, yawuot Luo adek. Achiel e kaunti ma Kisumu mano Seth Kanga ma en MCA mano ma Milimani Ward. E studio mar e kaunti ma Kisumu mantiere gi MCA ma Lindi Ward mano Chieng' Jera kanyakla kod Suba Churchill ma bende en jaked ne ratiro mag oganda e pacho kaendi. Suba, kapok nakawo yo matin, nitiere penjo ma bende napenjo. Sani mosetimore osetimore, nitiere moko ma bende gi dho ngere wacho ni ok wanyal reverse. Ng'anyo ariyo nosetimore. Ng'anyo ma kata biro biro e kinde mabiro, odiochieng' ma kiny, wang'e ni nitiere ng'anyo ma bende kweth mar Azimio gi johera mage bende biro bedo kabago e bombe mopogore opogore ka. Waseneno buge moseneno, buge mopogore opogore ma bende oseneno. Inyalo din gi nade e ng'anyo kadhi nyime? Mar mondo mi kata mana yawuotwa mopogore opogore ma bende osehinyore, mano chal gi magina, gwenge mag Rongo naneno ka ji ariyo nochal gi magina e tiendegi gi hinyruok mopogore opogore. Wanyalo dino buge go nade? Erokamano ahinya. Ing'e ni mokwongo ni penjo penjo moro ni samoro kaka Migori kuchi neno ka ji dwa ng'anyo. To joma rowere okawo kiti opange kor ndara. Ing'e ni e ratiro mar pend chik mar 37 ni gi kisungu iwacho ni ratiro mar demonstration, picketing and to present petitions. To pok wakawo wechegi achiel kachiel mowacho ni picketing ni tiende nang'o. Pango kidi e kor ndara en picketing. Picketing tiende ni samoro kata jotich awache ni ok awache ni itim ma, lakini kaka josich jok matiyo e Royal Media nyalo wacho ni yo ma gitiye ok ber, koro giwacho ni chieng' ma kama ok onge dhi e tich. To ukawo chok to ugorogo e laini e rangach kacha cha. Mane onge pogruok gi laini mugoro gi chok e rangach ni ka ok kal, gi kite ma jo nyithindo opango e ndara. Tiende ni sama gipango kite tiende ni mtoka ok gidwa nokal kanyo. Mano e picketing miwinjono. Koro magi duto gin ratiro ma chik oyiego. Of course samoro jowere mopango kitegi mogine samoro kikeogi yes giketo ni mondo ogeng' geche kik kal, to bende kitego nyalo konyogi ka tulo wuok. To obila koseneno mano? Obila koseneno mano, of course obila mokwongo emobiro korwakore ka jalweny. Obila be ok innocent. Obila mobiro tayo jopiny mondo ong'any e yo mar kwe ok rwakre kaka jalweny kaka neno joka rwakore ka. Mar ariyo, ng'ama nigi oteku mar konyo jopiny mondo otim ng'anyo e yo mar kwe en sirikal. To tij polis, kata bed mana ni oganda ni nitie group moro koni ma ok dwar ng'anyo to nitie moro kocha ma ok dwar ng'anyo. Nitie chik manyiso polis kaka onego deal gi grube ariyogo. Iluongo ni counter protest, kaka moko manyicha koro timore mag kuo kuogi. Iwacho ni polise onego yiene grubego te ong'any, lakini kik grubego radi ni koro girado wang' gi wang'. Ginyalo bedo ni ma kaka winjo gima jogi wacho, lakini ok onego bed ni giriwore, nikech ka giriwore samoro lweny nyalo wuok. Mago duto polis nyaka otimo. Nineno ka nye puothe mane ker manyicho osedhi yweyo, Uhuru Kenyatta. Ing'e ni puodho cha ok bor gi ka Pangani Police Station, ok bor gi Directorate of Criminal Headquarter mar CID e Kenya ka. Ni mana e bathe kanyo. Onge ng'ama odhi kata achiel. Giduogo gisieko gi mtoka moro bang' seche 24. Kanyicha ng'anyo ma okwongo timore jo wuok tich mokalo cha. Nineno ka wach owuok mana e lwet e dho sirikal ni jok machoko weche kendo fwambo ok onego bed ni nyiso jopiny gima timore sa ng'anyo. Kanyicha koro monj jo jondik jofwambo kod keyo. Ang'a mona paro ni okay, jok manyicha ok dwar jochok wache gi fwambo ka ema kare nyo monjo. Koro kik uwach niya kaka un jofwambo niya ni jok manyicha ng'anye manyicha ogou. Tiuru gi wiu jothurwa mondo ung'e jok manyicha ok dwaru mondo kik ukava gigi ka. Dong jok manotimo monj ma kamano to en kweth ma pok ong'ere nyaka gi sani. Ok tonwa wach ka ok tonwa se koro kaka iwacho ni koro isewo piny owacho kata nang'o mana kaka idieko no. But gima temo wacho en niya, nitiere gik moko ma ng'ato tiyo gi pache ni okay, nitie migawo mar sirkal nyicho wacho ni jofwamb weche ok onego nyis jopiny gima timore, to ka koro igo jo media. Kendo jo media migogi gin jo media ma be ok osebedo osiepe sirikal ahinya, kendo wawinjo gima giwacho, wang'e gima giparo. Sana sana Karuka gi jo NTV ema nyicho ogo. To kwaloke niya Churchill, kwaloke niya jonjore kata mana kweth mana omonjo kata mana jofwambo mana kaka iwacho. Samoro nok gidwa mondo jofwambo nyis tipo maggi. Kwaloke kamano inene nade? Mano nyalo bedo achiel kuom theories minyalo keti. Nikech kata mana Northlands ka nineno kata mana kweth mar rowere manodhi kata mana timo timbe mag anjawo njore ma bende ka na gikwalo jamni. Ineno kata mana ka od fwambo mar Nation bende ineno ka mtokgi bende noto. Wiera nikech nyiso tipo. Sharon, sama wiyi wil matin gima apimo kae. Nang'isi ni joma nowuok e puodho Uhuru Kenyatta mane go jofwambo e puodho kacha ema nobiro nyaka Spectre, ema nobiro nyaka Kibera, te joma nego nyaka jofwambo ei Kibera kae. Nikech gidhi fwenygi ne gin e puodho Kenyatta kendo gin Kibera. Makoro ne gichako gi jofwambo Kibra ka gidhi. Ne gichako Kenyatta kucha. Nochak gi puoth Kenyatta. Gibiro Spectre. Ka be ka gibiro ok ne ging'eyo ni nitie CCTV manyogi. Bas, kopogre kata mana gi weche milieko ma kamago, koro nyaka sani in kaka jatelo, ahinya ahinya MCA Malindi. Bende iparo ni osechopo kinde ma koro oganda wa kata mana un kaka jotelo onego bed kata ni watiegogi. Kwadhi e ng'anyo kik wawang' kata mana tires e ndara, kik waketh mwandu magwa, kik waketh mwandu mag jowa, kik wato kata mana kaka otende ma samoro ondike jowa makonyogi. Awacho kama Sharon, ng'anyo mag Azimio gi gin ng'anyo mamuol kabisa. Kendo an asebedo ma e ng'anyo go duto te. Wachako ng'anyo ka ji nyiero kendo ji go mbaka. Ma ji wuotho awuotha to kama ji oromo gi polise mochak ba tear gas to polis ba kidi kanyo ma weche kethre. Koro ka ji dwa puonjre, onego ng'is polis polis we ugore gi jogi, kouru jogi to gitiek wuodhgi, uduogi to gin be gi a. Ma en civic education, onge machielo. Nikech ka polis ema ba kidi, polis ba tear gas. Sharon ang'isi kawuono, kama wuokie, and e ward mar owadwa Mheshimiwa Lawi, nitie kijana miluongo ni David Ochieng' Onyango, ong'ere gi nying mar Mambe. Nolal tarik 20 e ng'anyo mokwongo. Osemanye e police stations te. Gikone nyoro nyoyude e mochari Bangathi. Tiwacho ni no ogoye, en kod dent e wiye, en kod alama moro e wiye kanyo. Notere Kenyatta, onwang'o records. Notere Kenyatta, Kenyatta ogole, okele Bangathi, sani otho. To ng'ama onege? Japiny ok onege. Ke japiny notimo andamano gi kwe. Nitie joma mang'eny manie osiptal ma samoro pod ji kia. Nitie joma otho mang'eny. An awuon ang'isi ni Lindi kara ji otho ji 3 ema nyoroni. Nyadhi Kenyatta aneno ka ji opangre jomoko bunde. Moro Amadhari. Kendo kel kanyo kaka unknown Mano ne ng'anyo manotimore. manyoroni. Mati polis nyoyawo bunde. Koro go ji To hadharani. polis bende nochiwo report ma kamano ni gin ema gin responsible ne ng'anyo ma kamago. To ka gin responsible, ang'o miyo ginego jopiny matimo ng'anyo mamuol? Jopiny minegogi to tendgi odhi ondiko okelo barua e station mowacho ni kiny wan gi ng'anyo mokwe. Ang'o miyo joma okelo barua nigi ng'anyo mokwe? Ng'ama dwa biro loko sirikal gi ng'ama dwa kelo koko ok nyal mi barua nabiro gi ng'anyo mokwe. Koro wan ne wakelo barua mar ng'anyo mokwe to polis oamua go bunde kuom nyithiwa. Kaka oranyisi ni Lindi kende oneg ji 3 to moko go tiendgi, moko go ng'utgi, gin e osiptal giduto. Kiluwo maber ibo nwang'o ni more than ji 10, 15 man Lindi kende. Lindi en just a ward. Kidhi Sarang'ombe, kidhi Makina, kidhi Mathare, e wards go duto, nitie joma ohinyore mang'eny mapok ji ong'eyo. E kinde kata mana muma bende wacho ni duoko mamuol samoro bende makweyo mirima. Kawangware ka bende naneno kata mana mtok obila bende nowang'. Aparo ni mago bende nyalo kata mana wang'o i obila ma bende okawo kata mana okang' ma kamago. Bende waseneno kata mana ka jopiny bende lawre gi obila, chuno obila ma ringi. Obila nitiere kata mana gi mwandu monyalo geng're godo magina. Moko chuno ma nyaka ringi. Akeni Seth Kanga kintiere e kaunti ma Kisumu nikech aneno ka saa bende wadong' mana gi dakika matis, dakika matin ne 10 mar mondo mi watiek twak ma kama. Penjo mapenji bende ibiro wacho gi wachni mogik. Ahinya ahinya ng'anyo mar odiochieng' ma kiny kaka kaunti ma Kisumu jotelo ma bende osebedo mbele katayo ng'anyo ma kamano upangoru e yo machalo nade? To bada kata mana puonj bende uchiwo ne jopiny mar mondo mi ong'any mamuol. Naneno kata mana ka city manager e kaunti ma Kisumu bende natelo mar jiwo jopiny mar mondo mi ong'any mamuol. Ikruok maru chal nade? Ero ng'anyo ma Kisumu ma kawuono kiny wadwa time e county te. Kendo wasenyiso respective sub-county chairman mag ODM mondo ochiw notifications ne police stations mantie. Manie town ka wasechiwo notification kendo ng'anyo ma Kisumu ka ung'eyo ni governing ma Kisumu ka itimo gi Professor Peter Anyang' Nyong'o matime on behalf of ODM. Omiyo ng'anyo ma Kisumu ka bedo led by none other than Professor Peter Anyang' Nyong'o. Kendo wakwayo vijana ni kiny waromo Kondele, kwaseromo Kondele to mana kaka governor biro miyowa direction e kaka wabiro ng'anyo. Wakwayo police ni gima duong' monego gitim en ni gimiwa security. Ng'anyo ma Kisumu maduong' ma kiny wadwa timo Kisumu en ng'anyo mamuol e bwo chik. Kendo wabiro time kamano nyaka wane ni kaka Raila Amolo Odinga owacho otimore Kisumu kae madwa wuoye nikech kae ma wan responsible. To wakwa johera mag Raila Amolo Odinga man Kisumu ka ni kwaloso ng'anyo to waloso plan mwadwa ringo go under the leadership mar governor marwa matelonwa e demonstration to mane mwaringe kamwagoro ne mwaringe nikech kata ng'anyo ma Nairobi ineno ka bedo led by Raila Amolo Odinga to kata tek kata police go gi tear gas to ng'anyo dhi mbele. Omiyo wan bende Kisumu ka ng'anyo mantie Kisumu ka kiny bedo led by none other than Professor Peter Anyang' Nyong'o. Ok wadwa wacho route ma kiny waluwo sani, but wadhi chiwo notification ne police stations go te kendo wakwa johera mag ODM ni kiny ubi to wang'any ng'anyo mamuol maluwore pen chik nikech Kisumu ni en marwa. Even though wang'anyo to Kisumu en marwa. Sirikal ma govern Kisumu ka en sirikal mar ODM under Raila Amolo Odinga moket governor Professor Peter Anyang' Nyong'o. Akwayo johera mar ODM ni 2007 ne entie mass action to Kisumu nokethore kendo it took the governor 5 years mokalo manyokalo gi ko reconstruct Kisumu ma sani Kisumu iluongo nang'o Europe. An kaka MCA ma Market Milimani Ward, the center mar the town, akwayo jong'anyo ni kata ka wang'anyo to mwandu ng'ato kik wakethi, mtok ng'ato kik wakethi, kik wama ng'ato, to wang'any manyo mamuol mwachungo piny. Trela onge madhi Uganda matero ne jagunda ma bende pingowa ma bende support sirikal ni mo. Mtoka maringo madhi onge, usuru ma Ruto yudo onge Kisumu ka. Tang'eyo ni chieng' jera giri be dhi chwaki Nairobi kanyo, to Kenya te dhi chwakore mondo ng'anyo no odhi mamuol. Takwayo yudhe mitiyogo, ma samoro itiyogo mondo oketh gik moko, aina mo chieng' jera wacho Nairobi go, mini wacho nodhi oketho puoth Uhuru Kenyatta, to biro ketho Spectre, to gin ma gidhi giwang'o kanisa. Wakwayogi ni kik giti kodgi. Gima wadwaro en gima duong' mohingo ketho mwandu ng'ato. Wadwaro lokruok e Kenya ka, wadwaro mondo raia owinj maber, wadwaro ni bech gik moko bedi, wadwaro ni IEBC mondo oyaw server, mondo ng'wa electoral injustices manotimore Kenya ka. Wadwaro ni kiloso IEBC manyien madhi conduct elections ma 2027 to kel ji te mondo ji obed kamoro achiel, ji owach wachno kaka jo Kenya. Kata ka wapogore e paro mar siasa to wawach wechego. To wakwayo ni sirikal mantie mondo okel kwe. Sirikal ok en mar Ruto, sirikal en mar jo Kenya te. Polis ok en mar Ruto, polis en wachulo osuru kendo giritowa. Kuonde ma tension nitie ok nyal kaw ni attack kamoro 24 hours eka polis biro mbele. Kuonde mwawacho ni tension nitiego mondo polis okel sani mondo siasa kik mi wa lose lives kata waketh mwandu jowetewa. To Kenya odhi mbele, to reforms no nyaka bedi, maandamano dhi mbele, kiny waromo Kondele, saa adek e wang'e, wabiro miyogi direction. Erokamano Sharon. Erokamano ahinya Seth Kanga, nyakor Mgajwang' mano Seth Kanga, MCA ma Market Miliwani mani ward e county ma Kisumo. Suba Churchill, wachni mogik. Ing'e ni gima onego timre kendo gima MCA Seth Kanga samoro wiye owil ok owacho en ni Kisumu icha neno kolando ni gibiro bedo gi marshals, jogo makonyo tayo jok mang'anyo. Ting'e ni marshals gi jotelo mowacho go te nyaka moluor Professor Peter Nyang' Nyong'o. Sama gisechiwo notice Kisumu kaka koro gisechiwo no, onego bed ni jotend polise luongo jok motero notice ka ni koro wabeduru piny mondo wapangane gini mondo timre e yo mokwe kaka wadwaro. Mano e gima onego timre kata Nairobi ka. Chiwo notice onego bed ni en thuolo mar ng'e ni to jok moloso ng'anyo ni gin jomage. Koro polis gonegi simu ni wadwaro usa ma kama mondo wabed piny. Mondo unyiswa ni e koru kono upango ni udhi rito ru marom nade, upango ni jomage madhi konyou mondo kik jok moko madibed gi paro magalagala mag ketho mwandu jomoko udhi geng'o e yo mane mondo wambe kaka polise wabed gi intelligence no mondo wang'e ni ng'ama kama emochung'ne kidienje ma kama mar jok mang'anyo, ng'ama kama emochung'ne. Mane kaka ipango ng'anyo. To mar polis mabiro abira ka en oserikore jalweny moting'o okumba, en sama oting'o okumba no en ong'e nade ni idhi baye gi kidi. Donge iwacho ga ni kata mana lweny kidhi e ti ikori. To ma ok lweny. Ng'anyo en ratiro mar dhano. Koro the body language mokwongo kaka inchi neno kaka polis motelo ne polis e dala ka wuoyo. En ogolo gine ich wang' ne te moago e piny moaye. Wang'e ni ich gi wang' to mano ok kele tich. Ich wang' mar haraka no ok kele tich. Koro body language from the moment ma Inspector General nowuoyo ema nokelo okelo midusi ma koro ineno koro ji thoe, mwandu kethore gi to moko to kethore to giling' aling'a to moko to gigo dala e dala ma Nairobi ka ni girito mwandu to mag ng'ato to iketho to ging'iyo ang'iya. Koro riwruok monego bedi en riwruok mar paro. Kaka koro jo Kisumu nyicha neno ka jalup gavana wacho ni wang'ni waloso team madhi konyowa ng'anyo ma ok oketho. Lakini team no nyalo mana tiyo ka polis pok obayo tear gas. Nikech sama polis oseba tear gas no, kata in mana marshal, isewacho ni ichung' ne kidienje ni, ing'e ni kuma giringe kia, gima ng'ato timi kia. Koro seche ka ema jomoko man gi pachgi magalagala donje ei ng'anyo ni maketh gik moko, jok ma sirikal be nosewinjorego ni wan un kusenena kwa ba tear gas ni to tim kama kama kama. Mage ma sechego gigo timore. Koro dwarore ni mondo ng'anyo bed mar kwe gi bolruok. En ni jok moloso ng'anyo timo bura gi polise, gi jotend polise ma giwinjre ni undiko nonwa duowa ka nyaka ka, nyiswa ni to e kindu kae Be uyiero jou moko madhi bedo wang'u gi itu kato wan be wakonyu mondo utim ng'anyoni e yo mokwe. Erokamano ahinya Suba Churchill. Ochieng' Jera kaka jalup jakom mar ODM, akia ni upangoru gi ng'anyo man machal nade e kaunti ma Nairobi kiny? Mokwongo awacho kae ni jo Kenya gi Nairobi duto ni baba owacho ni kiny en holiday. Yie ibed e ot. Ka ok idhi ng'anyo bed e ot. Kiny en holiday. Wachako kamae. Jothurwa, Raila Amolo Odinga ma en jatendwa onyalo chiemo nyaka chieng' Nyasaye kawe ma ok odhi okwa ng'ato. To owuok oko mondo mi ogore ne joma thagre kaka wan. Owuok oko mondo oked ne oganda mondo olos Kenya ni makata chieng' moro koyweyo Bondo ama Kisumo to mor ni japiny nwang'o chiemo e yo mayot, japiny dhi e skul e yo mayot, japiny nyalo wuoyo to ok make, inyalo tim yiero e Kenya to ok kwal ombulu. Sani nengo mar chiemo ni malo e yo moro amora. Kidhi e skul, nengo skul oidho malo. Kidhi e chiemo, chiemo oidho malo. Nanga mirwako, ot michulo odhi malo. Ma e gima wagore ni mondo odog chien. Ok Raila ok gore mondo obed president kiny okinyi. Ogore mondo mi ngima japiny ma kawaida oting're malo. Penjri wuon, seche mimiyi pesa mondo ibi iketh ng'anyo, in dichiemo maber? Omiyi 500 michamo chieng'no to kiny to? Omiyo ki ng'ama wiye tiyo to bed kama jo Kenya te nitie. Kineno nyaka sani kidhi piny ma Central, sani gisechemo kama kinye dhi Meru nyodhi kwa barua mondo migi thuolo gi ng'anyo, otamgi. Kidhi Kiambu, nye gidhi kwayo, otamgi. Kidhi nyaka Murang'a odhi kwayo barua, otamgi barua ma ng'anyo. Nyiso ni piny ochiek. Ng'ama koro odhire ma koro odong'. To nikech en ng'anyo mar kwe, wan wawacho ni nyaka wadhi ng'anyo kata koth chwe kata chieng' rieny. Omiyo, yiero ma Kenya ka osebedo marach, bedo marach higa ka higa. Yo mayot manyalo konyowa en nyaka yaw server. Kok oyaw server, to onge haja mar bedo gi yiero machielo higa mabiro. Nikech yiero gi te, wadhi yiero tikwale, wadhi yiero to ji oseng'eyo kama ikwalo go ombulu. Koro ka mondo wadin mondo we kuo mar ombulu ma kata kiny kata chil odhi kawo laro kom ombulu president to kawe koyombo timiye. Oganda Luo moko sani oringo lawo kama sirikal nitie nikech ging'eyo ni nigi kwelo. To kata mana Jera, kata mana kapok ang'adi kata mana matin, kang'adi mana matin, un kaka oganda, ahinya ahinya jotelo mantiere Kibra, motelo nisewacho ni pogruok mag dhoudi ne nitiere. Bende useloso kodgi muneno ni kwe obede? Kata sani bura nitie. Sani a kata dhi bura. Nitie bura sani mokel jo kanisa ma PCEA, okel jo Waislamu ka, to gi wan jotelo. Wan gi bura sani ma jakom oketo bura sani. Ma wuok kata dhi Nakuru ng'wech. Nikech ing'e ni jakom en ng'ama ohero kwe. To temo nyiso jowa manye kelo koko ka, manye tiyogo ka, manye kia gima dhi timore cha, mondo onyisgi ni jogi nye tiyo kodu to ok ung'eyo. Omiyo awacho ni jothurwa, wariwre uru mondo wagore ne piny. Kawuono jomoko neno jakom mayot kamae, to chieng' moro ka koro obedo bondo oyweyo, to ji noywagi ni kara nokonyowa. Mogik, Mana mapiyo, wase wase Churchill ni osetiyo ne Kenya kae. En ng'ama kaneno kama to abedo mamor gi chunya duto. Nyasaye omed gwedhi. To Seth ni, Seth ni, ma ng'ama thuon. Seth ni tiyo ni Kenya ni ma ok nindi. Ochung' ne ratiro ma jo Kisumo duto. Ka Nyasaye oyie chieng' moro opare e Kisumo kae, kom bura mantie matin ni, oingo, odhi malo. Mani wiye ler. Seth biro nyisowa kapo nono no biro dwaro chung' gavana. Ah, kata chaka gi MP kamo kanyo ka thuolo ne nitie. Erokamano ahinya. Seth isewinjo kanyo ka koro Jera wacho ni samoro onge kata gi dwaro mar chung' kendo. No, oromo go kabisa kabisa kabisa. Erokamano ahinya. Seth Kanga wagoni erokamano kuom yudo thuolo mar biro e studio marwa e kaunti ma Kisumu. Chieng' Jera, wagonu erokamano. Suba Churchill, in bende wagonu erokamano. Kiny kung'anyo to ung'any mamuol. Wan kaka jofwambo wabiro bedo kwamenyo. Ubed e kwan we jokowe gowa gi tear gas. Sama uwuoyo to inyiso jo polis go go jopiny gi tear gas. Jopiny muol. Erokamano ahinya. Jopiny bende kik bed jokwinyo, kik bende ukwiny obila mar mondo mi obila oritu e yo makare. Kok ma nyaka Ramogi Ajwang', dakika neno ka en 2 mar mondo mi orom saa 5 mar onyango. An wach manyalo mana wiyi godo, janyuol. Naneno kaunti ma Kisumu wuoro moro nowuok gi nyathine matin kadhi e ng'anyo. Nyithindo kik wasoe e ng'anyo. King'anyo to ng'any ang'anya kaka in. Nyithindo kik wasoe e weche ma kamagi. Kok kamano, hello jowetewa ma bende notayo chenro ma kama. Okinyi ma kawuono antiere gi Joyce Oduor, nyawadwa Cleophas Oluoch. Okaw yueyo matin, wabiro bedo kwa tudre kode mano juma mabiro. Jowetewa mamoko ma bende otayo chenro ma kama, jogo picha, jomak duol, erouru kamano. Kiny bedo odiochieng', oritiuru basani. Nyinga Sharon Ong'awo. رمضان ده حياتي، رمضان ده حياتي، يا رب دعاتي.